Nyakwara Mugia Jwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono. Jumbe 2 nyaka ne penj maduong' mar klas 12 mar KCSE chakre e pachoka, kwan jogo ma imako gi obila ka itudo gi kuo mar penj medo mana dhi malo. Ma biro e kinde ma jatend migawo mar somo Julius Ogamba oseyo jomadongo kuom donjore e penj mar jopuonjre ka koro osingo kawo okang' mager mar chik ne jogo ma idhi yudi gi ketho mar kwalo penj. Lydia Okeyo nigi ler. Kuo mar penj koro en midhiero ma okwako penj mar KCSE mane ochakore jumbe 2 mokadho ka kwan oganda ma imedo maki kaluwore gi kuo mar penjno medo idho kaka wuon e kaunti ma Kisii. Apisa 19 ma ochung' ne penjgo ne omaki bang' kane oyudgi gi simbe mag ong'we yamo maromo 34 mane itiyo godo e kwalo penj mar biology kod somo mar din. Mtihani inaendelea mzuri ila tu jana katika shule ya Kibabe zilipatikana simu 3 za rununu katika darasa ya mtihani wakati wa exam ya biolojia, na hizo zikachukuliwa na wale ma supervisors wale wa multi agency team walikuwa hapo karibu. Hii ni center ambayo ni mojawapo ya ile centers tulikuwa tumeidentify kuwa zinaweza kuwa na changamoto za kufanya zile malpractices. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba kawuoyo ewi kuo mag penj ma osebedo kadhi mbele go e pacho kae ogolo siem ne jogo madongo madonjo e kuo penj mar klas 12 no madhi mbele kowacho ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. We will treat each case individually. We are not going to condemn any group or any community or any school as a group. We are going to take individual action against individuals who are involved in any malpractice. You've seen a lot of arrests, and all these arrests are actually almost all in adults or teachers or the center managers, some of whom have already been interdicted because of that arrest. Once you appear in court, you're interdicted. So I'm urging them not to engage themselves in these particular malpractices because it won't pay. It does not pay to engage because we have a multi-sectoral team but is very, very alert. Kaunti ma Siaya, jopuonj 13 ne omaki e skul ma Nyamnenia Secondary mantiere Gem Yala bang' ka noyudgi ka gitemo konyo jopuonjre kwalo penjgo. Ne ochwalgi e doho tich ariyo kendo nowegi thuolo gi rambun mar siling 100,000 moro ka moro bang' kwedo ketho mane osomnegi. E kaunti ma Kisumu, e skul ma Menara Academy, jopuonj 5 nondhi bang' yudogi gi ketho mar goyo picha kendo keyo otese mag penj. E kaunti ma Homa Bay, jopuonj 10 nomaki e skul sekondar ma Pala Masogo e kar chung' od bura ma Homa Bay Town ka itudogi gi kuo mar penjno. E kaunti ma Garissa, e skul sekondar ma Hia, apisa marito penjgo nojuko japuonjre moro gi simb ong'we yamo mane chich nodwa kwalo go penj mar Islamic Religious Education Paper 1. E kaunti ma Baringo, e skul ma St Mary's Secondary, japuonjre achiel nomaki bang' yude gi simu mar kido mar Nokia manopando e bembene manochano kwalo godo penj mar CRE Paper 1. E kaunti ma Nandi, japuonjre achiel e skund sekondar ma Kamimei Mixed nojuki ka ogoyo picha penj mar CRE kendo okete mbui. Timbe mahundu machalo kaka nek bende osenene moko kuom skunde kinde ma piny nodhi mbele ka e skund sekondar ma Shiners Boys e kaunti ma Nakuru. Obila osendhi achije 4 ma itudo gi nek mar japuonjre moro manowinjo tim penj maduong' mar KCSE no. Japuonjre no nowito ngimane bang' jowetegi chuoye gi pala ka japuonjre machielo towe gi hinyruok. Penjgo osebed ka ikwalo ahinya ka itiyo gi simb ong'we yamo ma ichwalo e tipo mag penjgo ka moko bende itiyo gi otese ma ogo chapa mag penjgo. Koro gikone to jambetre ma piny Amerka Meg Whitman ogwe tao e yo ma apoya kendo chwalo barupe mar gwe tao ne jatend piny Amerka mawuok e apisi Joe Biden. E oboke ma ooro ne ute fwambo, Whitman olero ni bedo mare e Kenya osetego osiep e kind Kenya gi Amerka ka olero ni e thuolo mare nitie lokruok mane ochwalo ma nimba kaka jambetre. Jafwambo marwa Eric Owenga nikod ler mathoth. Mikai Meg koro ogo bade piny kaka jambetre ma piny Amerka ma pacho ka bang' gwele e lemono higni 2 mokalo kod jatend piny Amerka Joe Biden. E kinde mokalo, moko kuom jo Kenya osebedo ka chwalo liet mondo ogwe tao kaluwore kod chung' mare e weche midewo kendo motegno mamulo piny Kenya ahinya to weche mag siasa. Inyalo paro ni e tok yiero maduong' ma higni 2022, Meg Whitman nitudo ni donjore kod wach yierono kendo ne opuoyo yo mane obago yierono kolero ni piny Kenya ne obago yiero e yo malong'o kaluwore kod dwaro mar demokrasia. Gino mane omiyo jatend ODM kindeno migosi Raila Odinga omako kode amen motegno. What many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. You want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If Maandamano can lead to dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with Maandamano. Gwe tao mar Meg Whitman no obiro mana seche ma piny Amerka ikre ne rwako sirikal manyien e bwo Donald Trump chak dwe mar achiel higa manyien. Podi ok ong'e chung' mar sirkand Trump e wi chenro mamulo Kenya. Jambetre machon no ne onyiso geno ni osiep e kind Kenya gi Amerka ma sani onyono higni 60 podi biro medo tedre e kidienje mopogore opogore. Meg Whitman e oboke mare mar gwe tao no oriedo moko kuom olemo mabedo jambetre mare osekelo. E thuolo mare no moko kuom kembe mag Amerka ne ochopo Kenya kendo timo ohala kae. Meg bende notiyo gi thuolo mare no mar sungo kendo dhialo piny Kenya gi Afrika mangima. Meg nyaka ne chopo e thurka osebedo ka ngirore e weche ma idewo kendo osebedo jambetre machiegni ahinya kod jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano, jo Kenya ne okawo gweyo tao mare no gi paro mopogore opogore. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ochung' akara ewi wach mar dhi nyime kod bet e riwruok mar Azimio. Juma achiel bang' kane olieko chenro mar donjo e riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero mar 2027, Kalonzo odiochieng' manyoro oloko chung' mare kendo ramo ni ok obi wuok e Azimio. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler, Kalonzo bende orem kwedo weche mag tiyo kanyakla kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka odhi nyime kod thembo ewi wach mar wuok kata dong' e riwruok mar Azimio. Ka oloso e nyasi mar miye mich mar kedo ne ratich oganda kod bedo jathek e kind jopiny, Kalonzo owacho ni ok obi wuok e riwruok mar Azimio kendo kwayo joma chano wuok mondo ochak chon. We are not walking out of Azimio for sure. We are not the type to walk out of a challenge. We face it head on. There will be need for, in order to consolidate opposition in Kenya, we will work with everybody. But if others walk out, of course we can't. Our sister Martha Karua, for example, walked out. She gave notice. I don't think that DAP has given notice, or Wiper, or Jubilee. No, no. So, Chris, just report that nobody is walking out from this side. Mabiro juma achiel kende bang' Kalonzo kod jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa lieko chenro mar wuok e riwruok mar Azimio kendo loso riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero maduong' mar 2027 e counties mag West Pokot kod Trans Nzoia. Gi rieko, Kalonzo owuok tung' mosuo kod duond bura mar ODM ma oseyo kuom loko ohala gi remo mag rowere mag Gen Z mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2025 e yudo lemo e sirikal. And in fact, some of us who belong to the Azimio family are benefiting from the blood and the sweat of the many Kenyans who came to the streets, and the whole world stood still and took notice of the Gen Z revolt and movement. In my view, that revolution continues. Until these things are sorted out and Kenyans made to live peaceably with each other. Gi duol achiel, Kalonzo kod Wamalwa ochayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem chulo anyuola jogo mane otho e lwet obila e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z kata bang' sirikal golo singo mar chulogi. And the Gen Zs who were killed, their families are still crying out for justice. Perhaps today we might see the country is calm and think that our country is peaceful. Indeed, it might just be the calm before the storm. We heard from this administration of William Ruto that they were going to compensate the youths who lost their lives. The families are still waiting. No compensation, no talk even. Ewi weche mosebedo ka fuong'ore ni ochano loso riwruok mar siasa kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, Kalonzo orem kwedo weche makamago kendo yango ni en thuolo mar tiyo kod jatelo moro amora e pacho kae. People must be free to associate without, being insensitive. The time for hard talk is coming. Magi biro tok moko kuom jotelo machiegni kod Gachagua lieko ni Kalonzo kod Gachagua dhi tiyo motelo ne yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jal moro ma jahigni 24 ojuki ka ofundo ringre jaode ei odgi kuom ndalo 5 ka ichich ni nyocha onego jaodeno kokalo e miye sum kendo deye kod tol e gwenge ma Kasisit e kaunti ma Baringo. Jodak wacho ni jalno kod min ode osebedo kod ywaruok e keny margi ka kinde machuok nyime yande gibedo kod lweny mane odwa kelo pogruok e kindgi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa mathoth. Wach ma okelo bwok kod kuyo ne jodak ma Kasisit e kaunti ma Baringo bang' fwenyo ni ringre miyo ma jahigni 21 kende osebedo ka top e ot bang' ma ichich ni jaode ma jahigni 24 negi. Giwacho ni kane gigoyo wang'gi ei ot, ne giyudo ka ringre miyono nitiere e dier ot kod tol e ng'ute ka ochalo ma osebedo kanyo kuom kinde manyalo romo juma achiel. Tukafungua dirisha vile ilikuwako, tukamulika, tukaona kweli mambo imetendeka. Harufu ilikuwa imetoka nje sasa. Ole wangu naye nilistuka. Nikapata ya kuwa ndugu yangu alitenda kitendo cha unyama. Akaua ambaye alikuwa anaishi naye ni kama bibi yake, wako na mtoto mmoja. Bende gimedo ni chal ma jagono ne otedo chiemo ne jaode to oketo e kwiri moro mondo onege, to kane oneno ka ok otho to medo gi deye. Kufika hapo nje sasa tukamwambia umefanya? Umefanyia nini? Ati amepatia dawa. Nikamwambia na ile kamba iko. Kasema nilipatia dawa. Nikamwambia mbona mlango imefungwa? Fungulia sisi. Akasema kifungua hakuna. Hata kwa TV news ni wamama wengi wameuawa kweli. Na tuko na uchungu sana. Hata mimi kama mwanamke nimehofia sasa maisha yangu. Nimehofia sana. Unaona uko kwa nyumba ya wenyewe, lakini hata maybe hata vitu zingine hatuelewi, lakini ni jambo la kusitikisha kweli. Wamama wameuawa kweli. Na tunaomba haki yetu tuipate. Mohamed Abdi Main, komanda mar obila ma Baringo North, owacho ni achijno gi sani nitiere tesend obila ka okonyo obila e timo nonro matut. Tulimshika na ako kwa police custody na uchunguzi inaendelea. Nawaeleza wananchi wasichukue sheria mkononi. Kama iko shida, siko watu wa kanisa, iko wazee wa nyumba 10, iko tena serikali, angalau kama iko ile kutoelewana mzuri wakuje mahali wasaidiwe na wazee ama wakubwa yao, waelezwe ile jinsi ya kuishi pamoja. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Obila omako achich mar 7 ma itudo kod nek mar Willis Ayeko mane en apisa mar kambi Wells Fargo. Achijno ma nyinge Samuel Onyango Ongweso obila ne omako e gwenge ma Doho mayudore e kaunti ma Kakamega. Obila wacho ni Samuel ne omaki bang' jopiny chiwo ripot kata lipot maling'ling' ka gisani ogeng'ne tesend obila ma Siaya ka igeno chope e doho e tielo mar 2 tarik 4 dwe mar 12 bang' jang'ad bura Benjamin Limo chiwo thuolo ne obila. Riwruoge makedo ne ratich oganda ochiwo ripot margi kotenore gi ringre kod fuoni mag dhano manokwany e kar puko taka Makware. Kaluwore gi ripot margi, sirikal mamalo kod mano mar kaunti ma Nairobi ne ok oketo okenge makare mag konyo e chenro mar golo ringre e kar puko taka no. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, gidwaro ni mondo apisas mag okwach kich kod sirikal okony anyuola mag jogo manofwenyo ringre wedegi. Riwruoge makedo ne ratich oganda moting'o Mukuru Community Justice Center e kind mamoko oseyo sirikal kaachiel kod obila kuom yorno mane otim godo nonro ewi ringre kod fuonni mag dhano manokwany e kar puko taka Makware. Ka gichiwo lipot margi ewi midhierono, giwacho ni sirikal mamalo kaachiel gi mar kaunti ma Nairobi ne ok ochiwo gigo mane inyalo ti godo e golo ringre e kar puko takano, ahinya to ne rowere manochiwore ne timo tijno. It is important to note that the county government did not show up with necessary equipment during the retrieval process, considering the dump site was full of sewer and waste. We contributed some resources to buy face masks and surgical gloves. The process itself was traumatizing as we were retrieving the bodies without proper protective gears. Riwruogego bende oseyo sirikal kuom koso chiwo chenro mag hocho makende ne rowerego mar ni tij golo ringre kod fuoni mag dhano e kar puko taka makware nok yot kendo noweyo moko kuomgi kod dang'ni mar paro. Unaweza fungua kichwa upatane na skeleton ya kichwa. Hatukuwa tumeizoea, si kazi tumesomea. Kuna shirika yenye imejitolea ikasimama na sisi ikasema hao vijana walikuwa tu local people, tuwasaidie, wanapitia yapi, tutawasaidia aje, ama mentally iliwa affect aje. Rowerego wacho ni ne giyudo kinde matek mar konyo golo ringre kendo ne giyudo ote mabuogo ngimagi kowuok kuom obila. Hata wakati nilikuwa nikitoa hizo mili, kuna makara walinishika na wakaniambia wanaweza nificha mbali sana nisionekana. Na mimi nikawaambia wafanye chenye wanaweza fanya, lakini siwezi nyamaza maovu ya kitawala. Nikamwambia mimi ndaongea ukweli na sitakuwa muoga. Giseyo bende apisas mag okwach kich kuom koso chwalo e nyim doho achich maduong' Collins Jumaisi manodine tesend obila to ringo kendo ler mar kuma entie pok ochiw. Motelo ne ma, Jumaisi wachore ni nochiwo neno ni nonego mine ma kwan gi romo 42 kendo wito ringre gi kwari. Penjo margi maduong' kaluwore gi achijno en ni en yo mane ma Jumaisi nobwoth moringo wuok e tesend obila mag Gigiri mar rita mare ni e rang'iny mamalo. Ere kaka ng'ato nyalo lali police station ma Gigiri ok tana ma Kibira ama kata mana Mayala ni ma Gigiri kama jotelo mege piny eminyalo terie. Mano miyo jopiny bwok ahinya. Gimedo ni lipot makama ichiwo e kinde ma nek mar joma mine osebedo gi medruok mamalo pachoka kendo gidwaro ni sirikal oket okenge makare mar keto arita kod alwora maber mar dak ne joma mine kaachiel kod neno ni anyuola mar jogo manofwenyo ringre wedegi oyudo ratichgi. Dweche 5 tok fwenyo fuonni kod ringre mag dhano e kar puko taka makware, jodak ma Mukuru koro dwaro mondo mi sirikal one ni jogo manofweny ringre margi oyudo ratichgi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho ochako chenro mar chiero yawo mar Rakewa e location ma Kowidi e kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay mar tieko nok mar pi ma osebedo ka okwako gwenge makono. Yawono mane osebedo ka konyo jopiny e alworano ne odinore higni mathoth mokalo kendo jopiny osebedo ka lawo pi kuonde maboyo ma gitiyogo e mier kod mag jambgi. Chenro mar pigno ma itimo gi duol ma ochung' ne chenro mar pi e alwora mar Nam Lolwe, Lake Victoria Water Works Development Agency, dhi muonyo milion 9 kendo gedo mare idhi tima e thuolo mar dweche 3 mondo jopiny oyud kaka nyalo chako tiyo kode. Wadhi keto dam kaendi, wadhi kete tok spring no gi mbele kacha, mondo spring ni bende otim dhi mana nyime kakonyo, kaeto odhi chuogo pi mondo wabed gi pi mang'eny. Wadhi golo pipe moro maduong' large diameter kawuok e dam mwakunyo no kabiro oko ka, kaeto kogolo pi to pigno bathe konchiel wadhi tero kamoro mwagero matin ma jopiny dhi kawe pi. Maka ndalo drought kopo ni spring cha bedo dok chien to maendi bende pod there is continuity, pod dhi gidhigo nyime. Gini biro bedo pi dhok, lebe biro duogo ka winy manodar ka, pi moganda modho e bathe ka be biro bedo. Yien be wabiro pidho ka, choo wabiro gero, olalo wabiro gero piny ka. Ka ok dongruok bilando karang'o mwadwaro e sirikal. This particular project is just to revive the nature and what it was before. And I believe it is a trail of nature. Bura mane ochungo chako tich mar tesend bas ma Molem Bus Park Kisumu kuom thuolo mar ndalo 90 ochopo e giko mare bang' lalruok rumo odiochieng' manyocha. Chenrono ne ochungi mondo ochiw thuolo mar lalruok e kind tend kaunti, jokanyo e tesendno kod jokanyo mamoko. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Kalure kod maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga, Mowlem Bus Park ogen ni biro chako tich kendo chop dwe mar achiel higa manyien tok ka gero dukni kata stalls makanyo obiro rumo. Mediation osebedo kadhi mbele manyore monyo waromo mogik jo chairman mar transport John Omwa gi grube osebedo ka yalo kodwa koni manyo tieko nyoro manyo wawinjre kaka koro wadhi timo gimiluongo kisungu ni implementation process mano wawinjre ni implementation process wadhi timo jointly koro wadwa doko mediation dhi duoko wach ne court ni wasewinjre kaka wadhi timo mondo koro court owe mondo wa implement grounds mane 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 wayiere. So we hope by end of January this process will be complete and this place will be operational. Abala olero ni gedo makamano ne giyiere kinde lalruok kod jokanyo mag bus park ni dhi tako tend kaunti ma Kisumu kolure kod chik kaka chenro mag bus park owinjo bedi mondo sekta ka sekta e bus park no obi oyud thuolo margi maonge ywaruok manyalo kelo chochni. Waikre ma kiosks ne ji okelo ka mo ogero nyaka kuma mtokni onego bed ni lokorego ma ji noketo kiosk ka mang'eny mang'eny mochako uso nyaka space mag kiosk kae ma ne en ohala ma, ma iye rach kae. Ne wabiro ka gi gavana mwarado gi ji ka mwawacho ni wadhi loso kae to ka nwaloko tokwa bang' week to nwayudo kaka nonjawni koro momiyo koro wawacho ni wawinjre mondo wane kaka kae iloso maber. Koro kata king'iyo toka kacha tineno ka wadhi keto sample stalls mang'eny mabeyo ma koro oger gi county. Wadwa allocate sacco ka sacco wadwa ni wami space margi gi office gi e gima wadwa timo. Bas local transport ma kae be wadwa ni wami space mag gi jo tuk tuk gi boda boda gi jo ohala e tich ma koro tiyore ka. E wi mano ne otielo ni gisechako keto okenge mag neno ni arita kwe obiro jiwo e yo makare e bus park ariyogo. Bus park nyo wadhi mondo wang'e ni kuond ma iyudo ka ng'ato ogero kiosk to gimitimo e iye onge. En ana kiosk ma ji obetie to gime kata chak miuse onge. Koro nyo wasewinjre waseneno gi koro ji gi joga wadhi clear gi gi tinga mondo wayaw spaces go. Kendo nyo wang'iyo wach security lights ma bus park. Nyithindo go oseketho security lights, giseng'ado cable ma gi vandala gitimo gimiluongo ni vandalism. Koro nyo wadhi kanyo gi staff maga gi engineer kuond ma waseng'e ni joma richo nitie. Kendo wasebedo gi informers kaka koro bus park wan gi over 30 informers. Chal mlango kumi. Koro ng'eyi imaki to mano wacho mogik tibu wabo deal kodi kaka wananchi deal kodi accordingly. E seche ma chenro mar chiero bus park ma Mowlem dhi nyime, doho ma Kisumu biro rango duoko mar lalruok manobedo e kind tend kaunti ma Kisumu kod jokanyo mag bus park mondo kar chung' gecheno ochak tich ayanga kaka yorno mar duoko chien dhungruok mag nyamburko e chuny boma ma Kisumu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. We asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Collins Ouya wacho ni morning Andrew Ruaraka Baba Dogo Ayanga Ben Bella wacho ni oyawre ahinya. Joyce achiew maber ka an Nyandrema Kwabwai. Carol Mboya wacho ni good morning to from Katito Minywera Salamon Oku. Bende wacho ni Kano Kochogo awinji maber kendo aneni. Sam Asa, Ago, Agango wacho ni pilot Sam Agango awinji e yo makare ka an Muoroni wacho ni mano village piny oru nyaka nam koth moro nyogoyowa kae wamor. Fred Ochiw bende wacho ni achiew maber kendo awinji ka an Kayogo Abom sub location. Mzee Omanga bende ng'isa kae ni good morning. Steven Samba bende wacho ni onene e yo makare. Good morning. Margaret Okoth wacho ni oyawre ahinya achiew maber. Gideon Dhaya mar Ooga Kabondo wacho ni Ramogi TV ler to awinjo awuoro gimomiyo jopuonj iyudo kod kuo mar penj nyiso ni jopuonj moko ne yulo e tich. Ote machielo aneno kae ka Rongtan Jarawila bende wacho ni kawuono iloso gi Meg Whitman mondo oyaw TV. Wacho ni oneno e yo makare. Oketo kanyo picha moro kanyo wacho ni mano kowuok e affordable housing mare. Jamta Wuod Awasi bende wacho ni Ochiewe yo makare. Nyakwara Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom tudri koda e kinde madhi mbele kod chenro mar Opiny okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4 pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Jenerali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Nangoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Jomoko luonge ni Orusubo, to jomoko dende ni Osiro Paka. Kotiyo kod konga kata tuoro, waromo gi miyo maloko pok mare mabedo ohala. Nitie joma asepuonjo to ok gin serious. Bi kodwa e wuoth mar nwang'o pok mopogore opogore. An awacho ni mine manie dhoot maonge gima nyalo timo to gombo tich mar lwedo. Giwe bet abeta, gimany tich mag lwedogi mondo giti. Kod Sharon Ong'ao to mana e pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi. Kik bai. Habibi, twende Dubai na View Travel. Relax na dhow cruise along the Dubai Creek. Enjoy an exciting half-day city tour, a desert safari with a barbecue dinner, na uji treat to a shopping spree at the Dubai malls. All this and more in 5 days, starting from $680 US per person sharing. Book now and lipa pole pole. Angukia deals moto moto na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teka video na post pale NGC. Kochopo ngeso ka ngeso, sa ang'wen otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo, kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo Lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Kolo Call Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obayi. Ket alama e kalenda mari kendo warom e chenro mar thum dag mor. Atieno, tanimaliza Atieno. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono antiere kae kod Boniface Otieno jandiko mano mar gazet mar Business Daily mar mondo mi walidhni gazet wanyisi moko kuom gigo manitiere gazet okinyi ma kawuono. Oyawre Boniface, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Oyawre ahinya, achiewo maber okinyi ma kawuono. Kendo anyalo wacho ni agoyo ne Nyasaye erokamano. Nitie jogo mang'eny mane odhi nindo nyoro ma ok ochiew gi e seche machalo kamagie to wan ma Nyasaye oyawonwa piny nono nyaka to koro wagone erokamano. Amor gi bedona e studio kae okinyi ma kawuono mondo mi walidh ni nyaka Ramogi Ajwang' gazet achiel kachiel. Otherwise agoni erokamano kuom gwel makende. Machiegni nonro mar gazet. Gazet okinyi ma kawuono kwang'iyo, weche ma gimiyo pek gin mana weche machal kaluwore kod gwetao mano mar jambetre mar piny Amerka e pacho kae Meg Whitman. Odiochieng' manyoro kokalo e oboke mane ondiko ne ute fwambo nowacho ni koro gwetao ayanga kaka jambetre mar piny Amerka e pacho ka kendo nosechwalo barua mare ne jatend piny Amerka mawuok e apisi mano Joe Biden. Adwa nachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono Boniface kwang'iyo weche mamoko ma bende omeny kanyo oket kae ni KCSE exam scam. Wacho kae ni how detectives trailed and seized key suspects. Mano kotudore kod jomopogore opogore mosebed ka iyudo kod temo kwalo penj mano mar KCSE ma koro dhi mbele e pacho kae kaachiel kod weche mamoko ma bende omi pek malo kanyo. Aneno ka ondik kanyo ni fresh round of performance contracts for Ruto's ministers and PSs. Matiende ni jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore ibiro bed ka ipimo gi e ratil kaluwore koda kaka gisebedo ka gitiyo e pacho kae. Wach momi pek ma bende adwa ni wachak godo okinyi ma kawuono Boniface en kotudore kod gwetao mano mar Meg Whitman. Ondike kae ni why US envoy resigned. Ang'o momiyo Meg Whitman owito otao? Nyaka sani wang'eyo ni nyaka sani en owuon Meg Whitman osebedo kotemo mar keto tudruok makare e kind piny Kenya kaachiel kod pinyno mar Amerka. Ka bende iwacho kanyo ni kuonde manokete maino magi, weche mag thieth, weche mag arita, weche mag ohala kaachiel kod chiwo visa ma koro jo Kenya wuok godo pacho kae kadhi e pinyno mar Amerka. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar adek kendo adwa ni wadhi e it gazet mar adek kanyo Boniface. Erokamano. Aparo ni gwetao mar jambetre mar Amerka pacho kae en wach ma kipenjo ng'ato to bro luwre ni obro ng'isi ni en samoro omor gi the fact ni Meg koro to gwetao ama ng'at machielo to bro ng'isi ni ooyo notiyo maber on behalf mar piny mar Amerka pacho kae. En wach ma to osebedo e public debate kuom muda mokalo nikech kaka Trump koro nyobiro e telo kaka ker ma Amerka, gima nyaka wang'e ni ambassadors duto manyocha tiyo e bwo president makoro bro hand over January, Joe Biden, nyaka to koro gidog pacho. It is a tradition. Meg Whitman aparo ni osebedo e spotlight kabisa nikech dhano osebedo kawacho ni nobiro Kenya kae. Gima nyaka wang'e ni nobiro Kenya kae ka wadhi, aparo ni ka wadhi e yiero. Nobiro tarik 1 dwe mar 8 higa mar 2022. Correct. Kendo gima nokete e problem manochopo en ni no kaka nowuoyo ka nochopo noneno kaka ambassador ma in a way no support ker mantie pacho kae. Ok en gima rach mondo ambassador osupport ker mantie, but statement migolo sana sana seche ma piny iyudo ka ok ochung' osechung' maber. Iyudo ka ka gitimo yiero to emotions nitie mang'eny Wantiere kabisa. kod liet mar siasa. Mar ahinya. siasa, liet mar siasa nitie kabisa. Wach manowacho ni aparo chien kacha wach manowacho mosekete e yo matek en ni aparo ni noneno ka ng'at mane osupport yiero mar number one ma wantiere go gi e seche machalo kamagie. To gima nyaka ing'e ni ne nitie nyaka supporters mag Odinga mane piem kod number one mwantiere go pacho kae. At one point Odinga noluonge kata ni mae is a rogue diplomat. To gima nyaka wang'e ni ambassadors duto mantie pacho kae gi serve interest mag pinje ma giwuokie to nyaka gi kisungu luongo gin diplomat, gin jombetre, aparo ni mano e dholuo maler. Seche duto ma gintie pacho kae gin mana jogo ma nyaka ne mana kaka gi, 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 wach mawuok e dhoggi is very important kendo inyalo ketho relationship mantie for example gi piny Amerika gi Kenya ka ambassador ma ikelonwa ma wan ma wan go neno ka ng'at ma olin an a politician in a way. On the other hand, gima nyaka wang'e ni nyocha wantiere gi protest mag Gen Z kendo ambassador Whiteman iwacho ni ne ok owuok wuok ayanga mondo gikwed ama ging'is ni sirikal gisiem sirikal e wang'gi ging'isgi ni to be ung'eyo gimomiyo nyithindo gi dhi e street. Ok oseneno kaka ambassador in my understanding ma osebedo ka en bold mar siemo wang' sirikal to ng'isogi for example ni ooyo utimo kamae marach emomiyo XYZ timore. Osetieko tije anyalo wacho kamano osewuotho wuoth manokele Kenya kae otherwise aparo ni pod odong' gi higa achiel but ing'eyo ni jarachar seche duto ok ritga mondo oriembi e ofis. Koseneno red flag to obiro resign. Agoyone erokamano in anyway kuom Wanyalo gino wacho no mosetimo. otimo gino ma honorable. Yes. To wang'eyo ni mana kaka iwacho ni josiasa kata jotelo mopogore opogore e pacho kae bende ne seyo Meg Whitman kotudore kod chung' mare. Wanyalo wacho ni kotudore kod chung' mare kata kaka giparo ni Meg Whitman ne otenore mano e yor siasa. Kwachiwo ranyisi, wantiere kanyo kod jatend duond burano mano mar NARC Kenya, wanyalo mana chung' gi kanyo mano Martha Karua. Kokalo e mbui mare mar X, tok kane Trump oseyombo kaka jatend piny Amerka mano mar 47, noneno ka Martha Karua nondiko ka koro wacho kae ni kaka ja Kenya kata kaka jasiasa ma Kenya kendo ma ne siro kata oyie kod loch mar Trump. Nowacho kae ni gino ma koro inyalo tim ne piny Kenya en miyo piny Kenya jambetre manyien mano mar Amerka mochung' ne piny Kenya. Kowacho ni mar mondo mi olok Meg Whitman ka bende iwacho kae ni Meg Whitman ne nenore kaka jal ma oyiengore korka sirikal mar Kenya Kwanza. Mano gik ma mano gima Martha Karua nondiko juma mokalo. Odiochieng' manyoro tok ka Meg Whitman nosegwe tao, Martha Karua bende nodhi kanyo odoko ndiko wacho ni it's a move that meets the expectation of many in Kenya, myself included. Matiende ni ji mathoth noneno notimo gino makare ahinya. To bende par ni e kinde mane Meg Whitman osebiro e pacho kae, ne ochiwo travel advisory ne jopiny Amerka mar mondo mi onon ane kit wuodhgi ka gidhi e kaunti ma Kisumu, mano motelo ne yiero. Gino mane nyiso ni ponono nochich ni nyalo bedo kod tungni moro mar siasa kata notemo nyiso picha moro ni jatend piny Kenya William Ruto ema nyalo yombo to mano nyalo kelo tungni moro e pacho ka ahinya ahinya to e kaunti ma Kisumu. Gino ma bende gavana e kaunti ma Kisumu nokwedo e ong'ala manyime kowacho ni oyo Kisumu en kumokwe kendo onge tulo moro amora mabiro bedo ka muoch e pinyno kata e kaunti ma Kisumu. To ok en mana mago kende, jo-Kenya mathoth bende nondiko kokalo e yoregi mag tudruok mag X. Piny ka bende neno ni on Whitman's praises or critics depends on who you ask. Kipenjo ng'ato en obo nyisi nang'o. Mana kaka asewacho ni ing'eni jambetre ni ma jambetre mar Amerika apart from Ranbaga. Inyalo paro Ranbaga. Man bende ne obedo gi liet mar siasa kabisa kendo en to koro nong'iso ang'isa ni en politician in a way. Whiteman yudore kama tek kabisa nikech josiasa mang'eny pacho kae mane nitie e opposition ok apar ni osebedo mamor kode kaluwore kod weche mosebedo kawuok e dhoge. Jambetre seche duto adwa wacho kanuoyo ging'eyo gimokelo gi pacho kae gin gi gimobiro timo e piny moro amora modhiye en gino mosomo kuom higni mang'eny omiyo gima dhi wuok e dhoge nyalo kelo tulo maliet kabisa. Whiteman yudre kama tek kabisa nikech mae jambetre Amerka ok en aena piny okalo kae kendo jambetre ma Amerka poste for example e piny machalo kaka Kenya en ng'atno ma wan kaka jo Kenya wan kod geno maduong' kuome. Owacho on the other hand ni osetemo e weche kata mag chieth e weche kaka mag ohala trade agreement ma Kenya osesign kod US wang'eyo ok wadagi but gik kaka no portray himself kaka ja, herself kaka jambetre en gino man biro bedo public debate kuom muda mokalo mang'eny kabisa nikech anto gi kokora kanyalo wacho en ni neko show picture ama neko nyiso picha mar ng'ano ma onego bed ni waluongo kaka jambetre nitie gimoro mane wuok weche mane pusore kawuok e dhoge in a way an anyalo wacho ni nek mora ama nek mor jo Kenya aparo ni obende oseneno liet ma osebete kendo aparo ni obro dok chien mondo ononre openjre ni to ang'o manatimo marach ng'e ni mae ja politician osekata bedo medo chung governor mar one of the states US kacha kendo en mama manyalo wacho ni kanobiro Kenya kae to aparo ni ing'en once a politician you are always a politician kendo kokitang' kabisa kata komiyi i switch into another role tinyalo yudori kikelo tulo maduong' kulingana kod weche mawuok e dhogi weche mawuok e dho politicians ema samoro kokorang maber nyalo ga miyowa tulo ma samoro wabedogo pacho kae. Haya, warito mar mondo mi koro wane ni ibiro bed ka iwalo ng'a mondo koro obed jambetre mar piny Amerka e pacho kae tok ka Meg Whitman nosegwe tao mano odiochieng' manyoro kendo wang'eyo ni Donald Trump ibiro bed ka ibiro bedo ka chomo muma mar donjo e apisi kaka jatend piny mar Amerka mar 47 mano dwe mokwongo higa manyien. Adwa ni wawe tenge kata waket tenge weche ma kamago. Wadhi e it gazet mar ang'wen mano chochni manitiere e okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Wang'e ni mano jata tije maduong' mano mar Social Health Authority ma koro SHIF tie bwoye mano Elijah Wachira yande ochunge e tich kaluwore kod chochni mopogore opogore mane isegodo. Aneno ka gazetni mano mar Daily Nation ondike kae ni ignored red flags that birthed chaos in Social Health Insurance Fund. Nyaka sani wang'eyo ni SHIF osebedo kod chochni mopogore opogore kendo jotuo osebedo ka yudo midhiero ka gidhi e ute mag thieth. Tiwacho ni nyalo bedo ni sirikal norikni e keto e tim mano okumba manyien mar thieth mar SHIF. Gino momiyo nyaka sani koro nitiere red flags moko kata nitiere gigo ma ok noket kare kapok ne onyis jopiny ni koro mae okumba manyien mar thieth modhi tiyo godo. Gigo ma koro nyaka sani ema koro wuok oko e lela. Iwacho ni tok kanose chung e tich mano Elijah Wachira ema koro kaluwore kod interviews kata dayo dho jomopogore opogore ema koro maling' ling' wuok oko e lela kotudore kod gigo ma ok noket kare kapok nwachako tiyo kod SHIF tarik 1 dwe mar 10 higani. En adier, jandiko wadwa Angela Okech aparo ni ondike maler kae kendo wacho ni red flags ne nitie kendo achiel kuom red flags red flag nyakore Magajwang' en anyalo wacho ni ng'ukruok ama dalili for example ineno ni adhi timo gimoro to yo madhi timego ok dhi bedo maber. Koro in a way dware ka i sort out problems mantie go mokwongo yaka inyalo dhi mbele gi timo gima idwaro timo cha. Jandiko wadwa ni wacho kamae ni wacho ni okumba mar thieth ni roll out mare jo Kenya ne dwaro ni owacho ni please for more time to fine tune system. Ne nitie ne system ni ne dware ni ne nitie achiel ariyo e system ni mane dware ni obed olos maber yaka wadhi mbele kod program mar SHIF. Mar ariyo owacho ni postponement mar rollout. Jo Kenya mang'eny ne uneno chien kacha ka jo Kenya ka government postpone rollout mar SHIF diriyo. Manyiso ni ne nitiere problems moko chien kacha mane ok giloso maber. Sami neno kidwa timo gimoro tiwacho ni gini abiro time next month tarik 10. Kendo ka ling' matin to ing'iso ji ni gini abiro timo tarik 20 dwe manyien. Ng'iso dalili ni nitie ng'ukruok moko kacha moripo bed ni loso kapok itimo gimidwa timo cha. Wach SHIF ni wasewuoye mang'eny kae. An awacho ni SHIF ni ka en ni an e jatend migawo mar thieth pacho kae to adhi adhiya tarango ker to wabet kode piny tang'ise ni aoyo gimitemo chuno go jo Kenya ni ok nyalre. Watim A, B, C, D mondo eka wa roll out SHIF. Onge tiende mondo abed go okumba mar thieth ma feel ni ok bi konya. So far kaka an assess SHIF en ni kata NHIF manyocha wantiere go chien kacha ber kabisa nikech ne nitie sigana moro kae mane wa discuss mane aparo mane abiro chien kacha mawacho ni jotuo man gi tuoche moko mag midekre ma for example ka nodhi e osiptal to giyudo ka nitie pesa moro ma NHIF miyogi mondo cover chronic illnesses go. Mago onge e SHIF. Iwuotho e osiptande kaka Kenyatta iyudo ka jotuo nindo e corridors to kara ang'o ma ung'isowa kaka sirikal? Sirikal ok owek tugo gi wach thieth mar jo Kenya. Nitie gik moko ma sirikal wang'eyo ang'eya ni problems to nitie pacho kae. But ka sirikal dwaro ni okony jo Kenya, weche machalo mag thieth mag jopiny, sana sana mwananchi wa kawaida, ka nitie kaka inyalo konyo jogie, to an anya wacho ni mano timre mapiyo kaka nyalore. SHIF osebedo gi problem. Adiera makende ka wabet piny ba wang'iyore wang' gi wang' en ni SHIF oripo bed ni wa stop mondo wa sort out weche mantie, weche to ng'eny e SHIF. Problems nitie mang'eny e SHIF. Gi sort out problems gi te, meanwhile giyie ni ji mondo dhi mbele gi tiyo gi okumba mar NHIF. For example, Di ing'eyo ni pending bills nitie e NHIF mapok ochul kata osuptande mopogore opogore. Pesgo gidwa chulo karang'o? Ama ang'o mane mono gi sort out mess go te? Gichul pes magi o dhano under NHIF service providers mane tiyo gi card mar NHIF, mane chiedho ji gi card mar NHIF, then nyaka gibi gi sort out problems te mantie, then gi roll out SHIF. Anyalo wacho ni sirikal, aparo ni in a way u let down jopiny. My problems ma nikech stories gi to wabro ndiko everyday. Kwan tijwa en neno problems mantie to wang'iso kaka sirikal. Koro kok udwa sort out problems mantie, to gima nyaka ung'e ni uyawo dhawo mbele kae gi jopiny, kendo gibro hold you accountable e gik ma utimo negi seche machalo kamagi. Nyaka sani bende wang'e ni penjo mathoth osebedo ka penjore ahinya ahinya kotudore kod omenda ma bende koro ing'ado mane bwo okumba manyien mar thieth, mano mar SHIF. Wang'e ni NHIF ne nitiere omenda ma maximum mane ng'ato chulo ne en 1700, to mana kaka isewacho ni NHIF ne nitiere kod services mathoth mane jotuo yudo, jogo mantiere kod chronic diseases ne yudo. Mago onge okumba manyien mar thieth mar SHA, kata obedo ni SHA nyaka sani koro ing'ado 7.75% mano mar osara mag jotije machamo osara miso dwe. Wageno ni sirikal biro bedo ka keto lai makare maneno ni jotuo ok obedo kod ng'ikruok moro amora e kinde ma gimanyo thieth e ute thieth mopogore opogore e pacho kae e bwo okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Insurance Fund. Adwa ni ket tenge weche ma kamago, wadhi it gazet mar 6, mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanyo, nyaka sani koro jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore igeno ni gibiro bedo ka giketo kokgi e fresh performance contract. Mano gibiro bedo ka giketo kokgi e gigo ma otudo opogore opogore ma gibiro bedo ka gitimo mar mondo mi gikony jatend piny Kenya William Ruto e chopo singo mane oketo ne jo Kenya e kinde mag yiero kata e kinde sero ombulu mano e higa mar 2022. Iwacho ni chenro ma kamano, mano mar chuo kokgi e wi kaka gibiro bedo ka gitimo tijegi e yo makare, biro bedo ka timore tarik 19 mano dwe mar 11 higani, kama jatend piny Kenya William Ruto ema biro bedo ka telone chenro mar bedo piny kod jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore mar mondo mi koro giket kokgi e orak manyien manyiso ni gibiro bedo ka gitayo tijgi e yo machalo nade, kata gibiro bedo ka gikonyo sirikal e chopo singo mag e yo machalo nade e sectors mopogore opogore ma gitelone. Anyalo wacho ni en gino maber mondo mi ker sign performance contract gi jotend migape mopogore opogore pacho kae nyaka jolupgi, nikech gima nyaka wang'e ni ker nigi development plan moripo bed ni onini oluwo, moripo bed ni en gi manifesto machiwo gik mopogore opogore mane osingo ne jopiny. Gigi nyalo mana bedo implemented ka jogo ma entrust gi tijni oketo kokgi ama gibedo evaluated mondo ker obed sure ni gik ma gitimo luwore kod gigo modwaro tekeleza ni jo Kenya. En gima ber nikech seche duto, kata mana kuonde mwatiye private sector, gima nyaka ing'e ni luwre gi, let's say ni in gi contract mar higni 10 ama higni 5 ama higni 2, ka nini contract mari norumo, nyaka ibed evaluated kendo mondo mi omiyi oboke manyien. Ibro mana bedo ni ng'at mosebedo evaluated gi jo human resource ba gibedo satisfied ni ooyo, wuod Ugenya ni nyocha wamiyo contract mar higni 5 ama higni 3 to tiyonwa maber, kendo waparo ni orepo wamiye kendo contract moro, ama ooyo, wuod Ugenya ni to nyocha wamiyo contract mar higni 2 to waneno kok otiyonwa maber, koro waneno ni wateng lwete e mogo. En gino maber kendo obro keto jotend migape pacho kae nyaka jolupgi, ok adwa wacho ni tesre, but ibro bedo evaluated kulingana kod kaka isebedo kitiyo ne japiny. Ma ok osebedo katimre chien kacha, kendo anyalo wacho ni on this one taparo ni en gima ber, kendo aneno ka en really concerned. Gima nyaka wang'e ni number one marwa nomiyowa promises mang'eny kabisa, kendo asegabedo kawacho e wang' jowi kae ni kobro chung 2027 to en ng'atno ma jo Kenya bro mana amua ka yiere ama ok yiere kulingana kod gigo ma otimonwa ama. ok otimonwa. Ne nitie singruok mathoth manosingo gi jo Kenya. Koro aparo ni dhano bende sani riek. Ji biro penjre ni ah, jak number one nowacho ni obiro timonwa ABCD. Otimo A, B to weyo C, D, ama otimo A, B, C, D to weyo D, ama otimo gi te, ama ok otimo gi te. Mano will be a key factor e yiero mare mar 2027. Emomiyo ineno ka otemo tiyo matek mondo one ni singo duto manomiyo jo Kenya ochopo kare. Kopogore kod mano, bende adwa ni wang'i ane sigana machielo mantiere e it gazet mar abiriyo kae, mano mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar abiriyo kae iwacho kae ni koro nitiere buche mopogore opogore mane omak ne Divani kaachiel kod mane en jatend Mungiki ma koro nyaka sani koro iwacho ni ogai mar jomin buche e doho owito oko kaluwore ni giwacho ni onge jochiw neno moromo. Nyaka sani koro iwacho kae ni cases against Divani ex Mungiki boss latest among 1000 dropped by mano Office of Director of Public Prosecution mano Renson Igonga. Nyaka sani aneno ka ipenjo penjo kae ni en justice denied kose en ang'o ma otimore. Kaluwore ni Igonga bende koro oseyo jofwambo ni jofwambo gin gisebedo ka giwacho mana sigana konchiel to konchiel machielo ok giwachi. Kata kamano wang'e ni achiel kuom mago buche ma jopiny osebedo ka ng'iyo ni ka ni nitiere bura moro ma omak ne jatim ohala moro mano higni 12 mokalo mane en jatend Mungiki e pacho kae ma nyaka sani koro gin achiel kuom buche ma koro owit piny. Kopogore kod mano, nitiere bura mano mar Yangnesh Divani mane owuok e pacho kae higa mar 2009 ma kanochopo mano higa mar mano higani ema koro ne omake e pinyno mar Ingereza kaeto oduoke e pacho kae. Kata kamano koro bedo buok ne jo Kenya kaluwore ni bura ma kamano bende ogai mar jomin buche e doho owito oko kowacho ni onge joneno mathoth manyalo miyo gidhi mbele kod bura ma kamano. Boniface. Ing'e ni pacho kae ajawacho ga ni wabed serious nikech kok wan serious taparo ni wachomo kama tek kabisa. Anyalo wacho ni let's say for example sani omaka ni I'm just atiyo mana gi mae kaka example. Amayo for example KCB Bank 100 million babedo process ba file oter ka DPP. Ing'e ni seche ma koro DPP one day chung' to wacho ni Boniface owe nikech oonge sufficient evidence. Jopenya, jo-Kenya penjre penjo mang'eny kabisa ni to ang'o motimre e diere kae momiyo wuod Ugenya ni to koro case ne bedo mana dropped e yo machalo kamae. Gin high profile cases emomiyo wapenjo DPP ni to ang'o ma omiyo jogo man mana gi high profile cases ema i drop cases mag gi. Awinjo kowacho kacha ni wan kaka jofwambo we are only telling one side of the story. Wabende ok wadagi but wadwa ni onyiswa ni en side mane mare mar story modwaro ni wang'is jopiny. Penjo maduong' ma jo-Kenya penjore, o drop high profile cases. Devani, I was shocked ka nawinjo ni case mar Devani obedo dropped. Obedo dropped nang'o? Oonge capacity mar timo uchunguzi maber mar mondo mi o process ng'ani mondo mi ja-Kenya ma kawaida oyud justice e wach machalo kamago. Gin pes mathoth. Jogo mimako ma cases gibedo dropped gi gin high profile people ma some of them okay wanyalo wacho ni gi commit crimes madongo dongo kabisa. Omiyo japiny dwaro neno ni justice otimore seche ma jogo machalo kamagie omaki. Mano e penjo maduong' ma jo-Kenya nigo. Seche duto ma office mar DPP biro bedo ka drop cases kendo aparo ni mae DPP mose drop cases mang'eny pacho kae chakre okaw office. Omiyo an kawuoyo kaka japiny ok awuo kaka jafwambo anyalo wacho ni ase lose faith gi DPP mantiere go seche machalo kamagi nikech kok orido cases gi malong'o to ere kaka wan jopiny wabiro bedo gi yie makende e tich mare. Nyaka obed ng'atno mabiro mako tich e yo maber mondo mi kaka mondo mi one kaka obiro konyo jo Kenya nikech the more mo drop cases gi the more ma nyaka ong'e ni public jogo mantie jopiny ok mor gi tich motiyo nigi gi seche machalo kamagi. Yes. Haya, wageno ni ibobed ka itimo matut kendo ineno kanyo ka nitiere picha mano mar ex Mungiki Linda mano Maina Jenga en achiel kuom jogo ma bende buchegi bende owit oko mana kaka iwacho jopiny penjore penjo mathoth kaluwore nang'o momiyo jogo matek tek ema buchegi iwito oko kaluwore ni Gi, ni onge joneno to bed ni en mana ja Kenya ma kawaida de koro burano pod nitiere doho badino kawnegi kum. Nyalo bedo ni nitiere gik mamoko ma wakia. Adwa ni wadhi it gazet mar 8, mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 8 kanyo, nyaka sani koro nitiere, anyalo wacho ni en paro mopogore opogore ka koro liekore ni nitiere jogo mane ochung' motegno e tok jatend jalup jatend piny Kenya machon mano Rigathi Gachagua mane oneno kata ne ochopo e romo mane jatend piny Kenya William Ruto luongo e kar jot mare mano ma State House mano chieng' tich ariyo mano mar jumani mar mondo mi gipor wach e wi wechego mag bero alwora mar Nairobi ahinya ahinya to aora ma Nairobi. Iwacho kanyo ni Embakasi North MP kata jaod bura ma Embakasi North mano James Gakuya kaachiel kod nyawadgi mano ma Embakasi Central miyango kanyo kaka Benjamin Gadhiro mong'ere kaka Major Donk. Ne gichopo e romo ma kamano kata kamano wang'eyo ni kinde mathoth gin chung' motegno e tok jalup jatend piny Kenya mothichi e apisi mano Rigathi Gachagua. To ang'e ni motelo ne mano dwe mar 9 mano higani jatend piny noluongo romo maket kod mano State House nok gichopo. Penjo koro nyalo bedo ni penjore nang'o momiyo sani ema koro gidhi e romo kata obedo ni e kinde mokalo chien to koro nok gidhi e rombe makamago. Boniface. Weche ng'eny kendo weche pek ni MPs gima nyaka wang'e wan kaka jo Kenya ni number 1 nyocha opogore gi number 2 mare ba oyiero number 2 manyien. Dr. Kindiki makoro gibiro tayorego, Professor Kindiki ma gibiro tayorego, gibiro konyorego e tayo piny. MPs Embakasi North MP kod Embakasi Central MP nyoro nie State House kacha kama number 1 nyoluongo wabunge te ma Nairobi kae mondo mi gijadiliana e achiel ariyo kaluwore kod alwora mar lwasi mar Nairobi kae. MPs gi to an anyalo wacho gi kora ni nyo gionge option kendo mae meeting ma nyo nyaka gidhi adhiya nikech seche duto nyaka wang'e ni gitiyo ni jopiny in as much as ne gin gi interest ama ne gin close kod number 2 manyocha koro number 1 osegweyo oko. Mae meeting manyo chuno ni nyaka gidhi. Kendo anyalo wacho ni weche to biro bedo matek kata mana Mount Kenya kacha nikech asomo sigana moro e yo kabiro kae e mbui mawacho ni kata mana wabunge ma Central sech mane ochung' motegno e thicho oko Gachagua kane gidhi e ground to giyudo ka koro ground o shift ground gibedo gineno kaka jogo ma iluongo gi ni wasaliti ne ok umakore motegno kod rwadhwa mane wamiyou mondo odhi okonyre gi number 1 mondo mi ukonye seche mane en gi lweny gi number 1. Omiyo sama gidok e ground to iyudo ka koro ground hostile. Gibiro neno matek, ok obi bedo mayot. Gima nyaka wang'e mbele kae to new political realignment moko udhi neno kaka jo Kenya. Moloyo anyalo mana wacho ni kwe obedie wabunge gima nyaka ing'e responsibility mari en tiyo ne japiny as much as i support number 1 am i support number 2 wan kaka jopiny mago gik mwakia. Gima duong' en ni wadwaro ni itiyo ne japiny. Sani idhi neno gima dhi timore 2027 dhano ok oyiero kata ni chama mane ema ibirogo so long as gibiro go ikogno to gineno ni ng'ani nyalo timonwa ABCD. Japiny odich gi ng'at manyalo miyogi pi, barabara, nyathi odhi school, CDF, mane gima japiny odich go sani. Gik moko ni party gima gidhi rumo 2027 idhi neno kura madhi gore. Erokamano. Aya, ang'e ni mago duto mana kaka iwacho ni jopiny biro bedo ka go gikogno. Waseneno kata e gwengego mag masawa mar piny Kenya nitiere jood bura moko mane osiro wach mar thicho oko Rigathi Gachagua. Gisebedo ka gikale matek ka gidok e gwenge kama jopiny ne oyierogi ka koro jopiny balo kodgi kotudore koda thicho oko Rigathi Gachagua kaka jalup jatend piny Kenya. Adwa ni wadhi e gazet mar 12 bende nitiere sigana moro kanyo mane gazedni mar Daily Nation omenyo it gazet mokwongo kotudore kod kuo mag penj mar KCSE makoro dhi mbele pacho kae. Waseneno ka jopuonj mathoth ahinya omaki kitudogi kod kuo mag penj. Nyaka sani koro iwacho kae ni KCSE scam, how suspect was nailed. Nyaka sani koro ilieko kae ni achich ma itudo kod kuo mar penj. Entiere kod line moro mar ong'we yamo ma koro iwacho kanyo ni ne obedo registered e bu ID mar osiepne manyako kendo koro liekore mano kaluwore kod okwach kicha. Liekore ni nitiere kaka ne oloko sa mar simbe to kendo bang' mano okawo pichni mago mag otese mag penj kaeto oore group moro mano ma koro loso ma nyalo bedo ni en group mar uledhi kama ikwale penja to koro owuondo ni ne o access penj mano motelo ne saa 10 mar kogwen. Gino ma koro iwacho ni en gino marach ahinya kaluwore ni koro magi weche manyayo kuo mag penj, kendo wageno ni ibobed ka ikawo okang' mager ne japuonj moro amora kata jal moro amora moyud kod kuo mag penj e pacho kae. Boniface, mana mapiyo piyo kapok watieko. Kuo mar penj en gino manyaka to koro watamre, nikech seche mikwalo ni nyathi penj en ni imiye future marach. Ibiro for example konye mondo oyud grade maber midwaro no, lakini obiro wuok to ok odhi timo engineering course, for example, at the University of Nairobi. Obiro dhi kuro gi credentials moyudogo, but kochopo e class to flop. Ibiro yudo nyathino biro wuok e skundno 4 years o waste e skundno, ama obiro dhi to change course. Ama change course, jowetene osedhi mbele. Omiyo jopuonjre ama sorry, jopuonj makonyo nyithindo mondo mi okwal penj to nyaka face the full force of the law. Erokamano. Adwa ni watiek kod machinglo manitiere it gazet mar 17. An machinglo ma kamano kawuono kang'iya, akia ni omaanisha ang'o, akia kinyalo konya kata japiny bende nyalo interpret e yo machalo nade. Kwang'iyo machinglo ma kamano, adwa ni wayude mondi e yamo mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' bende onene, wachane ni en korka kore, onyalo interpret e yo machalo nade. Kata ka director mara ong'eyo bende onyalo kuodhona ni machinglo ma kamano omaanisha ang'o. Nikech an aneno mana ochalo ka gima en mach mabebni to ndik kanyo ni MPs jood bura to exclamation mark nitiere malo kacha. Boniface. Mana kaka asewacho ni Mount Kenya koro wang'. Mount Kenya wang' kendo MPs yudo matek kabisa. MPs mano support goal mar Gachagua e ofis manyocha entie. Akia kaka gibiro timo, lakini Nyasaye ong'eyo. Jopiny ma Mount Kenya mane support number 2 mokwongo manyocha okethore gi number 1 ok mor kod MPs gi. Kendo akia ni biro timore nadi, akia tactics ma gibiro tiyogo, nikech japiny masani to ka pache osechikre kuom in kaka mjumbe, to ibiro nyalo bedo gi tich matek kabisa. Mount Kenya wang' in short, mano e gima machinglo ni wachonwa. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang' iwinjo kanyo, goda Kenya wang', mach bebni kuro, platform ma jood bura onego bed ni lose sani wang', onge kata ng'ama nyalo chung' malo kanyo. Ang' gikonyre nade? Mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Wachni mogik, Boniface, ka watieko nonro mar gazet. Wachna mogik ka watieko nonro mar gazet, anyalo mana kwayo hawi maber ni nyithindo ma jo form 4 matimo penj gi seche machalo kamagie. Ageno ni ne giikre maber ni penjni, kendo ageno Nyasaye biro telo negi. Jopuonj ma samoro konyogi mondo gikwal penj mano to wadagi, nikech nyaka wanyisgi gin nyithindwa, waherogi, nyaka wanyisgi adier. Gino mane ichuoyo ema koro idhi kayo, kendo wan gima wadagi en jopuonj makonyo nyithindo e kwalo penj. Wasiemo wang'u matek kabisa, kendo ibro maki, ibro dhi west maisha ni e jela kayiem nono, familia mari bro chandore. Wabedu joratiro pacho kae. Mari matin miyudo pile no, cham ka cham kishukuru. Afadhali cham matin miyudo pile no moloyo kawo mang'eny dichiel seche miparo ni opportunity oneno. Otherwise, agoni erokamano, ibed gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi e nonro mar gazet. In bende ibed kod odiochieng' maber e kinde ma koro idhi e tich mar mondo mi indiknwa e gazet mar Business Daily. Kiny nwasom gazet odiochieng' ma kiny. Nyakwar Ramogi Ajwang', gazet momori e kind Daily Nation kaachiel kod The Standard. The Standard bende wawacho ni weche mag Meg Whitman Gwetao bende magimenyo kanyo kaachiel kod weche mamoko ma podi timore ahinya ahinya to okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund kaachiel kod Kalonzo in talks with Gachagua. Nyalo bedo ni Kalonzo gi Gachagua dwa donjo e tudruok moro. Kata kamano, mago duto wabobedo ka watwake e twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak. Kik idhi mabor. Tich kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio, kama bende stima riwore kod pi. Yowajawa untie, kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer. Wawacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi Kafaya gudi gudi. Colloquial instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mor. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Sol osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Del majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarkokitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili Kalo, kochakore saa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Dakika en 15 tok saa 1 mar okinyi nyaka Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama wadwa twak otudore kod chala mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae, mago matimore e paw siasa kaachiel kod mago matimore e sekta mar somo kata wechego mago mag thieth bende duto wadwa twak okinyi ma kawuono mar mondo mi wanonane ni to piny Kenya ringo nade kata ochomo kanye gi sani. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' antiere kae kod yawuot Luo adek mar mondo mi wago mbaka wapimane ni to piny Kenya ochomo kanye. Antiere kod Odoyo Widi, jasiasa, Jacob Omondi Okil kaachiel kod Victor Oindo, janon weche mag siasa. Chak kod Odoyo Widi, oyawore ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber, ategno kawuono molo nyoro. Machiegni. Jacob Omondi oyawore ichiew nade? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber, arwako jowinjowa e twak mag okinyi. Machiegni. Victor Oindo oyawore ichiew nade kendo machiegni e twak? Oyawore ahinya Joyce, erokamano kuom thuoloni. Amoso jothurwa noyawore uru. Machiegni. Kamano. Nyakoro Ramogi mana kaka iseneno magi welo mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Ka in bende kamoro amora ma itudri kodwa, inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka in bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yango kinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wachak kod winjo report mane olosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Chris Owino mane oyuore romo mane jotenda Azimio ma jatenda duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ne nitiere godo ka koro chalo ka gima Kalonzo Musyoka ochung' akara kaluwore ni kinde mokalo chien nowacho ni obiro bedo kowuok e riwruog siasa mar Azimio. Kata kamano odiochieng' manyoro nowacho ni ok obi bedo kowuok e riwruog siasa mar Azimio la Umoja, ka bende owacho ni entiere thuolo kod donjo e riwruok kod ng'ato ang'ata kata jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Wawinjane monde. Ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka odhi nyime kod thembo ewi wach mar wuok kata dong' e riwruok mar Azimio. Ka oloso e nyasi mar miye mich mar kedo ne ratich oganda kod bedo jathek e kind jopiny, Kalonzo owacho ni ok obi wuok e riwruok mar Azimio kendo kwayo joma chano wuok mondo ochak chon. We are not walking out of Azimio for sure. We are not the type to walk out of a challenge. We face it head on. There will be need for, in order to consolidate opposition in Kenya, we will work with everybody. But if others walk out, of course we can't. Our sister Mother Karua, for example, walked out. She gave notice. I don't think that DAP has given notice, or Wiper, or Jubilee. No, no. So, Chris, just report that nobody is walking out from this side. Mabiro juma achiel kende bang' Kalonzo kod jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa lieko chenro mar wuok e riwruok mar Azimio kendo loso riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero maduong' mar 2027 e counties mag West Pokot kod Trans Nzoia. Gi rieko, Kalonzo owuok tung' mosuo kod duond bura mar ODM ma oseyo kuom loko ohala gi remo mag rowere mag Gen Z mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2025 e yudo lemo e sirikal. And in fact, some of us who belong to the Azimio family are benefiting from the blood and the sweat of the many Kenyans who came to the streets and the whole world stood still and took notice of the Gen Z revolt and movement. In my view, that revolution continues. Until these things are sorted out and Kenyans made to live peaceably with each other. Gi duol achiel, Kalonzo kod Wamalwa ochayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem chulo anyuola jogo mane otho e lwet obila e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z kata bang' sirikal golo singo mar chulogi. And the Gen Zs who were killed, their families are still crying out for justice. Perhaps today we might see the country is calm and think that our country is peaceful. Indeed, it might just be the calm before the storm. We heard from this administration of William Ruto that they were going to compensate the youths who lost their lives. The families are still waiting. No compensation, no talk even. E wi weche mosebedo ka fuong'ore ni ochano loso riwruok mar siasa kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, Kalonzo orem kwedo weche makamago kendo yango ni en thuolo mar tiyo kod jatelo moro amora e pacho kae. People must be free to associate without being insensitive. The time for hard talk is coming. Magi biro tok moko kuom jotelo machiegni kod Gachagua lieko ni Kalonzo kod Gachagua dhi tiyo motelo ne yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, mano ripot manolos odiochieng' manyoro tok ka Kalonzo ne omi mich mano mar nyayo weche mag kwe pacho kae. Kata kamano, penjo maduong' en ni Kalonzo nyaka sani koro wacho nok onyal wuok e Azimio. Olieko ni en thuolo mar loso riwruok kod jatelo moro amora modwaro e pacho ka. Achak kodi Odoyo Widi. Kalonzo nyaka sani koro wang'eyo ni en achiel kuom jotelo mane en against kata ne kwedo wach mar golo Rigathi Gachagua e apisi kaka jalup jatend piny. Kata kamano, tok kanosegol Rigathi Gachagua e apisi maling' ling' wacho ni gisebedo kod rombe ma apanda ariyo nyaka ne gol Rigathi Gachagua e apisi. Tudruok e kind Kalonzo kod Rigathi Gachagua bende nyalo chomo kumoro? En gombo margi ni be ginyalo bedo joma nigi mbi moromo ka giriwo mbigi to nyalo tero Kenya kamoro. To nyaka ing'e ni Rigathi Gachagua ne en gima kisungu luongo ni creation mar Ruto. Rigathi Gachagua Ruto ema notuchgo to omiyo jo Mount Kenya ni mae ng'ama dwa ni mondo atigo. Kiwacho Jo ni Mount Ruto Kenya notuch kode, Ruto notuch kode kowuok kanye? Kogole kuma nogole kotere bedo DP. Kogole kuma ne MPs ogudore kokete bedo DP. Ing'e ni ne en first term MP. To ng'ama iluongo ni Kalonzo Musyoka en bende nyaka nochak siasa gi Moi. Pok obedo ni en emotelo malong'o Kenya ka kende. En omanyo ng'ama oluwo. En gi party ne to omanyo oluw Moi, kotieko luwo Moi to oluw Kibaki, kotieko luwo Kibaki to oluw Raila. Sani koro thuolo ochopo Monego bed ni onyalo bedo kende. Ok odhi nyalo, nye en namba ariyo, en o play second fiddle all the time. Koro kidwa kawo jomoko ariyo, ma gin ne gin namba ariyo, to gidwa dhi gore gi jomoko ariyo, ma gin namba achiel achiel, Raila Odinga gi President William Ruto, gionge gi chance e gini. Mokwongo ng'ama owuothogo modwaro wuothogo miluongo ni Rigathi Gachagua en jatelo masuto. Gimomiyo osuto, ofis mokwongo oonge go. Mar ariyo, nitie gimiluongo ni resources midwaro ga e politics ka. Chon ka nineno ka Rigathi odonjo, to msafara en geche ochiko. Joma luwe luwe, geche sirikal makowe kowe, jomoting'o ne toothpick oting'o, jomoting'o ne tuwe ne tond wuoche nitie, joma ng'iyo ni kik ocham gimoro marach nitie. Ing'e ni sama imiyi joma ineno miye ka, imiye joma rito safety gi security mare. Joma rite e gima dihinye, to gi gima docham marach, to gi kamoro amora madobed kuma rach. Jogi te koro onge. Mbi mane en go cha, idhi yudo korumo. Chir mancha en go sama owuoyo kata mogo mbaka gi ji, idhi yudo korumo. Omiyo jogi ok gin jok ma dibuog ng'ato e thuolo masani. Kendo gima timore ni jo Kenya ohero ng'ama nie loch, ng'ama nigi teko manyalo timo ne gimoro, nyalo ndiko gi e tich, nyalo riembo gi e tich, nyalo wuoyo negi gi ng'ato, ema gihero. Kosethich yo ka nothich Rigathi cha, teko midhi bedogo koro dok matin. Omiyo be kaka aneno pod gigalore ni, to 2027 to sudo. Gibiro chopo kama koro ne giund ma to pod thin ok nyal gore agog machielo ni. Omiyo aparo ni Kalonzo to timo gimiluongo ni strategy. Nyo paro nodwa wuok mondo gilos gimoro gi Rigathi. To yudo ni Rigathi koro onge. Ng'ama koro nitie cha en a former MP. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak Jacob kaachiel kod Victor Oindi e twak okinyi ma kawuono. Jacob kachako kodi, wang'e ni Rigathi Gachagua kaluwore ni kaka nosethiche oko e apisi, ok onyal mako lemo moro amora e telo kata ok onyal bedo lemo moro amora ma otiyo ne jopiny kata ok onyal bedo jatij piny owacho kuom thuolo mar higni 10 tok ka nosethiche oko e apisi kaluwore kod weche duto mana isegodo. Matiende ni nyaka sani wang'e ni magi duto gimomiyo ne othiche oko gin kit siasa manogoyo, notemo mar mondo mi olier ahinya kod jomasawa mar piny Kenya kowacho ni jomasawa mar piny Kenya nitiere kode. To adier adiera wang'e ni masawa mar piny Kenya nitiere ga kod kura mathoth. Nyalo bedo ni mano emomiyo Kalonzo koro wacho ni we okuong oriwre kod Gachagua motelo ne yiero mar 2027 to bende nitiere kuma ginyalo chome. Matiende ni mana kaka Owidi owacho ni sani oonge telo to kinde mang'eny jopiny ohero jogo manitiere telo. Erokamano Joyce. Adwa wacho ni mokwongo Kalonzo ne wuoyo kaka wakili. Otemo wacho ni Azimio la Umoja ok wuoge nikech ong'eyo maber ni Gachagua sani ok nyal bedo a political party leader. Gachagua sani onge party. Koro nyiso ni e yo moro amora ma Gachagua dhi timogo siasa mare, en ni nyaka odhi obed abeda ordinary member mar party moro amora modhi donje. But gi sani Gachagua ok nyal kata register party mobed party leader mar party no. Having said that, kata ka wasewacho mano, to anyalo wacho bende ni kik watem ka gima waseyo chenro moro amora manyalo timre ya sani nyaka 2027. Nikech adwa nyisi kaka ng'ama tin ni sani joma tindo samoro amora ma gineno ker ma pacho ka kochung' dwa wuoyo to gineno mana miriambo kata ka ker pok oyawo dhogi. Adwa nyisi ni wan kaka joma tindo ok wa trust gimoro amora mawuok e dho ker. Ma sani kata gimomiyo joma tindo oling' matin en mana ni nikech Raila Amolo Odinga no okelo wach moro ni mondo nokwayo thuolo mondo we jotelo wuo mondo wabed gi national dialogue conversation. To apart from that, kopogore gi mano, siasa nyalo lokre ga kata mana gi juma achiel. To kik wane ane Kalonzo gi Rigathi ma ji wachogi, nikech wang'eyo achiel kuom gima wang'eyo sani en ni jo Central Kenya ok goga kura kaka kabinde mamoko go kura. Jo Central Kenya goga kura minyalo we samoro kata ni ok gi reason, gionge kata ok gipar, gidhi ga adhiya to gigo kura tek ni wave no ochomo kuno kata imiyogi mana punda to mano ema gigone kura to gidhi kamano. Omiyo sani anyalo guarantee ni mana kaka ne wawacho kae ni MPs wabunge manogo kura ka support impeachment mag Gachagua sani gin gi hard time e Central Kenya. Nyiso ni the locals, jok ma kawaida, raia ma kawaida, oriwore ni gin gidwa punish ng'ato ang'ata mane ok ochung' gi wuodgi. Nyiso ni kapo nono ni riwruoge no dhi dhi kamano, to nyiso ni Central Kenya biro go kura kamoro achiel ne candidate achiel, presidential candidate achiel. To ka mano dhi timore, nyiso ni candidate ni ok nyal bet Ruto by all means, the current president. Nyiso ni already ng'ama gidhi support already nigi weight e presidential ballot. Number 2, sani kwa wuoyo, the president of the Republic of Kenya, sani as we speak, is not guaranteed. Joyce Ayisi is not guaranteed. However much wanyalo wacho ni the state ji ohero ng'ama nie pap. Wan kaka jomatindo, onge gima sirikal masani nyalo nyisowa ni ji adi ma gisekawo man gi degrees mawuotho e street ka ma gimiyo tije. Onge, waneno ga mana kiwacho ni kia ni 5,000 kia 10,000 kia employment giyudo oko, to ok wane in actual reality. Gikelnwa the list of people ma gisekawo gitero oko gimiyo tije. Omiyo an gima anyalo wacho e yo mayot, Gachagua to nigi 10 years ma ok odhi chung' be ok odhi lawo kom moro amora. Tadwa nyisi ni siasa ok en about ng'ama chung'. Tek ni ng'ato nigi duol, kaka mana kaka Sonko ok nyal chung' higni 10 sani, but in ineno ka Sonko pod ne nigi influence. Waititu the same. Kikawo jogi chokogi chokogi Waititu, ikawo Sonko ikelo, ikawo Gachagua ikelo, imedo gi Kalonzo. Kasto sani be pod wakia ni the former president, the retired president, wakia ni stand ne en ang'o nikech pok obiro publicly mowacho ni en kanye kata en kanye. Mano be will also play a role. Aya, jakom Raila Amolo Odinga ni be sani pod wan awana ka wakia ni to ka AUC momanyo ni ok odhi obedo kare. Odhi duogo to owacho ni wang'o. To kapo ni odhi obedo kare, 2 years down the line, dibed onyalo loko pache mochop ni 2 years oseserve, obedo kacha 2 years, owacho ni jo Kenya dware. Wang'e Raila. Onyalo kosebet kacha 2 years, owacho ni Kenya owacho ni oduogo olosa ne gik moko e Kenya ka. To oduogo to chung' ok ibi tame because that is a constitutional right. Koro gima adwa wacho ni kata jowa ma support sirikal ni kik wabed gi chir ahinya ahinya ni so long as ni koro sirikal masani support chenro mar Raila dhi e UC, ni koro ka Raila odhi bedo e UC kacha to ni Raila ni ok nyal neno ka Kenya rach mowach ni higni 2 gi kende oromo bedo Addis Ababa ka, higa mar 3 ni we adog Kenya, resign adog Kenya mondo aginene. We warwak ane Victor e twak bende okinyi ma kawuono. Victor, tudruok ma koro Kalonzo Musyoka dwa bedo godo kod Gachagua nikech e kinde mane oloso nyoro Kalonzo nok okwedo weche mosebedo koliekore ni gisebedo ka giromo kod Gachagua panda en kaachiel kod jatend duond bura mar DAP-K mar mondo mi gilos riwruok moro mar siasa. To gino ma ng'ato nyalo bedo ni penjore kinde mokalo chien, Kalonzo nowacho ni gibiro bedo ka giwuok e Azimio. Kata kamano odiochieng' manyoro ne giwacho ni Azimio ok giwuoke, ni ng'at madwa wuok e Azimio ema koro ne ka nyalo wuok, nikech Martha Karua bende nochiwo notice mochuo wuok e Azimio. Nyalo bedo ni Azimio ni nitiere kod ang'o ma ok odwa wuoke, ma koro dwa mar mondo mi ogwel Gachagua mondo odonj e Azimio. Erokamano ahinya Joyce. Weche ariyo. Achiel en ni yiero ka yiero ji dhiga gi different political parties. Yiero mabiro 2027 wadhi bedo gi parties mopogore ma ji dhi e yiero. To wan e gimiluongo, wachomo gimiluongo ni mid-term mar bunge ni. E mid-term ka e sama koro ji loso kundi mag chama ma gidhi dhi go e yiero mabiro mbele, iluongo ni political realignments. Ma gima Kalonzo timo ni ok en gima nyien kisomo historia mar siasa. To nikech oseneno ka liekore ni chama ma marwa mar ODM nyalo loso osiep gi chama mar UDA, ma be pod ok en gima ni kare, nikech wan kaka joma nie ODM ok wariwore gi UDA. Wan gima watimo en ni wamiyo UDA jowa moko molony e yore mopogore opogore mondo okonygi loso sirikal mondo mi jo Kenya one be ober. To nyaka nyo waso jowa kacha waneno ka adier gik moko osechako timore maber. Koro aneno ni Kalonzo ni mana kare, to mana kaka wakili owacho, ng'ama wacho ni riwruok me kind Kalonzo gi Gachagua ni onge gi ndhadho moro kata pek moro, ok oneno gino e yo matut kipacha. Ochalo ng'ama oso wiye kuoyo. Nikech Gachagua nyalo bedo ni ok onyal mako ofis moro amora sani kaluwore kaka othiche oko e telo. Lakini lit mane jodalagi, jo Masawa nigi lit mang'eny ka gineno ni wuodgi nyo osandi kendo nogol oko e yo mok odhi kare. Litno gilingo to kaka wang'e kaka kitgi chalo, ginyalo gin gipogore kodwa wan joluo. Madikoro ne wanyalo bedo ni wago koko, wawuoyo, gin ginyalo ling' nikech ging'e ni pod sirikal nitie gik moko ma pod gidwaro mondo gitimre nade, mondo gicham. Nitiere gik moko ma pod gigeno ni sirikal onego omigi. Koro gibiro hore mos. Nyocha iwinjo ka Mheshimiwa Sabina Chege onyisogi ni jodalawa, dhiuru adhiya mos nikech sirikal pod nigi thuolo mar tiyo to wan gi gik moko ma be wageno mondo wayud kuom sirikal niendi. To gin joma hore. To kendo king'iyo pattern margi mar go kura, gin joma wuok ga, giluongore ni thunira thunira. Giwuok ga kar rombgi. Gipogore kodwa, wa joma wuo wuoya, to kochopo sa kura, to ji penjo mana, inwang'o kata ka jowa moko mago kura ni Nairobi ka to kura to gigo dala kocha. Koro siasa margi opogore. Kiriwo kura ma a Masawa, mimedo gi kura ma e gwenge mag Ukambani, to ing'e ni jok moko ma jo Wakamba gi bodhi nyaka coast kocha chonde. To ng'isi ang'isa ni kadipo ni jogo oriwore mobiro bedo ni dwa piem kodwa kata kaka ODM ni wariwore gi UDA. To en ena piem motegno. En ena piem motegno ma wan be ka wariwore gi UDA to nyaka wawuog motegno mondo wamany kura. To ka ng'adi matin Victor, mana ka ODM kanyo, ODM chung' mare en mane gi sani, kata obedo ni iwacho ni pok udonjo e UDA formally. ODM bende pod nitiere Azimio, nikech so far kwawuoyo about Azimio, waseneno mana Kalonzo kaachiel kod jatend DAPK ema kinde mathoth giwuok oko kaka jogo mantiere e riwruok mar Azimio. Kata kamano jogo manitiere e ODM, duond bura mar ODM, kinde mang'eny ok waseneno ka gitudore ahinya kod chenro mag Azimio. Wan e Azimio, kendo wan ok wan e sirikal. Wan sani gima pachwa ng'iyo mang'eny momineno ka ok wadonjo e weche ma Kalonzo gini wuoye, neno wang'iyo ni kaka jakom dhi nwang'o kom mar AUC. Nikech jakom ne jatendwa. Sani pachwa te, gine moko matindo tindo mag ni mag Azimio wacho mag larruok matindo mag pacho ka gi ok wadwa ni wadonje nikech pachwa te kaka jo ODM mabe wakwayo ni mondo jo Kenya bo oriwre kodwa, en ni wang'iyo ni ere kaka jakom, nikech sani wan gi hawi mo matin ni jatend piny oyie omako lwet jakom odhigo mbele. Nyaka waore kaka jochama mar ODM mondo wuodwa kendo jatendwa Raila Odinga onwang' thuolo mar bedo jakom mar AUC. To ka dipo ni wadwa bedo ni wachoko waduogo wariwore Kalonzo gi ni e weche moko matindo dondi dondi mag kor gweng' mar Kenya ka, to ok dhi konyowa. Koro wan awana joma pachwa te wang'iyo Addis Ababa, Addis Kababa kucho chonde, e kuma pachwa nitiere. Odiyo widi ka duoki e twak okinyi ma kawuono. Wang'e ni kata obedo ni Rigathi Gachagua ne ogol e apisi kaka jalup jatend piny Kenya, to jal manokawo kare kaka jalup jatend piny Kenya en Kithure Kindiki. To wang'e ni Kithure Kindiki bende wuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya. To Gachagua bende wuok e masawa mar piny Kenya. Gachagua koriwore kod Kalonzo, to wang'e ni Kindiki nitiere kod jatend piny William Ruto, ma bende seche moko ilieko ni Raila Odinga nyalo sire lwedo mane yiero mar 2027. Mano kochopo e yiero makono. Kata kamano pod warito neno gigo mabiro timore. Kindiki gi Ruto, to Kalonzo gi Gachagua, jomage manyalo yudo kura mathoth mawuok e masawa mar piny Kenya, kaluwore ni sani ema wanyalo wacho ni gitemo align yore mag siasa? Dwani mondo wang'e ni Raila nopuonjowa siasa moro ka mar coalition building. E thuolo mar 2007 ne wan gi gimoro mane iluongo ni Pentagon. Noting'o ji 5 mane iluongo ni kingpins. Mano e siasa mwasedoke mwadonje. Gimoro mineno ji okete geno joma ok dwar president ni Kalonzo ni kia koriwore Gachagua to nyalo bedo anything. Dhano mineno ma dhako nyuolo ni en iuso ne geno. Geno mar dhi e polo emomiyo wadhi e kanisa. Geno mar Raila nyalo bedo president manomiyo Luo luwe. Ng'at mok nyal bedo anything kaka Gachagua onge ng'ama biro luwo Mount Kenya. Namba 2, Mount Kenya osebarore west gi east nikech ng'ama iluongo ni Kindiki. Ok idhi nyiso Jameru gi Jaembu ma gin minority nikech ogol Gachagua, koro giwe wuodgi gidhi giluw Kikuyu. Unity mar Mount Kenya osebedo higni mang'eny nyaka ne waa ndalo Kenyatta. To unity ni en joma yude gi pokne gi gikeni mag gi gin jo Mount Kenya East. Gin Kikuyu. to be precise. Omiyo ng'ama wuoyo kamano giwuoyo awuoya nikech gombo mar chuny. People tend to luwo chunygi kar luwo pachgi. Samoro chunyi gombo ni ma otimre. Mar ariyo, awinjo wach moro ka madwa na plug in. Wach joma tindo ni. Adwa nanyis joma tindo gi ni ne gidonjo gir joma tindo ne ok ging'e wuon gi. Wuon joma tindo ni ema ne neno koriembe ticha. Gini nopangi ma professionals nobedo hired ma noti gi gima iluongo ni artificial intelligence ma noyudo the demographic group mane nyalo carry out the coup. Makosa mane gitimo ne gin selfish. Ne giparo ni kech joluo nosegore gi the president e ng'anyo mokalo gi kura mokalo wawegi oko wadhi adhiya kendwa mondo kik chieng' moro gidwar ni ka wasekawo loch to wapogne gi gimoro. Kanyo ema ne gikose. To dine gi incorporate Raila gi ODM early in this game, aparo ni kawuono dikoro wawacho wach mopogore e presidency. Kane dipo ni Gen Zs gini ne organic, gimochakore achaka kendgi, chung' achung'a Raila bath Ruto ok dotieke. Ok dotieke. Kech joka nosewacho ni gin ok giwinj jodongo, giwinjore kendgi. Gin gionge jotelo, gionge party, gionge gimoro amora. Ang'o momiyo jatelo achiel kochung' to giringo ma gilal e bwo bel te nyaka Makure? Omiyo wawe udonjo e gik ma ok wang'e tiendgi kuma nochakore. Ing'e ni kidhi e liel kaka in jasiasa, tinyalo winjo ka koko moko chakore kona cha to ji donje ji te. Joma donje gi okia ni joma ne nie kona ka nodhi othiedh gotieno mogony. Koro gin gidonjo adonja ni wakwere kabisa. Ikwere to ikia ng'ama nochako gino. Gir Gen Z ni ji odonje to gikia weg gini manochake. Jogi endi thothgi ok winj dhok miwacho Mount Kenya. Ka dine gichik itgi e speeches manotim Limuru 3, dine ging'eyo wuon Gen Z, kuma nochakore, gi gima ne idwa nochiw kodgi. Jowuoyi gi obet ka to ok ging'eyo ni mondo ne chak gima iluongo ni Gen Z Revolution, ng'ama iluongo ni George McGoy man Chief of Staff e ofis ofis mar DP nokwongo gol moter ambassador. Ng'ato ang'ata mane nyinge chakore gi O e ofisno nogol te modong' mana ng'ato achiel to en nyinge nok chakre gi O to nojaluo. Ong'eyo gik matimore kanyo moter. Kachako biro ung'eyo ni mysteriously ng'ama iluongo ni General Ogola nobedo maonge kodwa. Ma wadhi ma wadhi to ok ung'eyo ni nochik ni kogola wuok to ng'ama donjo Jamadhira. Gima ne igeno ni ka jo Gen Z ose breach parliament to gi breach state house to naturally the army takes the president for his security. Army no koro ng'ama notelone. To nikech they were unable to breach state house, mano ema nomiyo gino rem. Uparo ni bedo jalup ker Mombasa notimore atima ni nodhi riere kono. Gini nopangi ma dobedo coup mane dhi succeed chieng'ono. Makosa mane gitimo, ne giwe jomoko makiyo oko. Ing'e ni piny Nairobi ka, jaluo ema nyalo dhi e street, jomodong' to dhi mana koluongi gotieno chulgi. Kane isewe jaluo ok e girino girino kama dhiye onge. To ne gidonje e gikone. To kane jatendgi odhi ochung' ma gineno but Ruto, giwe gino gino gore piny gi kanyo. Omiyo kanyo to bende nyaka wayie gi Raila Odinga ni dinowek biro e rescue mar sirikandni. Sani dikoro either pod wayware koso dikoro wachiegni loko regime. Omiyo mano adwaro ni mondo wang'e. Awinjo ka uwacho ni sirikandni wacho ni ndiko ji to ok ndik ji. Chakre sirikand Jomo Kenyatta nyaka ichope mar Ruto. Mar Ruto ni kende emosendiko 90,000 teachers in 2 years. Onge moro amora. Omiyo wawinjre ni ndiko ji tinyalo ndiki to ok wanyal ndiko gi te nikech population odongo. Wan ndalo mane wasomo pok itieko exam mar midhi graduate go pok itieko to isekelni barup tich. Ka in japuonj TSC oseoroni, ka in engineer iyudo samoro Kenya Power osebiro mooroni, ka in BComs banks osebiro. Ji ne a gi barua university kidok dala. Iting'o sanduk to barua be diye buombi. Tinde ok nyalre nikech population nodongo to dongruok nodong' chien. Dongruok manodong' chien ni ung'e joma nodong' kode. Omiyo wawinjre uru ni wang'i mi Ruto thuolo mondo oti kaka otiyono mondo chieng' moro wang'ad buche kotieko higni. Komiyi exam mar 3 hours to after 1 hour ikoni ni rem, mano be ok ber. To wach mar ODM onge sirikal anta yien ODM. to nyalo bedo ni onge sirikal. Adwa ni mak parono gi kanye wach mar ODM no mondi mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani nyisa ni onego bed ni wakaw yueyo madundo kwa duogo bang' yueyo tibo bedo kileronwa wach mar ODM no. Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele kik idhi mabor. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes, Unaweza yes. ambia nini watu nyumbani juu ya hii story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia Wajipange. wajipange. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash, chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi, lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Rajvir Singh Babar. We mondo anyisi adiera. Ing'e ni en kaya kia kata muro pi. Ere kaka nanyalo loso carrot halwa? Onge wach. Ng'ama oorogi? Wan gi mogo, olayo galot, to kendo wan gi list moting'o chiemo 56. Koro in inyalo chako tedo chiemo go. Tibed king'eyo maber ni chiemo go duto itedo ni welo modhial. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness, your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli iwe sikiza tune yako, i rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar tie dero jumani wadhi kelo ni jangolo mar juma ma en Papa Noel. Wadhi ng'iyo history mare, thum mane mogoyo, nochako kure to biro nang'o. Korka ngolo makwe mayom Akili selection kaka idware, yani mag rumba ei tie dero kae kaka pile. Aboy Hansa Mama ndawe gi DJ Smollett pile ka pile wang'isi ni kete mana ka. Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono kama ntiere kae kod yawuot Luo adek mane odoyo widi jasiasa Jacob Omondi Okil kaachiel kod Victor Oindo janon weche mag siasa. Kapok e wadhi e yueyo, Odoyo Widi mulo kara wach, wach mar ODM, ODM onge sirikal kose ntiere sirikal to bende pod entiere riwruok mar Azimio ma koro nyaka sani be Azimio waseneno ka mana Kalonzo gi Eugene Wamalwa ema otelone gi sani. Ing'e ni Azimio en gir ODM. So wach mar ODM wuok koro kuogno onge. ODM, Azimio en gir ODM. Kalonzo to apa ni otugo tugo moro kanyo. To wach mar ODM nie sirikal kata ODM ni onge. Nyaka wang'e pogruok mane kind ODM gi kind oganda Luo. Mar ariyo awinjo ka jomoko wacho ni jo, jo ODM nomiyo UDA experts mondo okonygi e sirikal. Joma noyier e sirikal go gi duond President William Ruto kendo gi duond Raila Odinga. Raila Odinga ne ok ochiwogi. Nokwer ni en ok ochiwogi, be pok omiyogi kata thuolo mar dhi kuno. He can only wish them well. Omiyo Ruto ema noyiero ni e piny Luo ka ere joma bith madang' konya tich. To nong'iyo weche ariyo. Ere lemo ma gimako e party to ere joma bith. Noneno Opiyo Wandayi gi John Mbadi, joma riek kabisa. Opiyo Wandayi thuri kucha winjo mani ochake ni intellectual. To Mbadi bende kiwinjo kawacho weche mag pesa, tikoni ng'ama riek ni ka. To Ruto ema noyierogi, ODM ne ok ochiwogi. Mar ariyo, wan kaka oganda Luo, wanie sirikal. Gimomiyo wanyalo bedo maonge sirikal onge, nikech ma sirikand Kenya, to wan jo Kenya. Onge ndikruok ma wachak wabedogo gi sirikal ma marwa kaka jo Kenya. Mar ariyo, kidonjo e sirikal, idonjo e sirikal kiluwo yore adek. Inyalo yieri, inyalo gweli ma en nomination, inyalo ndiki e tich kaka ondikani. Weche adi? To ji te, nyaka mane siasa gi maonge siasa, ji te dwa donjo e sirikal. Kiyudo thuolo mar donjo e sirikal, kik irit barua ni wadhi wandikre. Mana kaka inyako maber to kiyudo wuoyi moyie nyuomi tigombo janyuombo, we rit arus, arus obi otim kudak. Kata ka ok otim be onge ibiro mana nyuolo wuoyi. An aneno yuora moro ne ok otimni arus. To yawuote tinde jotelo madongo dongo. Omiyo wan kaka oganda Luo, ng'ama oherowa mamiyowa lemo madongo dongo e sirikal, mamiyowa tije madongo e sirikal, maparowa sama indiko ji e tich, sama iyiero ji, sama ipogo mwandu mag piny, sama ipogo resources mag the country. Mane sirikal ma wantie, ok mwandikorego. Ne wandikore ga gi Kibaki 2002. Kachopo 2003 nosegwewa oko ma koro ok wawinjre. To macha nondik moket gimiluongo ni MOU, we agreement MOU. MOU no nowit oko ma kachopo 2005 to riembo oganda Luo te mane sirikal. Ma kata Tuju nodok adoka gi rang'ere. Omiyo ndikruok kata onge ndikruok ok ti. Gima tiyo en ni to keny ma wantie ni be waherore, be oherwa. Ing'e ni oganda mineno koro oketowa sirikal ni ema nomiyo Oyugi obedo Interior PS, ema nokwongo oketo Chief Justice ma jaluo. Ng'ani ema nowadgi matin mano okelo mos mos. Emomiyo awacho ni ji onego oluw geno. Ji onego oluw joma tindo mantie kuma dhiye. Okelo mos mos. Ng'ani ema noparo ni jaluo nyalo bedo jatend jolweny te me Kenya ka. En ema noparo ni jaluo nyalo bedo Attorney General kendo Minister ma Finance kendo nyalo bedo Energy. Mago gik mang'eyo ni kata ne walog Azimio ka nwadwa loyo cha, kombe bila ok dwa yudo. Omiyo ng'ama dwa nyiso jaluo nochak owuog e kenyni, odog e dhier, ochalo ng'ama nyiso jakanisa ni lem alema to polo to kik iyie donje koluongi. Omiyo nyaka wayiere ni wan e sirikal kendo wabiro bedo e sirikal ni wayud gikeniwa. Gikenigi emomiyo ogendini moko nigi mwandu ma kwadhigo e yiero to yombowa. Nikech wakuno sirikal to joka to yako. Omiyo wan be sani wadwa yako kodgi unyo kwa unyo nyaka 2027 kwayudo ni Ruto ema dhi loyo kaka odhi loyo ni. Wachak wadhi adhiya kode mondo joluo obed e dhano. Iseneno nyaka mbele ni Ruto ema dhi loyo. Ere kaka onyalo? Gachagua gi Kalonzo bende pango ka. Coalition ma wantie ni ema ne walogo Kibaki 2007 ma kata ji noyie nyaka joma ne ni kor Kibaki noyie ni loyo to ne waloyo. Mae Ruto moduogo ni. Pod Mano kiwacho ni coalition, coalition mane? Ma iwacho ni nologo 2007. Ang'e ni ok ichik ga iti ahinya. To wach coalition midhi kawgo loch 2007 ni osewache moseikore ma koro wuok mondo ka Raila tika tika yiero mar AU ni e To ji donjo e coalition no. Nikech ineno UDA ni, nitiere ji mang'eny ma bende ok support president. Koro president biro biro kode to wambe waa koni to ji riwore e coalition adi achiel. Jomineno lando bura mar ODM onge e sirikal gi gin jomoluor ni ka ODM oriwore gi sirikal to nitie jomoko ei sirikal kono kaka Odoyo Owidi gini ok gidhi yombo gi e yiero. Gidwaro akwede. Mago ni, ah, mago jo UDA, mago jo UDA wegiuru gonwa uru kura. Nwadhi e yiero moro higa mokalo ni ma jo ODM riembo jo Azimio to Azimio ema Raila ochungo. Raila nok ochung' gi ODM. Giriembo gi ok gidwargi. Nikech ng'ato ng'ato dwaro mana mare na adhi MP odhi oyiera, adhi MC odhi oyiera, adhi governor odhi oyiera. Emomiyo waikre kamano mondo wadhi uru kaka oganda Luo. Wadong' e sirikal mondo jothuru oyud tich. Sama ineno abet go kani, thurwa kuchocho Homa Bay kende, ka higa ni orumo wadhi bedo ni wase spende 2 billion e weche mag pi. Kendo next year, nyase loso gi Mbadi, wadhi yudo negi pesa ma kore lach mondo otiekgo pige modong' kuro. Mano e tiend bedo e sirikal. Ka Mbadi omako tung' wach wach pesa, to an ago wach pi ka. Donge adhi ire tikolo pesa tiloso go pi. To in idwa ni uchak ogoli e sirikal, uchak ubed maonge pi higni kendo apar. Aneno ka Victor Indi nyiere kinde mane Victor, odewo aweni winjo. wach. Aweni wach. Amor kabisa. Gima nadwaro na amor gi gima osiepna Mheshimiwa Owidi wacho. To gima daher mondo agol e pach jothurwa en ni gik mwayudo dala kucho ok nikech Mheshimiwa Owidi. Ni Mheshimiwa Owidi nodhi owuoyo gi Mbadi. Wayudo gi nikech luoro ma jakom, luoro ma sirikal ni oluoro go jakom. To kaka koro jakom okelo joge e sirikal ka emomiyo gik moko gik mang'eny mabiro no biro no dala kacha. Ineno? Owidi en ochiemo achiema nikech ne sirikal oseparo ne gimo matin ochamo neno ka wang'e ler maber. En be en wuodwa kendo wahere kabisa. Kendo wageno ni kata ka dipo ni ka paro ma in go mar ni wadhi loso coalition gi UDA otimore. Ma mano to nyalo bedo paro maber. Nikech mano ka wang'iyo rembwa gi remb jogi ok bor ahinya gi Nilots kaka wan. Kodhi otimore ni waloso kodgi coalition to wadwa ni wabed gimoro achiel. To gima samoro be dakwayi en mani ka kijatich ki ng'ama tiyo ne sirikal to samoro nya bedo matek mondo itim. To en ni sani and asewinjo kitemo wache ipako Raila Odinga kabisa nikech mano e jatendwa. Kwayiere ni gigi te gin gik mitimo nikech Raila Odinga to wadhi adhiya maber. Ineno. Kato wach machielo ma be anyalo chako awacho ginene. No nosewuoye wach mar Gen Z ka. Wuoyi mathin kabisa nikech saa ok marwa. Adiera mar wach en ni wan gi generational change mabiro. Ma kaka iwache ni jogi notiyo gi AI mokawo advantage mar joma tindo, it is true ni ok inyal ignore thuolo ma joma tindo dwa kawo mar telo mabiro 2027. Ng'ato ang'ata ma sani dwaro telo nyaka ng'e ni joma tindo nigi space. Joma tindo gi gin joma osomo to gionge tich. Joma tindo gi gin joma tribeless. Gin joma gineno ni piny ok otelne e yo maber. Emomiyo ka wadhi mbele ka to leadership kendo aneno kata ka ineno ka nomiyo ker ma President Ruto no, no odhi mowuoyo kodgi e X space. Nikech en oseneno ni joma tindo nigi duol. Ok gin joma inyalo ignore in the political space masani. To kendo election mabiro 2027 kata nikech sani wang'e ni 80% of wajumbe mar ka almost 90% actually dhi dala. Joma idhi yier kaka wajumbe dhi bedo joma tindo. Nikech mano e kuma Kenya koro chomo. Nikech joma tindo neno ni mage e joma nyalo address issues ma affect joma tindo ma e Kenya ka. Kamano. To joma tindo gi wanyalo wacho ni sani koro chung' e tok jomage Jacob Karwa twak nikech adiera adiera nwaneno ka tok ng'anyo mag Gen Z mane koro bede pacho kae nowach ni joma tindo nowuok oko kar romre margi mar mondo mi gikwed paro mar chik mar omenda mano ma higani mane gikone owuok oko. Kata kamano sani koro Gen Z gi Kalonzo kaachiel kod Gachagua bende lombogi mar mondo mi gibed e tokgi. Gen Z gi 2027 gibiro bedo e tok jomage? Kalonzo kose Kindi, Kalonzo gi Gachagua kose Kindiki gi Ruto? Erokamano Joyce, adwa wacho gimoro kae. Mokwongo jatenda ni adwa nyise ni wach ka Gen Z ne chakore, na nitiere, na an involved, na play part mar kwachako about the finance bill. Actually, Wan wachako strikes nikech finance bill. Nok wan waonge gi issues mang'eny kia cabinet kia ang'o ma koro oduogo timre gi. The said politicians ma koro mheshimiwa ne wacho kae DP gi other people ne gikawo advantage of a process mane osechakore. Initially ka wachako demonstration, our issue was about the finance bill and it must be withdrawn in totality. That was our issue. But josiasa be odhi obedo e kona konde gi konde gi konde gi gichako infiltrate kaka ginyalo kawo advantage of already ongoing process. Hapa ni nineno kata ka nwachango pesa kiwan wawegi mondo wa facilitate a few things mane watimo. But being ni josiasa no infiltrate ma mano be wan be ne waonge gi capacity mar geng'o. Actually joma ne nyalo geng'o mano ne en sirikal. Sirikal ema nonego bed ni bede okang' mambele gi national intelligence mondo ging'e ni gin gi gini dhi timore koro we wageng'e e yo machalo kama mondo demonstration ni obed abeda on the basis mar the financial bill. Mano notamo sirikal ma gino nochopo kama nochope no ero maber kata marach jakom nobiro mokonyo a situation mane already was out of hand. Having said that, kasewacho mano, tadwa wacho niya, Odoyo Widi gini gi joma moko, Mheshimiwa Odoyo Widi gini gi joma moko mane sirikal. En emonyisowa ka ni e ofis Rigathi Gachagua, ne nitie joluo moko to nogolgi te ma Rigathi Gachagua ondiko mano kuche. To sama ne Rigathi Gachagua igolo e ofis, ne nitie okuche 600 mane Rigathi Gachagua ondiko. Adwaro ni by the end of this term, kaka wan kaka joma tindo, an a voice of joma tindo maya kaluo. Koro ma ok awuoye wach Waluya, ok awuoye wach Kikuche, joluo. Adwa ni leaders wa obed Opiyo Wandayi motere energy. Obi onyiswa ni to joluo adi matindo manokawo manondiko. E sama ne omiyo position mar energy nikech energy nigi sectors mang'eny kabisa. Wadwa ng'iyo ni to John Mbadi otiyo gi influence ne e treasury. Ondiko joluo adi matindo e tich. Wadwa ng'iyo ni Odoyo Widi e Lake Basin Development Authority otiyo gi influence ne ondiko joluo adi matindo e tich. To wadwa ng'iyo ni to PS Omolo ma is in charge of interior. Polisi adi modonjo nikech wang'eyo mano Orowo Jode ndalo mane Orowo Jode the late ne nitie. Mane jaluo iting'o ating'a gi pickup tidhi olo dho gate ma Kiganjo kacha to ogo mana simu ni we jogo donj e iye kanyo. Wadwa neno ni Omolo be nyalo timo gima Orowo Jode notimo. E army kikawo ji. Kikawo ji e police, kikawo ji e NYS. Mane kinyalo duogo irwa kaka joma tindo ma kaluo tikonowa ni sirikal ni nikech un e iye okonyowa kama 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 kama. An gima nyalo kwayo leaders wa mane iye kacha. Jakom watero e UC en ok wadwa ni omendule issues mag internal affairs ka. But jakom nosekawo adwa nyiso Mheshimiwa Odoyo Wede ni onge Ruto ne onge gi capacity mar yiero Wandayi mabed minister mar energy ka jakom odagi kata ka jakom ok oyie. Kata Wandayi no mokwongo ne ok oyie kawo tijno. Mbadi the same. Joe the same. Oparanya the same. Koro gima timore kae ni jakom ema noyie ni jok manogol e ODM go ogolgi gidonj e sirikal gikony sirikal. To koro nyaka sani rowere mag Gen Z ochung' e tok ng'a? Kose pod Wan rowere sani rowere kaka mag joma Gen Z tindo, ni kendgi? wan sani kaka joma tindo wakwong awuo kaka dhodwa ma kaluo, then koro awuo kaka Gen Z ma Kenya. Dhodwa ma kaluo kaka joma tindo, wadwa nyiso josiasa gi gi jotelo gi mane sirikal ni kochopo 2027, 2026, 2027 kik ubinwa gi narrative moro ni sirikal marwa ka wan we are not part of that sirikal maruno. Bi abiya gi list mikonowa ni jokama anto nyicho miya Lake Basin Mall. An yudhe masendiko e tich gin yudhe machalo kama. Nyiri gin kama, chuo gin kama. Kwa confirm mano, Odoyo Widi kidwaro MP ma Kasipul, an mana Kabondo kacha neighbor ni, abugo goni campaign motegno kabisa. Wandayi bo timnwa kamano, Mbadi otimnwa kamano, gino notimnwa kamano. About the nationwide, Gen Z ma Kenya ka, wan sani pok wa make a decision ni wadwa bedo bang' ng'a in 2027. Actually sani kipenja, tabo nyisi ni Gen Z's wish kata ni Matiang'i nyalo biro kamoro amora, miracle moro nyalo timore. Ni Matiang'i kijana moro ma ya Kisicha obi to chung'. Matiang'i mane minister mar Ang'o momiyo? Obi ochung' kaka president. Wanyalo support. Gimomiyo en niya, ka jowa ng'eny wan osomo, Matiang'i ne minister mar education. Matiang'i notieko cheating mar exam ma edhi manyo amanya e Kenya ka. Ma nyaka skunde madongo machalo Alliance gini ne manyo mana A. Kogol Matiang'i kanyo, otere docket mar interior. Matiang'i as a minister of interior, ne wanyalo neno ka ne nyalo dhi nyaka e school sama ji timo penj. Odhi nyaka e school even before. Openjo principal ni apenji. Mae kama nyithindo ninde. To ukawo pesa unyiewo go school bus. Pesa pesa monego ang'o manomoni nyiewo loso dormitory instead of nyiewo school bus. Waneno nyaka institution ma Matiang'i odhi e classroom to penjo nyithindo ni oting'ane science textbook mantie. To nyithindo ting'o science textbook abich to lesson mar science ema onego bed ni dhi mbele. To penjo principal ni japuonj mar science ni kanye? Ni japuonj onge. Nyithindo osepuonj science for how long? Eh, nyaka ni, ni japuonj osebiro diriyo kende. That is a man, wadwaro ng'ama is hands on. Ng'ama komi tich to implement gino monyalo dhi kata kien modhi ong'i and sani nyamo wa believe ni nyalo timo mano apart from Raila Odinga ma Mheshimiwa Odoyo gini wacho ni koro sani osetiyo ok onego bed ni waluwo ng'ama wa believe sani kaka joma tindo ni nyalo timo mano en Fred Matiang'i nikech waseneno ka nitie achiel ariyo adek mosetimo another person madwa nyiso jowagi ni be kata kapo ni wan gi jakom ni en kacha odhi e AUC kik gi underrate the factor mar joma tindo e siasa masani and most of leaders wa makaluo an adwaro bedo open kata mana gi jakom ni ang'eyo ni factors mang'eny nitie kendo ji gore iye kacha kabisa but nitie gimoro ma kik gi-ignore kik gi-ignore this young man called Babu Owino that young man akia lakini ing'e ni juogi mar siasa be poroga kuom ji naneno kata Homa Bay To ka ng'adi kata matin Jacob wacho ni loso e lo rowere matindo ma Gen Z ma joluo kaachiel kod Gen Z ma Ma Kenya general. ka. To Gen Z ma Kenya kae dong be sani waseneno ka osechak ti kodgi e yo marach gi josiasa. Nikech adier adiera kwa wanyalo menyo achiel ariyo adek Gen Z mane gin vocal ahinya e kinde ng'anyo mago mag rowere mag Gen Z. Sani waseneno ka nitiere josiasa moko momakogi. Nitiere, nitiere mago ma nitiere tok jatend piny, nitiere mago mantiere tok jo ODM kaachiel kod kata Kalonzo. Itiyo kodu marach. Joyce adwa koni ni number one nyaki i accept the fact niya during Gen Z's demonstration sama ne watimo demonstration nitie ring leaders moko manobedo abducted mago jok mane nie sirikal by then kaka Mheshimiwa Dowe gini ok nyal nyisowa ni tang'o omiyo ne gi abduct gi yet the president magi support no promise wa ni gik mane Uhuru timo kata regime mane Uhuru timo chon ne ok dhi timore sani adwa nyisi Joyce ni ing'e ni sirikal ni ema ji osenegie e yore ma ok oriere tir maloyo kata sirikand Uhuru Kenyatta but jatend piny masani nochikowa ni en sirikande ok bi chalo gi sirikal mokalo cha gima be nyaka ing'e Joyce ni Gen Zs notho mang'eny ma kata AG nodhi e parliament monyiso member of parliament ni ok onyal account ok onyal golo the actual figures mag jok manotho but this government mo Mheshimiwa Odoyo Wede gini support bende pok obiro mo compensate jok mane ginego innocently nikech jogi notho innocently magi ok josiasa moko man gi kombe moko minyalo wacho ni nitie gimoro mane gitetea government nowacho ni ne gidhi compensate these families nyaka sani onge family mosewuok ayanga mowacho ni otimre nade ochule Kata kamano, itiyo kod Gen Z marach kaluwore ni sani moko osemako tiend josiasa moko kose pod gichung' achung'a kigin. Gen Zs gima timore niya jok mineno mako josiasa mokogo gibe gimanyo mana yo mar ginyalo dak go but kochopo 2026 2027 we will make a decision Gimanyo ne Mana mana kaka Odoyo igi. Wili ne- Mheshimiwa Odoyo Wili ne wacho ka sani ni ki oluongi e sirikal kik irit barua kuong idonja donja kasto barua bi Kapok bang'e wadhi e yueyo machielo, Odoyo Wili ang'e ni nitiere gik mathoth ni dawacho. Yawa, wachni tek manade. Ukoni joluo mane sirikal onyiso joma gindiko. That is what Ji 1000 mane Rigathi otimo ka niwinjo konyiso jo Mount Kenya. Of course it is illegal, you all know. Ni ka favor jothurwa mandiko. To en gima ling' ga ling'a. Chieng' moro biro mana neno gi wang'u. Wabeduru joma tindo to wabeduru joma bith. Ing'e ng'ama bith? Nitie muma moro e buk miluongo ni Ecclesiastes 7 kare 3. Owacho ni ng'ama ineno kobet ga ka wang'e ojonyno, jony mar wang'e no en bith. Ori aoya ga. To kichung' kowinj kiwinjo koni hele, kare ng'ani chalo mana kama. Nitie legal issues e joma indiko go. Kawuono sama wabet go kani, Dr. Raymond Omolo kawo nyithi luo 600. Nitie Tom Mboya University Homa Bay. Ipuonjo gi German language kendo ipuonjo gi German laws ma gibiro wuotho gi streets of Germany. Ka gitieko, kaka gin 600 no te, gidhi. Mano namba mok rom kata gi mane Tom Mboya otero Amerika. Mano namba mok rom kata gi mane Ojodo ondiko e polis. To kata mana mindiko ka, kata mana jopuonj mane indiko gi, ka ok en mana kama ikuodhe wach, bade ni kanyo maduong' kabisa mondiko to ok inyal lando. ni koro idhi e rally kata ioro doyo wede ni dhi lan notimo ing'e ni mano is illegal mano ema nineno koriembo ng'ane tich omiyo un kudre uru akuda weuru pingo gimoro nikech to kaka ing'eyo ni nitie ng'at moro iluongo ni Ojode Goyugi ne gitiyo gi katiba machon katiba machon cha ne onge checks and balances mang'eny omiyo nonyalo kawo lori moter Kiganjo sani ok ditim mano nineno ka not, jo, jomoko notemo e KRA ka noduok gigo te ma onge ng'ama noyudo tich omiyo nyaka wang'e ni koro wan e katiba manyien ma koro tiyo to e wach mar ni ikona ni jakom ema noyie mondo ondik Wandayi gi Mbadi mano to adier no, jogo to Ruto ema noyiero yie to noyie ni mondo ondik jo ODM to ng'ama ne yiero ng'ama ondiko to en President William Ruto an an sani an jakom mar Lake Victoria South Water Works Lake Basin naseaye koro kanyo to adwa nakony matin No, it's okay. to awinjo wacho ni jo, jo Gen Z pok owacho Gen Z gionge gima ginyalo wacho nikech nonyiswa ni gionge leadership gionge political party gionge kabila gidhi wuoyo gi dhong'a ka gionge gimoro to gima nyisi ni en mana ni jogo nogali ni kia Gen Z had very clear leadership fund resources and joma ne back gi emomiyo ne ginyalo wuoyo emomiyo nyalo keto demands emomiyo ne ginyalo refuse requests emomiyo ne ginyalo loso chenro e Uhuru Park ma gidhi e rally ipani gigi inyalo tim ka onge leadership kik ugalru unu jopod joma tindo to gige Matiang'i mineno timo kama ka iluongo ni public show talking to the gallery in minister inyalo wuok ni idhi e bed, e bedroom nyithindo ni idhi penjogi ni to unindi ang'o nitie officers e bwoyi kanyo monego odhi otim mago policies teach minister ok inspections policies ni gima kama nyaka tim rules mag dhi e school en kama gate nyaka ket ka windows nyaka bed open, openable from both inside and outside easily mage policies ma minister onego preside over maketi to ok ni imbi wuok ni mondo jopiny odhi oneni populist politics wach mar abduction to dwa ni mondo waye otindu joma dongo nobody abducts anyone police only arrests to ing'eyo nitiere joma ng'ama nobedo abducted say example Willis wuod Luo mos kuom thone mache ng'ama nobedo abducted gi jonjore modhi onegi kata thuolo mane pok Ruto bedo jatelo abductions ne timore gi jonjore to police obak ok abduct gi arrest en mana ni ginyalo arrest ng'ato illegally ng'ama ok onego bed arrest mago timore to police arrest kendo kuma gibedo arrest no iyudogie to compensation mar Gen Z bed bano udhiye mos nikech kibiro dhi penji ni to sama ne udhi e street nudhi on the strength of article 37 mawacho ni you go and demonstrate peaceably and unarmed sama adonjo ka aneno kuketo video moro ka ma kite bare e kind police gi jopiny go polise ka are outnumbered 20 to 1000 how are they going to defend themselves naneno ndalo moro jafwambo moro ka nogo tiende nduru nobedo bedo bedo to polis moro noa Uganda nokoni kidwa ni mondo ibed safe kama ji ng'anye it is a battlefield moting'o jong'anyo moting'o polis moting'o jofwambo ji adek gi moro ka moro nigi equal chance of hinyruok kaka jafwambo kidwa cover ng'anyo bed e side mar polis ng'anyo ni kocha koro bunde dhi kocha in in koni to kidok ko jong'anyo nidwa ni manye polis moro matimo tim marach igo picha you are taking a big risk ibiro hinyori omiyo act moro be nokel ka machiegni ni ng'ama oluongo ng'anyo ema biro deal gi the damages mag ng'anyo ang'e ni mano ing'eyo kik wawuondre ng'ama biro bedo compensated akweri onge kata mano ng'anyo 2023 ka ng'ama bedo compensated onge nikech breaching parliament is not part of ng'anyo ma the constitution envisage throwing stones wang'o Phoenix House wang'o ginene iluongo ni Ibrahim's mall mago gik mano joma notho ni jong'anyo onego ka gititie iyiero gi nang'o awinjo ka gikelo excuse moro ni ng'eyo ni nitiere jonjore mano infiltrate it is now you people emonego ugane to jonjore go ne gin ng'a gini nikech police to romo gi jong'anyo gikia ni ere Gen Z jo Gen Z be ne ok odhi ka police mowacho ni wan jo Gen Z koro wadwa ng'anyo wan ng'ane gi ng'ane gi ng'ane gin be gikia gi jong'anyo idilo ka jong'anyo jonjore ma wang'o udi idilo ka jongarudi jobakidi idilo ka jobakidi jomuk parliament idilo ka jomuk parliament omiyo kudwa ng'anyo to somuru jo Catholic sapo thith ji wuotho mos mane ng'anyo ma constitution envisage Mheshimiwa Wedi, don't Auntie. get away with this. Huh? Ineno, let us not wa support an illegality within the police. Ni, it is a right. Police Tich gi e ng'anyo. Ok en go lisasi kata ginene kata Mano adier. kata goji. Mano adier. Actually, tich gi en ensuring the security mag joma ng'anyo go to wherever destination magidwa Kata dhiye. giba kidi tiwegi aweya. Ineno. Kata gimuko Gima gate parliament gin tiwegi gi an aweya. wang'eyo ga ni gima kelo ga bakidi no en sama nikech polise wa ma Kenya ka they act unprofessionally. Gin pep jo talk, polis ma bwana. ka gineno ji kochokore ni to gisebaba tear gas ma kata gima gima jogo timo. That is that has been You know, in police isebedo ka, is supposed mheshimiwa. to act. Koseneno ka uchomo udwa dhi muomo valuable goods in a shop, they're supposed to block. Mheshimiwa, you. before you And joined the attempt government- mar blocking no, ema koro wang' gas bare. Mheshimiwa, before you joined the government, kapod in kodwa koni, ning'e maber ni onge samoro amora mane wanyalo timo maandamano kata obed ma peaceful, kata wadhi wabet mana e university way kacha wabet e ndara kacha gi jakom gini ma polis ne koso mar baya baya tear gas kuomwa ma kata gima Apenji, watimo. kusebedo e ndara And that is an exactly- adwa tero nyathina osiptal polis nyaka golu e ndarano kudwa ng'anyo ma peaceful Uhuru Park lach dhi ubed Uhuru Park kanyo uwer tuchiemo Kata tumadho kamano soda. bende wang'e ni Ng'ama ne biro nitiere pogo. chik moro manogol ni polis ok onego bed ni tiyo gi tear gas Yeah. kaachiel kod Aparo ni kata police bayo brutality. risasi Yes, ema ne joma ng'anyo. Ok wanyal, ineno mheshimiwa, throwing. ok Iluongo en ni gima police rach brutality ni no. wa support police brutality. Iwinjo sama noneg ng'ama no ng'ama no abduct Willis. Police ma Ne ok Kenya awinjo ka. ng'ama owacho police brutality. Police ma Kenya Be nitie ka. ng'ama nowacho police brutality? Mano dong' en kaluwore ni gin bende ne gintiere kod Yeah. rakruok Yes. moro gobila. Eh, e kaka Eh. jong'anyo gi noketo police Police ma brutality. Kenya ka nyaka respect Jong'anyo human noketo- rights. nong'anyo noketo- Right to peaceably demonstrate. The same way, You yan know? mano kadhi e ng'anyo, police must expect, protect my right. Ipani ji adi moketho business gi, joma nowang' Ing'e ni motho ka, Mheshimiwa dak wuoye Wede- right ing'e ni gi. Mheshimiwa Wede Wuoye Joyce. right mar ji Mheshimiwa te. Wede ni- The Joma police- nowang', joma ne jong'anyo wang'o. Guwuoye right gi. Yes. Joyce, To ing'e ni Phoenix Mheshimiwa House mano Wede wang' ni- guwuoye right gi. Yes. I remember very Yes. well. They should be Ka compensated Mheshimiwa as well. Wede- So, Is in dine public police domain. were act, Yes. we would have had more people dead by jong'anyo. We would have had more property destroyed The by only jong'anyo. point mantiere wachno Kenya en ka, ni ng'anyo nitie chik mar nitie timo gik joma- mane otero wa e nitie joma street biro e ng'anyo peaceably. Aye. To adiera mar Nitie wach en ni nitie Yeah. jomoko njore moko nyalo donjo ei Donjo ng'anyo ei. ka. Tij polis Koro en jomotho niya, ne jonjore go. tij polis en niya, onego ging'e ni to jok mang'anyogi, jonjorego gimako gisoye e ang'enge. To polis ok nyal nywando jomobiro maber pigania Osiepa. weche Aye, we wakaw mabeyo. yore moro Street man maduong'. 50,000 people to un polise Eh, piero ariyo. tiji en manyo Idwa jo- yiero jonjore ei jogi. Imanyogi mi, mano e tiji mondiki ni. Ai, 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 We wakaw weche yueyo manono. mar ariyo Yeah. mondi nyakwara Mogi Ajwang' wakaw yueyo madundo kwaduogo ote magi bende abiro bedo kasomo kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4 pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngugi ama Kamlesh Tiles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Rajvir Singh Babar. We mondo anyisi adiera. Ing'e ni en ka akia kata muro pi. Ere kaka nanyalo loso carrot halwa? Onge wach. In koro idwa wacho ni mama kia kata muro pi? Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' mondo wadhi mbele kod twak marwa kata chenro marwa mar Rupiny okinyi ma kawuono. Asingoni nabobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abobedo kasomogi achiel kachiel. Ote mokwongo kanyo kwanyalo yudo mano ote mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni siasa ka, Kalonzo to tinde wang'iyogo en oling'ga oling'o oling'o ga tiende achiel e pi opimo opimo go tut pi kirango kata joma oluore most of them gin political rejects. Odhi mbele kowacho ni ji kaka Waititu gin joma ne oserumo politically kochako omede rigi ji to koro girumo chuth. Luongo Gachagua e Azimio ok dhi bedo mayot nikech podi nitiere jowasike ma podi nitie Azimio. Gima Kalonzo nyalo timo en luongo Gachagua e Wiper nikech Riggy G onge chama. Onyisa ka ni Joyce penjna jolony ni chutho Azimio en mar jomage kisheria nikech gini bago jopiny. Bende oyiene ng'ato donjo e riwruok moro e kore koselor dhot. To bende nitiere okenge mowinjo jasiasa kaw kapok oriwre gi riwruok mane osebedo sealed. Aluwo chenro ka an Umoja e Nako. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom penjo ma kamano. Ezekiel Manyala bende wacho ni Azimio ilikuwa muungano wa kisiasa. Kalonzo ana haki zake kama mwanaazimio. Vile vile Kalonzo huyo huyo anaeleweka kama kigeugeu tangu awali ambayo mambo zake siyo ya kuaminika. Odhi mbele kuwacho ni kile tunafaa kufahamu, Kalonzo ni mwanasiasa wa kale na ana umaarufu wa kisiasa. Iwapo Mheshimiwa Gachagua ataamua kumuunga na upande mwingine Mheshimiwa Raila akose kufaulu katika azimio lake, basi kutakuwa na kizaazaa katika siasa ya Kenya. Tusubiri tuyaone mwisho wake. Erokamano ahinya Ezekiel Manyala, ing'eyo Kiswahili ahinya. Bahati Afrikana bende wacho noneno ka intiere county 047 wacho ni an ayie gi Odoyo Widi kaka oleronwa weche mane otimore e tok pasia. Odhi mbele kowacho ni mar ariyo an ok ane yiengni moro amora maponi Kalonzo Musyoka kod jotelo mamoko ma pacho kae kama oting'o mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua biro kelo yamo mapek mar siasa. Mar adek, wan kaka joluo onego wabed gi mor nikech Raila Odinga noneno ni kodhi AUC to owe oganda Luo e sirikal. Koro mano doko mor mara kaka jaluo kendo kaka oganda Luo. Mar ang'wen, owacho ni an gi pacha, aneno ni riwruok mar siasa maliet mokalo e pacho kae kaka notimore higa mar 2007-8 koro onge lokruok moro amora e pacho ka mabiro timore e paw siasa maduong' kata Kalonzo los riwruok mar siasa pacho ka. Oreng Namgor wacho ni Odoyo Widi wuoyo miweni ento en so immune to police brutality. We have witnessed a number of politicians who were once more powerful but later negi face police brutality magi ywak maloyo jomoko. Wacho ni we chieng' moro omuome obiro ywak. Aya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo okinyi ma kawuono. Kata kamano Ruth Nyathi Ochieng' openjo penjo moro. Penjo ma kamano dagomb mar chwalo ni Jacob. Mano kotudore kod kaka ng'ato nyalo donjo e riwruok. Mar siasa. Coalition. Yes. Aparo ni achiel kuom yore ng'eny mar donjo e riwruok mar siasa nikech ka ionge political party kaka sani Gachagua former deputy president onge political party nogole jouda nosegole koro sani en partyless koro nyiso ni onyalo decide to register kaka ordinary member mar Wiper kata register kaka ordinary member mar Jubilee kata register kaka ordinary member mar DAP Kenya. Mano kotimo to oseriwore ariwa osedonjo adonja Azimio. En aena member mar Azimio nikech parties ma mention go ni Azimio. Nyiso ni koro obobedo a member mar Azimio coalition. Kata ng'ama nigi party ne nyalo donjo e winjruok gi party machielo to giloso coalition manyien. Koro emomiyo awacho ni loso coalition kata donjo e coalition nigi tie gi yore mang'eny. Kamano. Ato bende ng'ato openjo kae ni Azimio ni Azimio mar jomage kisheria nikech gini baga Victor in. Azimio en mar constituent parties manolose. Nitiere gimiluongo ni pre-election agreement ma chama parties machalo ODM, Wiper, DAP Kenya gi parties mamoko madhi 21 ne obiro wang' achiel oloso gimiluongo ni pre-election agreement. Koro mago members mag Azimio. Kendo gin gi chike gi ni kidwa ni iwuog e coalition no to nyaka ichiw notice mana kaka nyocha Martha Karua, Mheshimiwa Martha Karua ochiwo notice mar mondo owuoge e Azimio. Niwinjo maler kaka Kalonzo koni gin pod gin kech kisheria kata gibedo ni chunygi nyalo gombo ni gidhi gilos riwruok mar siasa machielo gi Gachagua, lakini kisheria pod gin members mag Azimio. Onge chama mopogore gi NARC Kenya mosendiko ne Azimio mondo mi owuoge coalition no. Koro gibiro bedo members of coalition nyaka wachop e yiero machielo kata nyaka constituent parties ndik barua mondo kethi Azimio. Kamano. Aneno ka Kopolo, mano Kopolo Kopolo, mano jakanyo mar Kupet e county ma Kilifi. Bende ng'isa ka ni good morning. Owacho ka ni on the issues of police brutality, Honorable Owidi may be honest but not right. Police ma Kenya samoro bedo unprofessional seche mang'eny. Kata wan kaka jopuonje diere mane wang'anyo ne ok waketh gik moko to podi kuonde moko ne gibayo jopuonj gi tear gas lit by a lot ni nyithindwa notho nikech police mane support government mane hinyo ji te. Odoyo Owidi kaachiel kod pachi kotudore kod ote mane joneno magwa ooro mondo wadhi e topic machielo. Thuolo mara chiegni rumo. Ing'eyo, ok onego bed ni Kenya ka wabedo ni gimoro amora ma wadwaro to wadhi e ng'anyo. Ndalo moro Dong jomoko wacho ni ng'anyo ne dhok ma sirikal nitie katiba Kenya ka mawacho kaka iyiero ji e offices. To ni kwadwa golo ng'ato e ofis to wan e ndara wang'anyo. We need to pursue a legal avenue. Nyaka walu apaya mar chik. Apaya mar chik no ber. Ing'e ni ng'ato wacho ni kia ni an bende ok an immune to police brutality. An mokwongo sirikal asebedo 2 years kende. Ato ka kawuono koro an 56 years plus. To higni gi te aseromo gi police e yore ga koni gi kocha. An kata mako osemaka ne traffic offense. So wabed abeda ni wagwenyre gi police kama owinjore watudre kama. Ing'e ni chik wacho ni police must use necessary force to protect life and property. Koro ok ang'e ni property manobedo destroyed e ndalo Gen Z generation. 2 giant buildings set on fire. 6 people died by those arson attacks mag jogo. Macha to police idwa notim nang'o? And when they throw stones at the police, idwa notim nang'o? Nyaneno kaendi kinyisowa e chuny town gi media house. Exactly, in fact, it was here. Ka ng'ane ne iluongo ni Jimmy Wanjigi. Ei mtokane nitie weapons nyaka tear gas. To lawe kochopo ode to koni police ema plant gigo. To sama ne en town to ne onyiswa gigo e kamera. Omiyo wawinjre ni wabro luwo gik moko kisheria, ng'ato wamiyo gine. Nawinjo ka ji wacho ni ng'ata ng'ata manolal e ndalo mane ji ng'anyo tiwacho ni sirikal. Ipani ng'ama noloso ku, donge ipani onyalo nego ji mondo jopiny oked gi sirikal? Omiyo nyaka wa think outside the box. Kiseng'e ni sani koro ji ger gi sirikal, gimoro amora bedo blamed. Unego anega ji tiwacho ni sirikal. Uabduct ji mudho upande, bang'e dweche 2 ugolo tiwacho ni sirikal. Ndalo moro noyud ji mang'eny ka nowit e River Yala ndalo Uhuru. Nok awinjo koko mawinjo kawuono ni. Be investigation akia ni nonone mochopo kanye. Omiyo sirikal ma wantiere onge the business of abducting its own citizens machulo ushuru. Ka nitie ng'ama okoso, ibi make, ibi tere court, ibi wach wachne. Adwa ni wadhi e wach machielo ma bende dagomb mar mondo mi watwage okinyi ma kawuono, kapok watieko twak marwa. Wadong' mana kod dakika matin kende to watieko twak okinyi ma kawuono. Wang'e ni nitiere okumba manyien mar thieth manochako tiyo e pacho kae, mano tarik 1 dwe mar 10 mano ma higani. Kata kamano, okumba manyien mar thieth no osebedo kod ng'ikruok ma koni kod kocha. Jopiny osebedo ka ywak ni ka gidhi e ute thieth to pod gikale midhiero mopogore opogore. Kata kamano, ne waneno ka jal mane tiyo kaka jata tije e yor kojolo kata acting social health Authority Chief Executive Officer mano Elijah Wachira ne otere yueyo ma ochuno kata compulsory leave mar thuolo mar ndalo 90 kendo kare omi ng'ama chielo kaluwore ni itude kod wechego mag mibadhi matin mane oseneno mana ndalo matin kende kose kwasewuok e NHIF kwadhi e SHIF. Ang'o matimore e pacho kae? Nyalo bedo ni kata obedo ni wabiro e okumba manyien mar thieth to ji gin mana maka lewni ema giloko to lokruok bende pok waneno nikech adiera adiera jopiny to pod isandore ka bende nyaka sani iseye ni nitiere omenda maderom bilion 1.5 mano onego bed ni ochulo ne joma NHIF nokochulo kata kamano ne o direct pesago mar mondo mi odhi e ute thieth moko ma ok mag piny owacho. Ang'o matimore e okumba manyien mar thieth kachako kodi Victor Oindo? Mokwongo en gima lit ni sirikal ok okawo e yo motegno weche mag thieth mar piny ka. Gimomiyo lit en nikech wan gi joma nigi tuoche mag sukari, wan gi joma nigi tuoche mag high blood pressure, wan gi mine manyuol, wan gi jomoko ma samoro kaka koro gwengewa mag Luo Nyanza kocha ng'ato malaria en gima mako ji kabisa to malaria is one of the leading killers. To en makosa nikech kinyalo dhi osiptal to koro iromo ni ok nyal thiedhi ka ok itiyo gomenda ma mari iwuon. To thoth jowa bung'eyo ni onge pesa. To kata ka ne gin gi pesa tinwang'o ka osiptende go be onge yath. En gima lit. But implementation mar SHA osebedo gi ng'ikruok chakre kaka ne ochak wach wachne. Gima ne tamo sirikal bedo abeda mos, bedo patient mondo mi NHIF oti atiya nyaka gibed gadieri ni SHA ni koro ochopo e rang'iny ma koro nyalo tiyo maber. Otama ng'eyo. Nikech inwang'o ka ne gi hurry the process. To kang'eyo ni ang'o ng'awa mane dwa chiemo e wachni manomiyo ne gi hurry the process. Kipacha nonego bed ni sirikal bedo abeda piny to issues weche moko machalo mag Linda Mama ka ni wawe dhi mbele weche machalo gine ma thieth mane imiyo jok mane nigi tuo sukari ne dhi adhiya mbele weche machalo joma ne nigi pressure dhi adhiya mbele to ka sa romo ma system oseket maber transition system ma koro ji nyalo wuok e NHIF kadhi e SHA kosebedo complete to koro ji ne move koro nobedo gima seamless kisungu wacho ni gima seamless mano otamo Kenya ka to the same mistake no nyocha neno kotimore kata e issue mag CBC koro implementation is a big problem ma wan go kaka jo Kenya gima dakwayo sirikal en ni kapod nitiere ng'ikruok moko mantiere e implementation mar SHA ang'a mono yie ne jopiny oti gi NHIF nikech jopiny osebedo ka golo pesa to nitiere osiptende be mang'eny mag piny owacho mane pok ochul NHIF ang'a mono sirikal bedo gi ng'uono to mondo oyie jopiny oti gi NHIF nyaka sama koro bro bet ni gin gadier ni SHA nyalo konyo jopiny nikech en makosa ni nwang'o kaka koro jopuonj sani gin gi medical covers 3 to medical japuonj nigi medical covers 3 to pod odhi osiptal to pod otiyo gi pesane en makosa e age ma wantiere ni ma gima kisungu luongo ni it is an absurdity in our times en gima sirikal nyaka ng'i motegno kendo nyaka ne kaka loso wachno ero to bawuoro ni to leadership mar jo dakteche gin giwache ang'o gin dak giwuog oko mondo jopiny ke jopiny ma gima jopiny ka giwuok oko ma is one of the reasons ma jopiny onego bed ni dhi e barabara kata Mheshimiwa Doho Ijo ne wacho ni ok onego bed ni wadhi e barabara on everything nitiere gik mamiyo ji onego dhi e barabara achiel kuom gima nyalo miyo jo Kenya onego dhi e barabara en niya er waonge cover maber mar thieth makonyo jopiny kendo sani ji tho mang'eny nyo nitiere japuonj moro ma nyo nwang'o ajali kotero osiptal to kaka inyalo thiedhe onge pesa be onge sama ichoko ichoko matin kamaendi mokwongo ago oro kuyo na makende ne Mr. Demba mar Siro Secondary kapod imanyo kaka idwa thiedhe itero law kode operation japuonj osewito ngimane en makosa kendo en gima lit ma pok odwarone koro mano e kaka nene. Jacob in korka kori paro ni sirikal nyalo bedo ni ne orikni kod wachni mano mar Social Health Authority kata Social Health Insurance Fund matiyo e bwo Social Health Authority kaluwore ni dwe achiel kende tok kanosesidhe waneno ka koro nitiere maling'ling' moko ni jatende mano Elijah Wachira nitiere mibadhi moro mamieno ma koro miyo chunge tich. Joyce, adwa bedo clear kodi matin. Number one, Gimokwongo en ni sirikal ni nyaka nyicha chakre nyaka sani. Gisebedo gi guesswork mang'eny, gi itemo atema to ok gin gik ma bedo well thought of kapok gibedo implemented. Mano number one. Ing'eyo Maisha Card. Maisha Card ne giketo nyaka ni Maisha Card ni expire. Kikawo ID ni o expire 2032. Koro ipenjori to ere kaka ID mar ja Kenya monyuol Kenya ka onego bed gi expiry date? A ID is not a passport. Ere kaka obedo gi expiry date? Mano is a guesswork mane gitimo nade? Mane gidonjo ka to gitimo. Nikech the other regime ne nigi Huduma Namba. This regime okelo gimoro ni kia Maisha Card. Maisha Card ni is just the Huduma Namba koro giloke. To weche mag SHIF gi SHA gi koro. SHIF gi SHA ni gima temo nyisi ka ni ineno regime moro amora kodonjo nitie jok moko mamanyo ga yo minyalo kwalgo pesa. Nikech inyalo penjori niya, ang'o mane rach gi Huduma Namba mane osebedo implemented ma budget nosebedo allocated, pes jopiny nosetiye. Ang'o mane rach? Pok Huduma Namba o pick up tise change into Maisha Namba. Nyiso niya, you are starting a new procurement, new everything, new budget, everything. Pesa dhi lal ka. Sani king'iyo SHA ni, CEO minyisi ni otere on compulsory leave. Osetieko mana purpose ne. Ne nitiere pesa mane nitiere NHIF mane bedo transferred to SHA. Ng'ama ne in charge of pesa ni ne en CEO ni. Iwinjo ni propaganda nitie kanyo ni ati ni 1.5 billion olal. 1.5 billion ka de lal ni ng'ani ema ochamo CEO ni. Sani de koro en e court, de koro the industrial government have hold the apparatus mag timo investigation. And that is why I always say, awachoga pile pile ka, ni wateme jowa mane leadership, wateme wabede kaka the Western countries. Western countries, inyalo bedo investigated for 2 years kapok ineno ja police e dhodi ni obiro maki. By the time mibiro keto pinge lweti kama, miteri e court, the case is watertight ma onge yo moro amora mibiro buodhogo. Lakini Kenya ka, kata kawuono ni in gi nani owadwa cha gokinyi, nipenjo ni DPP o drop cases. Ang'o miyo DPP drop cases go? Nikech cases gi nomako amaka ji makata investigation moro amora mosetim onge, itero ng'ato e police station for purposes mag PR. Koseket ng'ato e police station kacha osebedo recorded, itere court, onge DPP, onge evidence, case dhi collapse nikech DPP cannot answer questions before a judge. Koro chune ni o withdraw to save our face from embarrassment, o withdraw the cases. Ang'o mamono the Kenyan government and the police bedo gi a structure machalo the Western countries whereby you investigate a case before you arrest. By the time you are arresting, you have a watertight case ma inyalo present before a court of law and finally we can see conviction. Nikech wang'eyo ni Kenya ka majority of cases they don't end up at convictions. Kata mana joma okwalo man gi graft. Omiyo an gima adwa wacho e wach mar SHA, SHA jo Kenya, sirikal hinyo jo Kenya ma kawaida. Nikech jo Kenya ma kawaida gi ne chulo NHIF pile kaka dwarore. Ang'o mamiyo sirikal keto yo moro ni ng'ama pod ok nyal yudore e SHA oti gi the system mar NHIF nyaka chop sama SHA nyalo cover all Kenyans kendo ng'ato ang'ata mane ni NHIF nyalo yudore e SHA. To e wach mar allegation mar CEO, CEO no otere tero on leave mondo jo Kenya olal pa jo Kenya, ibiro redesign to another sector, ibiro tere kamoro, pesa ma purpose ne mana nitie kacha cha ose serve, osemiyo jok mane dwaro pesa mar NHIF, osemiyogi pesa en wach ni oserumo mm. kamano. Odoyo Widi pachiko tudore kod chungo e tich mano CEO Makojolo mano mar SHA mano Elijah Wachira. Ing'e ni ok wang'e ni ung'eyo kaka siasa liet Kenya ka. Nitiere nyaka joma wan gi e sirikal ka to sabotage sirikal ma wantie no. Kendo gitimo timbe moko mamiyo jopiny chich gi sirikal, jopiny tang' gi sirikal. To wawinjre ni sa asaya mokel gima nyien, nitie gik ma kisungu luongo ni teething problems. Kidar e odi midake sani, midhi e ot manyien, an gadieri ni ka kiny ichiew, tibiro manyo toothbrush dakika 20, gima nyiche dhi tikawo kane. Samoro inyalo kata end up ni tede sitting room. Kata kamano tinde nitiere yore manyasani ma ji dak godo. Kata manyasani go, nyaka gik moko gwenyre. Nikech ing'e ni ot misedake piyo, gimoro amora ing'e kama nitie. Kidhi e ot manyien kata idar mana nyasani, gik moko nyaka iyud ka ma koro ikawo koni, chon ni ikawe koni, bedroom nyicha ni on the left, koro en on the right. Mago gik ma nyaka bedie. To nitiere be ji e iye kanyo, nikech siasa moro ne liet nyoro ka, mane idwaro ni mondo gi paint the president as incompetent as possible. Mantie nyaka jomoko mane nitiere ei sirikal ka, mane otudore gi joma nineno kelo Gen Z, mane sabotage sirikal from within. Omiyo wawinjre uru ni tuk siasa ni en tugo moting'o juok, moting'o gik mang'eny. So wawinjre ni project nok obedo hurried nikech nitiere problem moro na wan go e NHIF. Jopiny ne ok nyal ng'eyo. Ne nitiere osiptende ma bandia mang'eny ma iyudo ni osiptal maonge kata theatre. Iyudo ka gi claim pesa NHIF kuchocho notim surgery chiegni pile pile. Ji noludo gini loso go pesa ma nyaka nobedo abeda overhauled. To sama obedo overhaul no, ochalo sama itimo operation. Rem to nyaka iwinji kata wang' nyathi biro wuok bang'e kotimni operation. Rem to nyaka iwinji kata wang' kidonda mane ing'ado nino biro wuok bang'e. Omiyo wawinjri awinja ni wabiro dhi mos to gikone SHIF ni biro bedo maber kendo biro serve wa. Some of the people mi tiyo gi SHIF ni gibiro chudo ka thieth gi oserumo. To ang'e ni nitie jo kuonde moko midware deposit and all that. To useneno ni nyaka nochakre kama koro wachope ni koro obedo smooth mos mos. Ma ji mang'eny ma bende wacho ni an nosava maber kabisa. Ing'e ni chon ne nitiere gimiluongo ni expiry date e ID. ID na makwongo kawo ne en 10 years. Gimomiyo niketo expiry date e ID nikech nyaka picha ni mane ID no lokore. Kane itin to koro kichako itieko higni 10 koro ng'ato ok nyal identify gi picha mane go 10 years ago. Kata an ID na ka picha mantie king'iyo sani to inyalo wuoro ni ok an. Gi gik mang'eny, they are also place of residence nyalo lokore and so on. Mano emomiyo ni iloko gigo. To ka oloke to onego bed ni manyien biro automatic. Picha midhi loko manyien. Those biometrics mochange go ema iloko manyien. Nitie jomoko ma nyaka thumb prints manoketi koro lokore. Mano emomiyo gik ma kamago ne timore. To awinjo kuwacho wach arresting after investigation. Yes. Nitie gik mang'eny mi kiwinjo ni ng'ato timo fraud e bank, titimo atima investigation miyud ni mae ng'ama okwalo mae okwalo koka idhi arrest. To a criminal offense, a capital offense, ng'ama onego ng'ato, kidwa rito ni tim investigation, lewni manonego ng'ato manotimore moko osepando moyiecho mokan ma samoro oringo pondo odhi Uganda. Emomiyo there are cases where we arrest you immediately, wadhi wapenjo court ni court, yienwa uru wakan ng'ani ka matin kapod watimo investigation oko. Nitie seche moko ma bende oko kuro be koweyi tidhi interfere gi witnesses. To gima nadwa wacho kopogore gi weche gi te about criminal justice ma Kenya ka kawuono. Chik moro nokel Mana kane mapiyo piyo 2010. kwatieko kaachiel kod Chik wachni manokel mogik. 2010 ni nokele ga lot of activism manoket ni ng'ata ng'ata kata ng'ama odhi e duka mong'iewo beti mong'iewo tupa mopako moketo spy mong'iyo ni ng'ane koro dhi ode modhi obete pod kiyudo kodhi kuchocho to kiny court osemiye bond oduogo oko to sama omiye ni kata witnesses koro luor ng'ama nyalo dhi beto ng'ato brazenly kamacha in ema dang' idhi bed witness omiyo wadwa ni mondo court on day one decide ka it is a premeditated murder ma ok chiwe bail. Bail ni ema osemiyo ok wanyal deal gi criminals maber Kenya ka. Wachni mogik Odeyo Widi. Ne oganda Luo e thuolo masani wan kaka Luo wan e sirikal mogwelwa to sirikal mogwelwa ni ogwelwa mondo wan be kaka oganda Luo wachame gikeni mag Kenya e thuolo moyudore. Omiyo kiwinjo ka ng'ato wacho ni wan waonge sirikal nikech onge winjruok, otemo nyisi niya ni siasa mar akwede ema miyo iyiera mayot. Ok wabed e sirikal mondo wayud gima wakwedo sama wa campaign. Mano e gima chendo nikech joma nie sirikal piem go tek. Omiyo wawinjre ni ng'ama oyier e bunge, ng'ama oyier e MCA, gin e sirikal, gichamo msach sirikal, kendo sirikal miyogi pesa ma gichiwo go dongruok. Wanie sirikal, kik waket ni wawuondo jopiny sa ka sa. Erokamano ahinya Victor, wachni mogik e bwo Jacob achak kodi Jacob, e bwo nyiriri 30 thuolo marwa morumo. Adwa kwayo jowa matindo moganda Luo ni ka wadhi mbele nyaka 2027 wabeduru ni wanyalo make informed decision e jotendwa mobro yiero to kendo wabed ni wa demand accountability kuom jotendwa gi. To ne jotendwa mane sirikal moyier mawuok kaluo, wang'euru ni gimomiyo wan e sirikal en ni jowa nyaka wamany ne jowa ma pok ondiki opportunities e sirikal kuonde ma wantie mondo wa empower our community back. Yes, oketi kaka jatelo manyalo serve Kenya te, lakini wang'iuru dala kaluo ni jowa matindo mokoso tije bende wayudo nigi thuolo mar yudo tich. Mano e kwayona. Erokamano ahinya Victor, wachni mogik watieko. Erokamano ahinya Joyce. An wachna mogik en ni Gwetao mar Meg Whitman en news maber kabisa ne jo Kenya kendo en a show of maturity nikech kanyocha opogore gi telo, opogore pache, opogore gi paro mar telo manyien ma sani jo Amerika okelo. To maturity kata lony demand ni koro nyaka ogwe tao mondo ochiw thuolo. To Kenya ka be nyuwinjo ka ywak nyong'eny kabisa kaluwore kaka nyo obedo osiep gi sirikal, to wageno ni mature democracy machalo Amerika onego bed ni koro ambassador mare Kenya ka to bedo ng'atno ma ng'iyo sirikal kendo puoyo sirikal e gik mabeyo to kendo siemo wang' sirikal ka sirikal timo marach. To en nyo waneno kodwa bedo machiegni ahinya gi sirikal ma ka ji ywak. Koro gwene tao jo Kenya mor kabisa. To an be kaka Victor Oindo ma wuod Kabondo Kasipul en amor ni odhiyo. Warito ni ka Trump oseloso sirikal next year to dhi kelonwa ng'at manyien kendo ma wabiro tiyogo maber. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Soma ne moko kuom ote ma joneno magwa cholonwa kae. Ken Oduor owacho ni onenowa kae entiere Homa Bay County. Onyisowa kae ni mos na Odoyo Widi. Owacho ni an asiro sentiments mag Jakom Lake Basin Development Water Agency Odoyo Widi on police brutality. Onge ng'anyo ma peaceful e Kenya kae. Ka bende Apollo Kopolo bende ochako chwalo ote moro kae. Ka bende owacho kae ni keto policy manyien ma obedo mongirore ok yot. NHIF osebedo for some time kendo nochomo kama koro ne oriere. Instead of changing the name to SHIF kata SHA, sirikal nonego omeda ameda strengthen the already existing policy to make them better. Otherwise, owacho ni starting a new policy before the initial one is fully stable takes the country 10 steps backward after making 4 steps ahead. The CEO said that the government is messing by implementing a new policy. That's why he has been given a leave. Mago moko kuom ote ma joneno magwa ochwalo nokinyi ma kawuono. Agonu erokamano ahinya joneno magwa kuom bedo kodwa. Kaachiel kod in Odoyo Widi, Jacob Omondi, kaachiel kod in Victor Indo kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono bedo kodwa mar mondo mi wabed e twak. Gi kanyo wachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo nyakwar Ramogi Ajwang'. Warom kende chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi. To ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondo ibed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare, keti e mbele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod The Chwalist wuon wuon, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni ma chenro mar pok opogore mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono akeloni chenro ma kama kantiere e gwenge mong'ere kaka Kanyamkago kod Duogo mantiere kar chung' od bura ma Uriri e kaunti mano ma Migori. Ang'e ni dibed ni penjo ni pok mane ma bende adwaro kelo okinyi ma kawuono. Dibed ni iseneno tol mating'oni ma bende omin kitiyo kod konga. Jomoko luonge ni orusubo, jomoko bende luonge ni osiro paka. Entiere kod nying mathoth kaluwore kod gweng' ka gweng' ma bende iwuoke. Mae pok ma bende wadwaro tang'oni okinyi ma kawuono. Jomoko kete e sufuria, jomoko kete e besen, traf e kind mamoko. Akia ni bende isenene, po nono ni isenene tikia tije, okinyi ma kawuono wadwaro leroni tije. Antiere gi miyo ma bende osebedo kaloso gi e gwengegi mago mag Kanyamkago kod Duogo ma bende biro bedo kaleronwa. Aneno kodhi nyime gi mino moko kuomgi ma bende obiro bedo koyangonwa kodhi nyime gi chenro ma kama. Arwaki ni machiegni, ma chenro mar pok opogore. Kwachako, inyalo mana chako gi nyingi, ilernegi, tinyisgi ni inya kanye. Nyinga Nancy Akoth, anya Gor ma Nyakach modak malo Ulanda but Nyakach to kiduoka to ok anya ng'e maber to mana Ulanda no ema onyuola ei Alego. Koro kondo mang'eny go to ok anya ng'eyo. Koro anyar Millicent Onyango, James Onyango, Kabogi. Nancy kinyalo mana lero ne nyikwa Ramogi Ajwang', wantiere e gweng' mane? Sani Tachika Mgundho monyiewo loko chia. Bende kopogore gi mano, naselero ne nyikwa Ramogi Ajwang' orusubo, osero paka. Koro inyalo mana yango negi ni en pok mane mintiere godo. Ino ni ema Nyasaye nonyawona rieko mondo atim nade, achiem go. An owuon kodhi korka sikul otama. Gimoro amora kata dang' igola nandik kata ndik gi English adhi kono akia notama gi dholuo. Koro kanabedo piny tabedo takon Nyasaye ada chiemo nang'o? Familia an go tada chiemo nang'o? Koro ema nabedo abeda piny to kama nadhi atede ayudo ka gini dhi mbele. Koro ema napuonjora e wach mino ema chiemo godo. Ochako bet higa moro 2020. Koro nikech nwatugo ka wan nyithindo, watugo atuga gowadwa moro, watugo atuga, kwasetugo to chieng' moro abedo piny takoni ah, to twang'o wuoche ni titwang'o nang'o? Takawo wuochena ema achakogo. To but joma ne nitie bende neno kaka aloso. To gikoni ah, tang' ane wuochena kaka itimo. Kane aloso kata achiel to gikona ni to kinyalo tweng'o, bed abeda piny itweng'. Koro kanyo ema nayudo go chir mar twang'o wuoche, ayud kaka akonyorago. Koro mago e gik manyalo chiemo godo. Gimoro amora ma dang' awach mopogore gi gik moko ariyogo to onge. Manyiso ni Nancy ok osiro paka kende miloso. Kende mago ema atimo. Bende motelo niwacho ni e gweng' ma bende nintiere kapok nibiro koni, ji naloso siro paka gi. Manyiso ni nipuonjori e kinde ma kamago. Donge koro kaka na kama natede, atedo kamgundho. To ayudo ka gini dhi mbele. Takoni ah, gima dhi mbele ni, juok miiro kani, abe wadonj atiyora nade? Aire. Koro kanyo ema nachako. Bok aneno ka jogo timo. Koro kaka gitimo no, e kaka be akawo tatimo. Tang'eye gi odiochieng' achiel. Koro mana ng'eyo go be nadhi auso, onge mana tweyo kata achiel. Tol mimino, nikech wang'e ni nwaseluongo gi gi nying mopogore opogore. Akia ni un uluongo gi nang'o koni? Nyinge mage muluongo gi godo? Gi kae, taluonge ni osiro paka kata olusubo. Yo mage mang'e go ka. Koro machielo to koro ok ang'eyo. Bende ing'e ni nitiere rawere maneno kata mana chenro okinyi ma kawuono. Kata mana ji ajia ma samoro pok noneno kata siro paka, pok ne giwinjo kata mana nyingno. Tij osiro paka kata orusubo miloso ni tije nang'o? Osiro paka inyalo ng'awe sofa, inyalo tedo chiembi moro ting'awe, itweye malo ting'awe chiemo ma mbura ok nyal biro to donje. Kata inyalo mino, inya tweyo tiketo kata e traf, ing'awo traf mano mondo kik traf kethre. Ma koro chutho chutho inyalo wacho ni inyalo pand kata kode chiemo, inyalo ti kode e yor pando chiemo kamae. Yor kano chiemo, yor ng'awo trefe, yor ng'awo kawo traf tiketo kata e sande moko ting'awo malo. Mar mondo mi ng'ato olos orusubo kata osiro paka ni, requirements, gik mage madwarore mar mondo mi ng'ato olos orusubo ni? Mondo ilos osiro paka, imanyo tuoro, kisemanyo tuoro, imanyo rangi. To kisemanyo rangi, ichwake kendo. Kisechwake, tichako ling'e. Koro iling'o Ichake gi piny tikalo iwe nafas kendo idhi kamano tiwe nafas iwe nafas. Mano ikawo rangi achiel iseng'adogo. Ichako ikawo rangi machielo kata ka purple tichako ikawo tiling'o kuonde modong' ka. Titieko mano ichako ikawo rangi machielo. Bende iloso kotenore kod rangi, akia gin rangi mage mitiyo godo nikech kananeno aneno ka rangi mopogore opogore itiyogo. Rangi ma green, pink, GV. Bende ng'ato nyalo penjo ni gin dye nikech rangi kiwacho rangi ing'e ni rangi nitiere kido mathoth. Kata dye be samoro nyalo golo rangi be. Aa, ok gin dye, gin agina rangi tiolo gi e pi. Eh, gichalo mogo mogo. Mae aluongo ni pink. Kaka en sani ni to ralum, to kiole e pi to en pink. Koro mondo alokgi, mondo giket rangi mopogore opogore, mondo giywana wang' customer. Nikech ka en rachar kama, to ok onyal ywa customer. To bende ang'e ni osiro paka ing'awo malo mar mondo mi ing'awe dong' inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ing'awe nade? Kaka inyalo ng'awo siro paka ni, ing'awe e kona emitweye. Nikech kikete e chuny dier ot onyalo go wiyi, koro kona no to ema obergo. Wach machielo bende en rito siro paka nikech ang'e ni bende kata mana kaka en tol, rite bende nyaka rite e yo makare. Akia ni kaka Nancy inyalo chiwo wach mane ne nyikwa Ramogi Ajwang' kotenore kod rito siro paka? Dang' awach ni kaka inyalo rite nikech samoro ikawe tikete e jikon. Jikon ing'e ni en kama iro luoke molokre magalagala. Koro ritone to mana kikawo mamoko tikete e ot maduong'. Kanyo ema koro onyalo ritore ma kata dweche moko kapod onyien oler. Tich ka tich nitiere gi ber gi achiedh nade mage to ang'e ni ber osebedo mang'eny nikech itiyo kode kaka yor yuto. Challenges kata mana achiedh nade ma iseyudo kiloso siro paka gi debed mage? Achiedh nade mayudo en ma sama amanyo gini, madhi amanyo e tuoro. Nikech samoro adhi amanyogi mabor to kaka ating' gi tama. Samoro adhi amanyo kata e bungu moro, iromo gi thuondi, koro mago, mago e achiedh nade maromo go kata kadhi menyo. To bende thuolo inyalo kawo manade nikech ka nwachako aneno ka ero iseloso achiel kanyo idhi nyime gi loso moro. Akia ni kawo thuolo maromo nade mar loso siro paka? Kawo odiochieng' achiel, awach ni kawo seche 6 mondo itim magi mikawe ming'awe imanye mimoye migoye mikete otuo. En gima seche 6. Motelo bende niwacho ni in no iyudo tiegruok mar loso siro paka. Akia ni nyaka sani bende jomoko kata e gweng'ni iseyudo thuolo mar tiegogi nikech jomoko bende dong' nyaka bed ni ging'e tich mitimo. Akia ni iseyudo thuolo mar tiego ng'ato ang'ata? Nitie joma asepuonjo to ok gin serious mar dhi mbele gi tich. Dang' akoni ni asepuonjo ng'ato man serious man batha manya koni aa opuonja. Nitie mana puonjo but hawi marach nochako owuok mok koro ok wan kode achiel. To nitie moko masepuonjo to ipuonjo gi kacha chako we aweya kanyo. Gimomiyo ok en serious, e gini kitiye en tich. Nikech kata yor bedoni, yani kaka mondo ng'ato okaw thuolo mar bedoni, otek. Bedono ema tek negi. Gombo to gigombo. Kata nitie jiranda moko gombo ni mondo ong'e gino olosi. To koywak to oywago mar bedo. To odiochieng' achiel, awach kuom ranyisi, inyalo loso osiro paka adi? E odiochieng' achiel, ka adhi awach nikech adhi tok puodho, anyalo loso tonde moko, awach ni anyalo loso tonde 10. Ka onge gima timo, to anyalo loso gi 20 odiochieng' achiel. To macha adhi kuonde, akuongo amondo e puodho, atimo achiel ariyo adek, kabe aduogo atimo ariyo adek. Koro kachako naloso tonde 10. Mano odiochieng' kodiochieng' maloso. Mano matindo. Madongo, anya mino kata 8 odiochieng'. Nikech madongo dhi muda ma seche mang'eny. Nikech bende ang'e ni nitiere gi size mopogore opogore. Kinyise nyakwar Ramogi Ajwang' sizes miloso. Ma aloso size matin, to nitie size maduong'. Koro luwore kaka size matin kawo to gi maduong' kawo. Ko maduong' kawo nya kawo seche moko 3 mondo itieke. To matin kawo sa 1:30 titieke. Bende wacho ni nitiere size madongo gi size matindo. Ting'e ni nyikwa Ramogi Ajwang' samoro nyalo penjore ni to sizes matindo ikete ang'o, sizes madongo ikete ang'o, samoro igolo dok e itgi. Matindo ing'awe chiemo, ing'awo sufuria, chiemo gini gi, inya ng'awe trough matin mag logo gi kata mag lok mag mia mia, ing'awe trough ni. To maduong' inya ng'awe trough maduong' kata nyuol ber sufuria madongo ka ing'awe. Bende wach machielo en motenore kod marketing. Iloso gi e dala ka, to akia ni koro iuso gi nade, e yo machal nade? Ka ng'ato dwa ng'eyo nalose, to alose alosa chieng' odiochieng' maloke no. Ki awuok adhi chiro, koro ating'o gi adhi kodi chiro. Bende kiwacho ni iuso gi to bende gin gi sizes mopogore opogore. Akia ni nengo ringo nade? Eh, sama aloso gi dala ka tatero gi chiro tich abich. Amino gi nyaka gima osechegi taloko gi, kaseloko gi tatero gi chiro. Atero gi chiro Oria, eh, Koduogo, Oria, mago ema asetero gie. Awendo be natero gi kata dichiel. To bende wadak e kinde ma bende piny ringo matek nikech sani do neno ka nitiere dongruoge mopogore opogore. Gigi joma chon ema na samoro ne tiyo godo. Koso sani pod ineno ka ji nyiewo gi. Gweng' ka chal nade? Ing'e ni gweng' bende opogore kata mana gi bombe. Pod ji nyiewo. Karwa ka to pod ji orwak gi idwaro gi mang'eny. Ma kidhi kodgi chiro tilaro alara. Nengo matin wago 35, maduong' 70. Iyo jawero 30. Nikech obo odhi omanyo. Bende ma en tij lwedo to sani thoth ji chiemo gi tij lwedo. Akia ni ber mar tij lwedo ne nyikwa Ramogi Ajwang' maneno kiny ma kawuono dinyisgi ang'o? Tich mar lwedo ober osekonya. Ma adwaro mana mondo amedra achak achwalra kama chielo e yor tij lwedo. Nyikwa Ramogi Ajwang' osebedo ka neno pichni mopogore opogore mago mag osiro paka. Gisebedo kata mana ka gineno kata mana kaka imino kidhi nyime gi tiji. Inyalo penjo ni ginyalo penjo ni ginyalo yudo kata osiro paka kanye jok madwaro. Inyalo chiwo negi ni iuso gi e chiro mane imed negi bang' inyalo in thuolo mar chiwo negi namba mar sime ne jok manyalo dwaro tiegruok. Ayudora Kochia, kae Manyelo Kochia ema yudora. Koduogo watching center koduogo. Koro kisedhi center koduogo tipenjo kam gini, ipenjo ka Maurice Ouma mane iyuda chi Kamgundho modak Kochia. 0718 89 22 59. Bende kopogore gi mano, Nancy motelo niwacho ni kunga mitiyo godo kata tuoro nitiere kama kaka samoro iuso ni to kigo nengo samoro mar tuoro kaka ninyiewo mibi mituo ma koro ilosi bet bende ibet kinde bende isekawo michak iuso gi niwacho ni samoro inyalo loso 20, 35. Bende duoko ni yuto? Nengo magoyo gin 33, mano agoyo 35, ng'ato nyalo miyi 30, ng'ato miyi 35. Koro ok ochung' e nengo no. Nitie joma kawo gi 35, nitie joma kawo gi 30, mogik 25, mano mogik ok kal. Nyiewo kaka anyiewo gi, anyalo dhi manyo tuoro, kata kadhi amanye ir jaduong' ni, takoni ah, jaduong' konya gi tuoro, to wawinjo nikech be samoro nyalo dwaro mondo ong'awe e tol. To koro pesa ma adhi nyiewo godo cha, koro ok omiya pesa cha, ok amiye pesa cha, okawo tol koro. Bende kaka intiere gi pok, itiyo tij lwedo, ne paro ma bende inyalo chiwo ne mine weteni mantiere oko kacha, debed ang'o nikech bende wang'e ni bende sani yudo tich tek, to mine nyalo tiyo gi pok margi kelo yuto. An awacho ni mine manie dhoot maonge gima nyalo timo to gombo tich mar lwedo, kik gibed abeda mondo giwe bet abeta, gimany tich mag lwedo gi mondo giti. Yor manyo siro paka, twang'o wuoche, madikelnegi yor pesa ma dak gikonyre godo. Erokamano ahinya Nancy kuom leronwa kit tich mitimo. En mana ni nyikwa Ramogi Ajwang' osebedo ka neno kaka imino osiro paka kata orusubo kaka uluonge bende samoro. Gi e kinde ni nyakwar Ramogi Ajwang' abiro bedo kawe Nancy mar mondo mi olernwa koro iyang negi kaka ichako. Gine anena ni kunga en ang'o nikech ang'e ni nitiere moko kuom jopiny ma samoro kia kata ni kunga gini gi ichal kata mana nade kaka tuoro bende igolo e kunga. Koro ibiro bedo kileronwa okang' kokang' mar mondo mi wane kowuok e kunga obed e tol omine molokore osiro paka michak inyume nyaka e rangi ma koro en ready kata oikore mano mar dhi use e chiro. Donge koro thuolo en mari. Koro an adhi ng'olo tuoro mondo adhi ago. Koro nitie ming'olo ti ing'ado to nitie mipudho. Tuo orusubo ok dhi gi tuoro ma bede gi tek ahinya. Koro nitie mang'ado ma kaseng'ado tamoyo to adhi agoyo. To tuo to chuny tuoro ma chuny tuoro inyalo lawo go sa nikech samoro ilose to chiro be othung' to akawo chunye no ema adhi agoyo tang'awo piyo piyo nikech bad tuoro ing'ole timoye koreka ibare tidhi goye e masin. Kano kawo seche moko samo wan juma gini odiochieng' achiel kae ni imoye amoya kiny igoye kinyne. Koro okawo ndalo 2 mondo igoye mimine, ondalo 2. Koro alawo chiro gi chuny tuoro madhi piyo piyo. Aneno kama a apudho kama Tagolo kudho. To maa ma ang'ado kamano. King'ade ma ming'ado koro ok ti but chunye mondo olodh mapiyo, kiyudo koloth kabisa mojambo, gol tuoro ariyo kende. Mamiyo ka isepudho ariyo no to kiny kiduogo tichako iyudo kotimo ang'owa? Koloth. Koro ok ikethe ahinya. Bang' kae to asepudho tuoro gi, koro adhi goye. Koro ating'o tuoro, en mana ni ating'e kapok abare. Koro adhi go adhi go tuoro, ada barogi mondo koro owuog maber. Ibare mondo omiyi yot. Nikech kiweye ibare madongo to odhi hinyo kori. Koro ibare matindo tindo kama. Kama. Nikech ma bad tuoro, akete e chieng'. Chieng' goye. To maa, ento en chuny tuoro. Ento koro adwa lawo kode saa goyo. Koro ikete chieng' mondo ang'o matimre? Mondo chieng' ogoye, mondo obed mayom. Nikech kigoye kotek ogine kama, to odonjo e kor. Koro maa pod chieng' goyo, koro adhi gi ma. Koro adhi gocho, to wan ji ariyo. Koro ng'ato achiel diyo, to an owuon aywayo. Koro aketo kama a, di, taywayo kama. Kama. Ting'. Kama. To yugi modong' go? E yugi modong' gi, kasetieko tawito awita e puodho kacha cha. Gin mbolea. Ok atergi mabor. Gikonya e yor maka be, joma kiyaruwo maka be giber e taka. Kata mbolea. Ywaye to ok tek ahinya. Ma bad tuoro. En e akete e chieng'. Chieng' osegoye koro oyom. Opogore gi chuny tuoro. Koro ma bad tuoro. Nikech chieng' be ok ogoye maber, koro ochot. Ko iweye ma chieng' ok ochame, to ochot. Jaywero wat chechni tuoro dhi ile. Mang'ich gi nyalo ilo. Koro nyaka ibed mana mabor. Koro atieke. Bang' goye ni, koro wadhi adhi moye e mabati. Adhi mogi koro. Koro sama gituo go, okawo gimoro seche 5 kapok otuo. Magi amoyo. Koro nitie masemoyo motuo, koro adhi mino. Koro achako mino mondo alaw chiro. Apogo tuoro. Koro sama apogo tuoro ni, tadwa mino bede gi 4. Tachako chomogi. Mano pod apogo tuoro. Amine. Nitie kuma gidhi chope tichomogi. Pod agine gi 4. Ma bat. Pod adong' gi bede 3. Koro maa matis ni, dhi fungo adi? To awach ni tuoro 10. Ilos achiel matin. Kaseloso bedene, ok ochako kaka nacha achweye cha. Kaka bede cha, nitie wi tuoro gi senda tuoro. Koro kachome, tagwenyo sendane ni. Koro akete wi tuoro ka a. Tatero kama a. Dichiel, diriyo, ma matin. Koro amine. Koro ma kamino kama, to owuok 2. Koro achako tero ma amondi. Koro sama ichome ichome kama a, to odhi wuok 8. Ma pod en gi piny ka odhi wuok 8. Koro kisetieko piny ka a, kisetieko piny ka, tidhi chome. Koro kigik diere, ti owuok 4. Koro kisetieko wiye no, ma koro itweye, koro owuok 1 mitweye go malo. Kaka adhi ni to achome achoma kama, katieko ma a, tachako akawo bat machielo, achako achomo. Koro achako akawo bat machielo, achako achomo, aketo maromre. Bede gi koro sama achomo kama to koro aketo maromre. Nikech kiketo mobam achiel duong', achiel tin, box ne cha dhi wuok moyombore. Ma ka gimo seche, gimo sa 1:30 atieke te, ma matin. Madundo seche 3 kapok atieko. Nikech odhi malach kamedo ma, nikech ma ne chiek. Koro amede matin kama a, tapimo box ni kama. E mbele adhi adhiya kode kama a, taweye tachako achako. Koro adhi moko mach. Nduma. Koro arewe. Gimomiyo arewe, nikech oyugno, otimo yusi. Koro adwa ni obed maler. Koro arewe. An owuon, nitie to nitie to kila nang'iyo gi mach. Nitie makas be inyalo buse godo. To makas kawo seche mang'eny, nikech ilawo sa. Achako madek, awach ni koro ka sa, sani koro sa 7, sa 8 dhi. Pok adhi chiro. Makas dhi kawa seche mang'eny. Koro majni, to kawa piyo piyo, asetieko rewe. Koro akawo sufria. Mabe. Koro rangi ni, ma rangi maralum. Koro ada ole. Gima ichwake, ichwake mondo ogine, obed maliet. Kosebedo maliet, eka onyalo loko ma smart, ma ywayo customer. Ma ok wal, ma green. Green en ok ochuno nyaka owal. En bora nosewinjo much mach. Koro nikech an gi rangi ma jivi, en to nyaka owal, eka owinjo much mach ahinya. Koro en be, bora nosewinjo much mach no kende. En be winjo much mach no kende, tiloke. Gimomiyo atiyo gi sufuria achiel achiel, ok inyal nywando gi kamoro achiel, nikech ok giwinjre. Donge kama, ka gibedo kama, to oneno marateng' rateng'. Koro kidhi riwogi, to ok giwuog maber. E gini ng'ato ka ng'ato bedo gi sufuriache. Koro nikech kuonde ma blue blue, gi connect, giriwore. Koro ema owuok blue blue ni. Bang' mae, akete chieng' kanyo, chieng' goye matin adhi luok mondo adhi oria. Nyakwar Mgajwang', ineno kanyo kaka osiro paka. Bende koro osedus kanyo, ineno entiere gi rangi mopogore opogore, ineno kanyo rangi 3. Aneno kanyo nitie pink, nitie mano mong'ere kaka green ralum, kanyakla kod blue kanyo. Koro ma biro bedo ka tuo kuom thuolo maromo? Gimo seche 3. Seche 3 to romo kosetuo. Koro Nyakwar Mgajwang' gi kanyo bende makelo e giko mar chenro ma kama, osiro paka ma kama, koro biro bedo ka tuo bang'e itere chiro. Tang'e seche ma bende obiro bedo kotuo to koro idhi mbele kata kiluokori, iikori mar dhi e chiro. Sama asegole kendo, takete ka otuo. Ko sama otuo no, taikora, aluokora, adadhi oria. Aya. Auso. Bas, koro wagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kaka iloso osiro paka. Ne nyikwa Mgajwang', kane ikia kaka iloso osiro paka, koro ing'eyo. Mae pok ma bende nwakeloni okinyi ma kawuono e gwengegi mag Koduogo, mantiere e gwengegi mag Uriri e kaunti mano ma Migori. Oritiuru masani, nyinga Sharon Ong'aw. Kule kushtuka nilikuwa nimeshtuka kuliisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That hatu waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza, kwani Mungu anaweza kufungulia mlango wakati wowote. Star 487 star 3 hash is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na view sasa. Yud jiko mag tedo molos e rang'iny man malo moloyo kendo tiyo gi teko maler kaka jiko matiyo gi yien kata makaa matindo, jiko matiyo gi teko mar biogas, gas mar tedo mar LPG, teko mar sitima, stove mar bioethanol kod mago mag teko chieng'. Tiyo gi lony manyasani konyo e neno ni orit alwora marwa nikech gigolo iro mochido e okang' man piny mokalo kendo weyo ka jikondi ler. To ok mano kende, jiko gi konyi kungo omenda ma ditiyo godo e nyiepo mar makaa kata yiende mag tedo. Upishi bora, afya bora. Di star 789 star 788 hash mondo itudri gi jal mabiro uso ni jikoni man gi lony mamalo kendo man machiegni kodi. Oteni osir gi migawo mar teko kod modhi kaachiel gi jokanyo. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. View Travel's Thai Adventure. Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city, and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World, and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from 1,180 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Jowanyawa untie kik ubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okang'e gimoro tawinjo. Roma ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyajaduong' nyathi josakwa, jaberine mageni e ngimana. Nyajaduong' nyathi josakwa, jaberine Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Kiwinjo ni wuoth kata safar keli e coastal region, ang'o mabiro e pachi? Nyalo bedo ni Wazuri wako wapi jamani? Koso Kwenye pembe ni wapi? Dweni wadwa dendo chenrowa mar pur gi ohala ni Coastal Region Edition. E dweni wadwa romo gi jopith mopogore ma bende nigi lony korka pith kata pur ma gin giwegi timonegi maber e alwora ma wadendo ni Coastal Region. Kata nyinga opogore, iluonga ni Mariamu, eh? Onere tich adek saa achiel gi dakika 45 mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono, kama wadwa goyo mbaka kotudore kod ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany. Mae timore kaluwore ni romo mane onego bed ni timore odiochieng' manyoro nok otimore. Romo ma kamano ne onego bed e kind jotije mag mbalariany kata jopuonj mag mbalariany mano kokalo e riwruok mar jopuonj mag mbalariany kata University Academic Staff Union kaachiel kod bad migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae. Kata kamano, romo ma kamano nok odhi mbele, gino ma koro nyiso ni ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany kata lecturers koro pod idhi mbele e pacho kae. Jumbe adek koro nyaka ne giluong ng'anyo margi machielo tok kar giwacho ni sirikal oserem chopo dwaro margi mano kotudore kod return to work formula mane gikete kokgi tarik 26 dwe mar 9 mano ma higani. Nyaka sani giwacho ni pok gichopo e winjruok moro amora kod sirikal kotudore kod dwaro duto ma gintiere godo. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kod moko kuom jokanyo mag riwruok mar jopuonje mag mbalariany kata jotije mag mbalariany e pacho kae mar mondo mi wago ane mbaka wapenjre ne to en ang'o ma gidwaro kaluwore ni ng'anyo margi nyaka sani koro rocho chenro mag somo e mbalariany mag piny owacho e counties mopogore opogore e pacho kae, gino ma bende nyaka sani koro miyo jopuonjre ok dhi mbele kod sombgi ahinya ahinya to jopuonjre ma jo first years wanyalo wacho ni gin ema gin affected ahinya kaluwore ni wang'eyo ni ng'anyo mokwongo mag jopuonj mag mbalariany nochakore mana kinde machuok kende ka koka jopuonjre manitiere hikgi mokwongo ne donjo e kuonde tiegruok kata e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod Dr. Fred Ato ma en jakoma mar UASU e mbalariany mar UoN. Oyawore Dr. Fred Ato, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber ahinya Joyce. Amor kendo gi ilo mang'eny kuom luonga kendo mondo wago mbaka e wach mar gik matimore e university e mbalariany, kendo amoso jonagi duto kamoro amora ma gintie. Geno ni wabiro go mbaka maber mwarom kamoro. Erokamano. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendwa machielo abo bedo kod jagoro mar UASU mano e mbalariany mar Tom Mboya University mayudore e county ma Homa Bay. Oyawore Dr. Maurice Ndolo, ichiew nade e county ma Homa Bay okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Erokamano Joyce kuom miyowa thuolo ma odiochieng' mar adek ma Ramogi osemiwa thuolo mondo watwag gi jo piny mondo ging'e ni to shida mane mantie. We are not taking it for granted thuolo mimiyowa ni, kendo wakawo thuolo mar goni erokamano. Homa Bay wachiew maber, notemo nyidho godhiambo, aneno ok wadhi maber. Erokamano. Machiegni twak Dr. Maurice Ndolo ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno magi welo mantiere godo e mano okinyi ma kawuono mar mondo mi watwag kotudore kod ng'anyo mag jopuonja mbalariany. In bende kamoro amora ma intie Nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo chwalonwa ote magi kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa okinyi ma kawuono Dr. Fred Atoda go mara chako kodi. Odiochieng' manyoro ne nitiere romo mane onego bed ni timore. Ang'o momiyo romo ma kamano nok odhi mbele e yo makare kendo nyaka sani koro pod uramo ni nyaka udhi mbele kod ng'anyo maru un kaka jopuonje mag mbalariany ahinya ahinya to mago mapuonje mbalariany mag piny owacho. Gima timore Joyce en ni nitiere romo mane riwruok mar jotije mag university obet godo gi jotendwa mane e bunge mane ne professors mag motelo ne IPUCCF ne ok ochopo dwaro mane omigi mondo gikel documents manyiso ni pesa mane giwacho ni gibiro chiwo nitie. Ma jotelo mag parliament nokwerogi ni koro gini oseingou. Kama wantie ni koro gino okadhou. Wadwa ni mondo koro waluong gima ne doho mane iluongo ni interministerial mondo koro warom godo juma mabiro mondo wang'i ni to wachni inyalo kete kanye. Koro gima notimore en ni niluongo romo nyoro to jatendwa ma en Wasonga openjogi ni to miwauru agenda wadhi wacho ang'o nikech uluongo waluonga abara mach maonge kata agenda gima wadhi wuoye ok uketonwa maler. To kapo ni uluongowa ni mondo wadhi wawuoye wach mar basic salary mar 4% to kanyo koro ok wanyal wuoye nikech kanyo osekadhou. Wanyalo wuoye weche mamoko mane nitiere e winjruok cha. To ok ma koro osechopo mbele kuma koro un ok unyal donje. Koro apani kanyo onyisgi ni mondo gikel agenda ma ji dhi wuoye to nyo ok gikelo. Omiyo gino nyo ok nyal timore. Mar ariyo, romo kod Wasu nyoro no ne en mpango mar neno ni negotiations pod dhi mbele. Gidwa nyiso jopiny ni pod waloso. Ineno? Koro ne gidwa ponde tok romo no mondo onenre ni pod winjruok moro nitie nyalo bet mbele ka. To adier en ni gino osekadhogi. Jo IPCCUF koro ok wanyal loso godo nikech gini oseingogi. Gin giwegi gin professors, gin mana colleagues wa. Mani gitelonwa. To kiwacho ni gini koro oseingo, gima tiende ni ng'ama koro dwaro mar mondo mi ulos godo, mar mondo mi kaber to ng'anyo uni ochung'. Nyocha ne osechuog doho moro ni interministerial moting'o joma owuok Treasury gi joma owuok e Ministry of Education gi joma owuok e Labour. Nikech mano kuma pesa nitie. Ok inyal go mbaka gi ng'ama negotiate kodi to en owuon kata pesa no oonge go okia kuma dhi aye. To siku mane wanyalo miyo uma, wanyalo miyo uma. To kipenjo ni ere gima nyiso ni unyalo miyowa, gionge godo. Emomiyo koro okang' mosekaw ni en mondo koro walos gi joma walos gi wuon guok. Mondo koro emogony tol. Kaduoki e twak Dr. Ndolo ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Adiera un kaka jopuonje mapuonje mbalariany kata kaka lecturers mapuonje mbalariany mopogore opogore mag piny owacho e pacho kae. Gino momiyo nudok e ng'anyo maru ne en mano kaluwore ni sirikal norem chopo e winjruok mano mar return to work formula mane uchuo e koku mano tarik 26 dwe mar 9 higani. Mano ka e kinde mane ichuo kogno e return to work formula ma kamano winjruok ne gin kaka mage mane u expect mar mondo mi sirikal oket kare kata kamano inyisa ni podi ok wawinjre kata tudruok kod Dr. Ndolo ong'adore matin. Kata kamano kaduogo iri Dr. Fred Ato. Gino momiyo nuchako ng'anyo machielo ne en mano kaluwore ni sirikal ne orem chopo kare. Mano gik mane uchopo e winjruok mane e return to work formula mane ukete koku tarik 26 dwe mar 9 mano ma higani. Winjruok ma kamano ne nitiere kod ang'o mane udwaro un kaka jotije mag mbalariany kata kaka jopuonj mag mbalariany to sirikal sani koro oserem winjo weyo makare. Nitie weche mang'eny mane waketo ne sirkal. Mokwongo ne en chulo basic salary mondo odhi malo gi 4%. Mar ariyo ne en medo ji osara e kind 7% nyaka 10%. Ka 10% dhi ne joma ni piny, 7% dhi ne joma ni malo. Then ne nitiere weche moko mag chalo kaka office to house allowances, weche mag allowances mag nyiewo gari, kata mana mag mortgage gi, kod weche mag health coverage ne jotije. Nikech iyudo ka jotij sirkal kowacho awacha ni wadwa dhi e gomo, to osemedgi maonge kata mana ywak moro. In kinyunywa no omedu kama. Kineno kata mana health coverage momigi, wan obolo abola kanyo. Nyaka wadhi mana e lweny eka weche dwachwa mondo chopi. So mago gin weche moko mane waketo ne sirkal, mamoko to kod retirement age bende. Mamoko mayot nosekadhi, mosewinjruoke. To kane bura obet, to ne ji owinjore e timelines ni tok winjruogni, mae gima idhi tim by this date, mae midhi tim kochopo tarik ma kama. Ting'e maber ni immediately ma wach winjruok no ogo e kogno ni e. To joma nonego chak initiate process mag timo gigi nodhi oling' thi kama tuo. Ineno? Ma tarige koro chako kadho. E kwacho to koro ang'o timore? Dak useluongo kata mana bura achiel. Koro ji ochako ng'we ang'owa? Paka goyieyo. E kumochopowa kama wantie kawuono. To onyalo wacho ni gigi osebedo kuom thuolo maromo nade, to bende nyaka sani be mo otelo ne chako ng'anyo mar ariyo, bende nuchiwo notice ne sirikal kata nung'isogi ni kaluwore ni nyaka sani ne waketo return to work formula bo achwe kokwa to ok pok uketo, koro wamiu notice ma kamae kae to koka wadok e ng'anyo kendo. Union mar jopuonj mag mbalariany otelnegi gi wakinde. Ging'eyo maber gima chik dwaro kidwa luongo ji e ng'anyo. Par ni ma en winjruok mar 2021 nyaka 2025. 2021, 2022 gi 2022, 2023 higni ariyo nikech wach COVID ne wawito kucho. Nikech sirkal nowacho ni koro onge medo ji mshahara nikech wach COVID ni. Ma wan be ne wawinjore ni okay, mano wawere godo. Koro miwa uru ariyo gi. Ineno? Eka ema nokelo wach mar winjruok madonjo nyaka e return to work formula ni. Ka koro chopo ni ok ginyal timo kaka ne ji owinjore, to nomigi. Nomigi onyo ni wadhi e strike. Mokawo juma achiel, kendo onge gima gitimo. Ka koro nochopo odiochieng' ma strike ne biro, to wadhi e strike. Ineno? Nikech mano e gima chik oyienwa mondo watim. Ok wanyal bet ni wadhi e gomo ka ok wan e tok chik. Yes. Dr. Ndolo, karwaki e twak okinyi ma kawuono ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Nyaka sani wang'e ni ng'anyo maru en ng'anyo mosebedo ka dhi mbele kuom thuolo mar jumbe 3 koro nyaka ne uchak ng'anyo machielo mano tok ka ogirimiti mane uketo kod sirikal mar dok e tich. Ne uneno ka sirikal pok ochopo kare dwaro moro amora mane uketo. Nyaka sani inyalo wacho ni sirikal bende oserespond maber ne ng'anyo koluwore kod ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany mwanene pacho kae kata lecturers ma nyaka sani koro dhi mbele pacho kae. Sirikal response mare osebedo e yo machalo nade? Gise respond maber kose pok gi respond maber? To ka gise respond maber en nade? To ka pok gi respond maber to en e yo machalo nade? Dr. Ndolo. Erokamano Joyce. Gima anyalo wacho maduong' ni sirikal pok o respond maber nikech king'iyo kasomo ni agreement manondike gi sirikal wacho kama. Yie asome gi Kisungu. This agreement shall be binding on all public universities and their constituent university colleges and IPUCCF, as well as on OASU and its chapters, and shall take effect immediately upon signing. The last statement then, take effect. King'iyo maber, onge gima ose take effect. Nikech bang' mano, ema jo IPUCCF konia Wachak wadog wa negotiate the 4% mane osekalo. Koro mane jo kone to wadok nade to gini nwase sign mobedo registered e court. Aeto bang'e parliament nyocha okawo gini. Mokwongo ne neno ka ne gidhi e parliament, the vice chancellors onge document mane nyalo present to the parliament, to education committee. Koro iduogo iwanda ni to ka magi are professors mosomo and gini ne gi sign September. Ere kaka ne giikore mar gi implement gini? Koro nonyisgi ni adoguru chien mondo ukelwa documents nikech pesa ok nyal awach, nyalo wacho awacha maonge evidence ni nitie kaka idhi chule. Bas koro nyocha gidhi Tuesday manokalo. Kendo en anena gima chalre mapile. Onge gima document mane ginyiso niya 4.3 billion mane wa promise wamiyo jogi ere kaka idhi chule. To bende ok en 4.3 billion. Kane sirikal keto return to work formula, ne gidhi Machakos. Sirikal nigi experts, jok motimo economics, to gi jok mong'eyo gige labor, ma gibedo Machakos University, ma giloso tables for all the categories mag jok man piny to gi jok man malo. Mane giyie. And gigi kiriwo te biro 9.7 billion. Koro iduogo ipenjo niya, sirikal bo ikore nikech kar wacho ni wadhi chulou 9.7 billion tarigni en niya doguru tich wan gi 4.3. Aya 4.3 no ere go? Onge evidence ni entiere. Koro chalo gima sirikal tugo gi pach jo lecturers gi nyithindo. To ka ng'adi matin Dr. Ndolo, ka ng'adi matin, ka ng'adi matin Dr. Ndolo, ka ng'adi matin, ka ng'adi matin Dr. Ndolo, mos ahinya. Jatend migawo mochung' ne wechego mag somo mano Julius Ogamba ne wawinjo ka owacho ni nyaka sani koro migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae mano Treasury osegolo omenda no mano madirom bilion 4.3, kendo nowacho ni barua kata commitment letter ibo bed ka igolo mar mondo mi koro oyangi ni pesa no ogole adiera. Bende mano en adiera kose gin mana weche mitemo lombu godo mar mondo mi udog e tich? Dr. Ndolo. Erokamano Joyce. Mago mana weche miwacho awacha. En hawi marach ne CS mar education en a lawyer, ng'ama osomo law. Monego bed ni gima owacho bed adieri. Kane gini ne en adieri, to vice chancellors nyocha odhi e parliament Tuesday. Ang'o omiyo chieng' tarigni barua ni ne ok obedo? Sani to koro oa kanye? And kata kineno pesa 4.3 billion ok oromo chulo gigo duto mwadwaro. Be en adier ni sirikal oikore? Mago nyiso ni sirikal pok oikore mar chulowa. Gin agina weche miwacho kendo sani gilokore, iluongo ni gisiko gimino bad lecturers mondo odog e tich. Gima gitimo go gitiyo gi miriambo gimino bad lecturers nikech gin gi teko mondo wadog e tich without return to work formula ma bende ok bi timore. Erokamano Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya, to kendo kapok wadhi e yweyo, penjo ma kamano bende madagomb mar mondo mi apenji Dr. Fred Ato. Bende untiere kod adiera ni omenda ni madirom bilion 4.3 ibiro bed ka ichwalonu, kata obedo ni un kaka lecturers wacho ni mano en omenda matin, kendo wacho ni oyo wadwaro omenda te manyalo chopo kare, mano dwaro mar medo osara musebedo kuywago. Joyce, gima jopiny nyaka ng'e maler en ni ok inyal dhi e TV tiwacho ni pesa nyaka barua ma en ranyisi ni pesa ni nitie mar 4.3 billion ni, to barua ni ok inyis ji, to in iwuon miwache ni in ok in e Treasury, in e Ministry of Education, to gi dhogi komachielo tioro jotend mbalariany mondo chak diyo lecturers mondo odog e klas. Ka lweti koni wacho ni pesa ni nitie, to lweti koni to ang'o momiyo nyiso jotend mbalariany ni neuru ni jogi odok e klas by all means, nyaka riembogi kanyalo riembgi. Mano ere kama adiera nitie? Nikech ok inyal nyisa ni pesa ni nitie, to koni bi ichiwo report, ichiwo ginene, ichiwo directions ni make sure ni jogi odok e klas by all means. Mano onge honesty kanyo. Yeah, adiera onge kanyo. So wan wadwa wawach adiera mana ka waneno kama. Ineno ni koro e barua e koro aluongou mondo warom kata mana urgently. Nikech waseyudo barua. Ang'o dak oseluongwa? Waseyudo barua koro biuru mondo walos e wach ni pesa e koro nitie ka. In idhi mana wache e TV to joma onego iwuogo to pok iluongo. Mano en mano ok en adier. Mano ok en adier. Nyakwara Mugia Jwang', adwa ni wakaw yueyo mokwongo e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Chwal ote magi kata penjo moro amora ma intiere godo okinyi ma kawuono. Abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tik wapandgi to Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wawacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaendi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho de dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wakutuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtoi. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Rajveer Singh Babar. Hey. We mondo anyisi adiera. Ing'e ni en kaya kia kata muro pi. Ere kaka nanyalo loso carrot halwa? Onge wach. Ng'ama oorogi? Wan gi mogo, olayo, galot, to kendo wan gi list moting'o chiemo 56. Koro in inyalo chako tedo chiemo go. Tibet king'eyo maber ni chiemo go duto itedo ni welo modhial. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness, your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngugi ama Kamlesh Tiles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kotudore kod ng'anyo jopuonj mbalariany. Kapo ni ikitudri kodwa gi sani, antiere kod welo mano Dr. Fred Ato, jakom UASU mbalariany mar UoN, kaachiel kod Dr. Maurice Ndolo, jagoro mar UASU mano e mbalariany mar Tom Mboya mayudore e kaunti ma Homa Bay. Med chwalo ote paro moro amora abobedo kakawogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Kwadhi mbele kod twak marwa, Dr. Ndolo, ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono, ng'anyo ma kama waseneno ka koro odhi mbele. Odiochieng' manyoro no ageno ni seche moko twak ne nyalo dhi mbele e yo makare to kendo ng'anyo chung', kata kamano twak ma kamano nogore e lwanda. Matiende ni un kaka jopuonj mbalariany pod ubiro dhi mbele kod ng'anyo maru. Nyaka sani ok wanyal wacho ni obo bedo korumo karang'o. Kata kamano, ng'anyo ma kama ere kaka o affect mano chal mar ngima mar jopuonjre, mar somo mag jopuonjre e mbalariany mopogore opogore, kata chal margi mar paro e kinde gima koro onge gima gitimo. Gibet abeta, ok gidhi e skul kata ok gidhi e klas. To bende wantiere kod jopuonjre manoriwore kod mbalariany e hikgi mokwongo. To bedo gima rach ahinya ni ne gidonjo e skul e hikgi mokwongo to ema waseneno ka ng'anyo mag lecturers timore ahinya ahinya to e semester ni. Dr. Ndolo. Erokamano Joyce. En hawi marach. Nelson Mandela ndalo moko nowacho ni education no en gima duong' ahinya e loso piny. Nikech kidwa ketho piny ok iketho gi bunde, iketho mana education. To wadwa neno ka sirikal odwa bedo mayom yom e wach mar education. Ne wadhi on strike ok ni wahero, to nikech ochunowa. Wasebedo kwaling' higa mokalo 2023, jo sirikal mamoko nomed pesa between 7% and 10%. Nwaling' aling'a maonge gima wawacho. Ka nyocha wa present marwa, aya tiwinjo ka story koro ng'eny. Pesa onge, doguru e klas, riemb gi uru, tim gi uru nade. Gini affect nyithindo. Information ma I can't verify. Nawinje winja ni nyathi moro ma nyocha oneno ka koro pesa ne koro rumo. Oko mana ni ma onge tiende bedo e ngimane nikech ere kaka dhi yudo pesa kadhi nyime. Okawo ngimane nikech ok one nikech strike ni ok rum, oneno mana komedore. Sirikal be ok odich mar loso gini. Mar ariyo, sani emitime graduation mag universities. Ka koro vice chancellors osiko mana gi threats, doguru e tich, timuru kama, tim kama, maonge return to work formula. Ere ng'a nyalo kodhi e strike to wuotho awuotha mana ka ng'a donjo e chiro. Mano ok timre nikech gi aim mar victimize the striking lecturers. Again, programs mag universities mag somo hinyore nikech ok ni lecturers ema ohero, to nikech sirikal odagi mondo owinjre kodwa makare mondo one ni wadok e tich. Onge lecturer ma ohero ni obed abeda pacho. Wabe wadwaro tich. Kendo kaka wabe wan jonyuol, wadwaro mondo nyithindwa bende osom makare mana kaka kuonde mamoko. To waneno ka ma ok dhi nyime, and ma oketho somo, kaka kisungu luongo ni education is in a crisis in Kenya. Nyithindo ok som, jopuonj mag mbalariany go koko ka gi ka, sirikal oling', ok winj wach, gini jotelo madongo be nitie, onge kaka ikonyo gini. Koro ineno ka chiedh nade ng'eny. Erokamano Joyce. Dr. Toka duoki e twak in bende okinyi ma kawuono nikech waneno ka kinde ka kinde ng'anyo otimore. Ma en ng'anyo mar ariyo ma koro uluongo un kaka jopuonj mag mbalariany ahinya ahinya to e semester ma koro jopuonjre yande dok e skul kamae. Kata kamano ng'anyo ma kamae wanyalo wacho ni jumbe adek ok en thuolo matin nikech jumbe adek en ndalo mang'eny ahinya ka somo kata chenro mag somo ok dhi mbele kuonde tiegruok mamalo e pacho kae. Ere kaka ng'anyo ni ka seche moko odhi mbele mokalo kata wigno donjo kata e wik machielo, ere kaka onyalo chocho chenro mag somo ahinya ahinya to kuonde tiegruok mamalo mago mag somo e pacho kae, nikech wang'e ni kinde ka kinde jopuonjre kotieko form 4 to en terga mana kod lek nodhi e kuonde somo mamalo mag mbalariany. To e mbalariany ema koro waneno ka nitiere ng'ikruok ma kamae, chenro mag somo chung' e mbalariany duto mag piny owacho. Gima timore ga e ndalo ma gomo ma kama oyware en ni korumo to Senate ma en e doho maduong' ma, eh, ma, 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 ma ng'iyo weche mag somo e mbalariany duto e e Kenya ka bet piny Senate ka Senate bet piny to giwinjore ni okay nyocha wawito jumbe 3 wawito jumbe 4 wawito dwe achiel wawito kata higa nikech nitie ndalo mane oseyware kata mohingo higa achiel ere kaka wanyalo timo gima iluongo ni recovery so nyocha wasesomo dweche jumbe maromo kama koro wamed jumbe maromo kama mondo wachop wi keyo ineno mondo nyithindo gi gima ne ok gisomo ka gisom gitieki kato gitim penj mano en gima timore ga ndalo ma gomo oyware kaka koro oyware sani kata mana sama wawuoye ni kapo ni sirkal odok ogo badgi piny moloso gi jopuonj mag mbalariany ma giwinjore to university ka mbalariany ka mbalariany nyaka dogi e odgi ma giwach ni nyocha wasewito jumbe 4 kata jumbe 3 koro jumbe gi wamed gi nang'o mondo nyithindo gi tiek somo gima nyocha gisomo mondo migi penj so at the end of the day onge gima dhi lal emomiyo kata mana jowetewa ma samoro ringo pondo donjo Madhi mbele gi dhi puonjo puonjo. nyithindo e store nitie joma donjo nyaka e kitchen store giloro ne nyithindo gipuonjo kuno wanyisogi ni gimitimo gimitimo onge you are wasting time nikech chieng' mo ok inyal tero ok inyal graduate nyathi ok inyal miyo nyathi penj gi unit achiel ma mipuonjo ni e chieng' moro nyaka gigi bilos gi kendo maber ma nyithindo gi puonji matieki matim penj Iwacho kaka lecturers recover time margi mobedo lost to par ni nyithindo bende sani en jumbe 3 koro puonj ok osebedo ka dhi mbele nyathini nitiere e skul kacha seche moko pesa matin mane janyuol omiye nyaka ochiem pile to wang'e ni sama iwacho ni in idle to inyalo bedo ni pachi seche moko nyalo mana paro chiemo to sama isomo to inyalo somo ba wiyi owil kata ni sama igago chopo to koro idhi adhiya mbele kod somo nyithindo gi to recover thuolono e yo machalo nade to par ni bende gisechulo omenda mar somo gibiro bedo ka gichulo kendo kose mane osetieko obo bedo ma carried forward nyaka koro puonj ochak dhi mbele. Weche ariyo mokwongo en ni pesa mane gisechulo cha seche ma koro itimo recovery pesa no ema pod gisomoe ok gichak gimed moro nikech pesa ichulo per semester kata per academic pesa no pod ok bikwagi ni gimed pesa nikech koro watimo recovery gibiro mana somo e wi pesa mane gisechulo cha. Mar ariyo ande momiyo wawacho ni mondo sirkal oyaw wang' gi mondo otiek wachni nikech nyithindo hinyore adier garama mar dak ka ok idhi e klas ni malo kabisa nikech nyocha ing'iyo samoro iringo sa 6 kanyo kar lunch no migago ma sa 6 no in e klas so paro moro ni idwa dhi chiemo no ok bi e wiyi to sani ka koro ibet abeta e room in ichamo breakfast nyaka icham lunch nyaka icham supper osiepe gi mibudhogo be koro udwa ni uchiem together so nyithindo gi eki tiyo gi pesa man malo ka gibet abeta maonge gima gitimo ineno samoro aneno kwa wuotho e lecture to iyudo ka jomoko bende gipuonjore kendgi mondo gi pass go time ineno but apart from pesa ma ex garama mar pesa ma nyaka gitigo mang'eny gika koro pachgi miyogi mondo gitim ineno ka moko content creators moko koro dhi go pichni gik moko gi create content gikete TikTok gik moko kamago to ma ok content creators timo ang'o ng'ato nindo aninda e room samoro iyudo ka ng'ato obet abeta kaka koro karwa main campus kacha obet abeta oo mana chieng' ineno gik paro mabiro e wi nyithindo gi gin emomiyo sirkal nyaka go bade piny mondo owach ni yawa wawinjre uru watiek gini e nikech joma nie sirkal go gin be gin nyithindgi wapuonjo ka ineno MPs gi kata joma ni ministers gi nyithindgi wapuonjo ka ni kodgi e udi sani chandogi ineno mana kaka magwa be chandowa so nyaka gidog chien ma ging'i ma giwach ni yawa watiekuru gini mondo tich odog e wang'e. Ato Dr. Ndole kinde ma koro ng'anyo maru un kaka jopuonj mag mbalariany kata lecturers pod idhi mbele kendo koro odonje juma mar 3 mane juma ni bende nitiere wanyalo wacho ni institutions kata sectors moko ma nyalo bedo ni hinyore ahinya e kinde gi ma koro puonj ok dhi mbele e mbalariany mag piny owacho kendo nyithindo ok dhi e school kata ok dhi e lecture halls to lecturers bende ok puonji bende nitiere sectors moko ma hinyore ahinya kata wanyalo wacho ni joma timo courses moko ma hinyore ahinya moloyo joma timo courses mamoko e kinde ma koro lecturers ogomoni. Dr. Ndolo. Dr. Ndolo, kinyalo mana mute microphone ni ok wawinji mar mondo mi wawinjre e yo makare. Erokamano. Iwinja koro? E, awinji koro e yo makare, inyalo dhi mbele. Erokamano Joyce. Erokamano Joyce kuom penjono. Adier adier sectors mang'eny mahinyore. Sector mokwongo en nyathi. Mar ariyo jonyuol, familia, mana kaka Dr. Tuo osewachono. Ni nyithindo gi sani gitiyo gi pesa mohingo kaka seche monego gisom. Aeto mar adek, nyithindo mang'eny ma bende osedok pacho. And pesa ma gidhigo pacho, gidhi giduogo, gidhi giduogo. Nineno gima nyocha otimore Moi University. Kane onyisgi, ka management onyisogi ni aduoguru, giduogo. Ka giduogo, gomo pod nitiere. Lecturers wachgi pok olosi. Koro gi nyithindo gipenjo niya, to pesa mwadhigo mwaduogo, wadhi waduogo, ng'a biro miyowagi? To donge en chandruok niya, bi mondo isom, to somo ok dhi nyime. Mar ang'wen gin supplies mag university. Nikech nitie jok manomi tender monego bed ni supply chiemo, supply gik moko mitiyogo e university, magi ng'e ni ochung'. Nikech somo ok dhi nyime, gimoro amora ok dhi nyime, and gini okelo achiedh nade ka gi kacha. E business mang'eny kuonde ma nyithindo gi bende some odok piny nikech moko osedok pacho. Koro sectors mang'eny obedo affected mar transport gini, nikech seche moko nyithindo moko yudo kodak kaka Moi odak Eldoret to dhi university. Koro transport, e sector mar transport bende hinyore ka. Koro daher mar wacho ni sector mang'eny mo otudore gi education chandore sani mane gomo dhi nyime. Kendo wageno, kendo ka sirikal bende winjo wach, onego winj wach mondo otiek wachni. Nikech ok wabi dok e tich ka pesa wa ok ochul. In fact, jomoko wacho niya, ni nyaka giwinj ka wacho ka timo ni tingli, pok gibiro dok. Erokamano. To e kinde ma koro pod uramo, Dr. Ndolo, ni untiere e ng'anyo kaluwore kod demands magu ma bende usebedo kulero e yo makare kendo upedhe lela moko kuom demands ma untiere godo. Bende inyalo chopo kuma un kaka lecturers unyalo dok chien kata unyalo compromise mar mondo mi unene nyithindo uruma udog upuonjgi gitiek semester ni ka ji pok ochomo sikuku. Dr. Ndolo, kapod an kuomi. Erokamano Joyce. Parie Joyce niya, nus mar mar pesa mwachamo dok ne sirikal. PAYE en 35%. NSSF 6%. Pension 4%. Housing levy 1.5%. SHIF manokel machiegni 2.75%. Mano keto 49.25%. Tiende ni nus mar salary mekwa odok ne sirikal. Ma kapok wamedo VAT, to ema ng'ato nyisi niya, dog ipuonji tihinyori kama. Ok nyalre. An, kachako medo, sirikal ne tiyo gi vice chancellors ma kaka Dr. Tuo wacho, gisebedo ka gindiko barupe left and right. Jomoko kia suspended, jomoko kia interdicted. Kiidhori ni idok back to class, ma ok ibedo cushioned gi sheria without the return to work formula, lecturers biro hinyore mokalo. Koro mae momiyo ok wanyal dok. Dwe da wahero kendo wan gi geno kendo walemo motegno ni gini orum mondo wadog back. But there is always a formula, not just walking back. Ato mi nyiero kanyo ni jomoko edhore ni puonjo nyithindo kata e sto mar chiemo. To ng'ato achiel ni gine kata kopuonjo mano ang' norom gi units duto ma nyathini timo kata chiegni 13 kata 12. Koro unit achiel ni ang' norom graduate nyathini. Koro mano ok kare. Sirikal oluw aluwa chik nikech sirikal no olosi gi chik. Minister mar Education, CS mar Education, there is a lawyer. IPUCCF, mago are learned lecturers or professors. Ang'o mondo gi luwo chik mondo watim kaka dwarore mondo wadog e tich. Article 41 mar the constitution koni there should be fair labor practices. Wan wabe wan gi hakia marwa ma nyaka nyaka walu mana kaka gibe gin gi hakia gi. Erokamano Joyce. To bende en gima ber ni okinyi ma kawuono antiere kodi Dr. Ndolo, jagoro mar UASU, Tom Mboya kaachiel kod in Dr. To, jakom mar UASU mane mbalariany ma UoN. Un kaka jokanyo manitiere e riwruoge mago mag jopuonje mag mbalariany kata jotije mag mbalariany, en ting' mane ma untiere godo mano mar kedo ne lecturers mamoko e pacho kae? To bende mana penjo ma bende apenjo Dr. Ndolo, bende unyalo compromise mar mondo mi udog e tich mar mondo mi jopuonjre masomo e mbalariany odhi mbele koda sombgi e yo makare? Joyce, mokwongo wan kaka jopuonj mag mbalariany mana kaka jotije mamoko e Kenya ka, wan gi ting' ma wan godo ma kaka ng'ato dwa ni mondo odhi othiedhe e osiptal, mondo family ne be odhi e osiptal mondo othiedhe e yo malong'o, kaka wan be wadwa ni odhi othiedhwa mondo family wa members wa be odhi othiedhe e yo malong'o. Ineno? So jopuonj mang'eny ma nigi loan, mana kaka iwinjo ka Dr. Ndolo wacho, ka nus mar osara mimiyi dhi e tax, modong' ni ema koro idwa keyo, ichulo godo londe, ichulo godo ang'o, ikawo go ting' mag odi gi ting' mag wedeni gi gik ma kamagi. Wan bende wadwa ni mondo nenwa huruma. Mana kaka ineno ne jomoko ka, wachiemo mana e tawo achiel ma gin be gichieme. So kama gikete lwetgi no, wan be ema wakete lwetwa. Waonge kama chielo ma wanyalo kete lwetwa. Kendo tij japuonj mar mbalariany, Joyce, e tich mapek kabisa nikech jatij sirkal koromo aroma saa 11 odhiambo to loro ofis ma jomoko loro mana ofis karingo gidhi e utegi. Japuonj mbalariany sechego koka somo, koka timo research. Wan watiyo atija nyaka otieno kata saa 6 ichiewo achiwa ni paro moro biro ni idhi ndiko piny mondo kiny idhi puonji. So wan watiyo 24/7 kaka kijende matindo luonge. Ineno? So wan be wadwa ni mondo nenwa huruma kaka ineno ne jomoko no, nikech ting' ma gin go ema wan be wan godo. Bas mar ariyo miwacho en ni wan kaka jotelo mag riwruoge mag jotich waketo ngimawa e gono, nikech ka ng'ato paro ni mondo oriemb ng'ato e tich to jok mikwongo idwa riemb e tich gin jotelo mag riwruoge mag jotich. Ineno? In ma le kuongo lwar e ng'uti ma odiechieng' kodiechieng' idhi telo ne joweteni ting'eyo ni ka gimoro kochopo e akere keke to in ema ichako kodi. Mago gin risks ma wang'eyo. To ka gimoro osebiro ni telo, koro nyaka itel atela. Nikech ng'ato nyaka tel ne jowadgi. Eka gik moko lokruok ka gi kacha obedi. Koro nyaka ibed abeda gi chir. Kata jowetena kuonde ma gintiere ma gitelo ne jotije kuonde ma gintiere e universities mbalariany mopogore, wabed abeda gi chir. Lweny ni wabiro goye, jo machalo kaka Orwa Adar gini nosegoye, moko noriemb e tich, be giduog, pok ne githo, thothgi gintiere, gichiemo achiema gidhi mbele. So wabed abeda gi chir, wagaga lweny ni biro chopo kama watimo ang'o, wagoye loka cha. Acho bende yande aneno ka mano vice chancellor mano mar mbalariany ma Nairobi kata University of Nairobi yande onyisou ni mar mondo mi ogolo chik mar mondo mi un kaka jopuonje mapuonje mbalariany ma Nairobi mar mondo mi udog e tich kata udog e klas. Bwok ma kamano en mana bwok ukawe ma serious kose uchung' achung'a kar tiendu ni oyo ok wadogi nyaka winj dwarowa? Kit telo opogore, Joyce. To jopuonj mag mbalariany mondo itieg ng'ato mobed gi PhD kata mobed professor, investment ma sirkal oketo kuom joma kamago en gima kawo higni mang'eny mohingo 20 years. Ineno? So nitiere gimoro ni wawacho e kisungu ni freedom of thought and expression. And university mbalariany ka mbalariany space mar wuoyo kod golo pachi e gima ochugo mbalariany. Emomiyo en mbalariany. Kaka watimo business wa e university mbalariany ok en kaka itime e primary school, ok en kaka itime e secondary school, ok en kata kaka itime e college. University is an open space miwacho pachi, ineno? Iwacho dwachi, to uwinjoru e wach, to urome e mbaka, to uwacho ni watieke wakete ka. Jopuonj mag mbalariany ok gin joma tiyo e construction work madonjo gokinyi to go tik kendo kochopo odhiambo to go tik na wuok. Nyocha wasekwero jatendwa ni direction no ok wanyal kawo. Moloyo university ma Nairobi. Kuno nwa ae chon, chon kabisa, kendo en gima ong'eyo. Omiyo nyocha wasekwere ni barupe mondiko mag buogo ji ni kia wadonj wakaw roll call. Ikaw roll call nade? Ikaw roll call to ng'ato nitiere field ni Kibwezi. Ang' nokaw roll call, ibiro kaw roll call ma ji adi? Wan kendwa wan jotije mag mbalariany wan mag jopuonj wan about 1400. Idwa kaw roll call mag jogi nade? Mar ariyo, kata mana jotelo mag head, waluongo ni heads of department, kata mana deans, magi gin jok ma gin mana kaka wan, ineno. Koro ere kaka idhi kawo roll call? Ok wati e kuonde mag gedo, ok ni gedo achayo, lakini jogo gin ka gidonjo to nyaka itim ang'o? Nyaka ikaw roll call ni idonjo saa 3, idonjo saa adi, tiwuok saa 11, iwuok saa adi. Mano nyocha wakwere ni ok wanyal timo, omiyo otese machalo kamago eko, gibiro wang'ogi ka wach lweny ni orumo. Gibiro chokogi achoka to giwang'ogi. Dr. Dolo, de, nyalo bedo ni sirikal ema tiyo kod jotend mbalariany kata vice chancellors mar mondo mi obuoga lecturers ma sani nitiere ng'anyo kaluwore ni kosebuogi ni ibiro bed ni riembi e tich to adier adier ing'e ni e Kenya kae nyalo bedo ni yudo tich tek to mane ma seche moko ishikilia kata obedo ni nyaka sani koro uramo ni kata obedo ni mane tich mushikilia to dwarou to nyaka chop e kare kudog e klas. Nyalo bedo ni vice chancellors nitiere kaka sirikal tiyo godo mondo obuogu e kinde ni muntiere ng'anyo mondo koro ujwang' gigo mudwaro mondo koro udog e klas. Erokamano Joyce. Mana kaka iwachono en mana adier. Nikech kata an ma wuoyo kodi sani, an asebedo threatened with death ni I will be killed. To mano pod ok obuoga. Nikech kaka Dr. Ato wacho, kisewuok ni in jatelo to in jatelo, onge dok chien. And gitiyo gi threats ma ka gi kacha. Nyocha aneno e university moro ka gikawo polise ma gitero. Kuonde mamoko gikawo watchmen ni ema rito nyithindo. Ere kaka diket japuonj ni opuonji gi polis ka rite? Nikech puonjo is a technical profession. Ok idonji ka gima ng'at ma go nyundo tigini. There must be ideas mana kaka owachi mbele kanyo. Nyaka itim research, miik gimoro amora, mitim methodology ma iikri kokidwa puonjo. Koro kikelo polis, polis no biro konyo ang'o? Kiketo watchman ni mondo orit nyithindo, mano biro konyo ang'o? E ngima masani in the 21st century, workers, jotich tiyo maber ka gibedo motivated, komigi mijing'o. Mano is the only way forward. And our mijing'o en mondo miwa 9.7 billion. Aneno barua moro ka abiro forward ni Joyce. Kaka the Treasury is not committed to 9.7 and even 4% mar annual increment monego bed ni bedo higa ka higa. Walerni ma nikech ka lecturer ondiki e higa ni 2024, ng'at machielo mar public service ondiki 2024, koro vice chancellor dwaro niya one wadhi below 4%. Nyocha waneno ka SRC omiyo jotich jo sirikal mamoko 8% annual increment. Koro in idok 3.5, ng'atcha higa manyien ogo okang' 8%. Aya udhi e higa mar ariyo, en ogo okang' 16%, ito koka in 7%. To ndiku kanyakla, qualification urom, ae to bang' higni 10, donge ng'ani ni e scale machielo to ibe in another scale. Koro wawacho niya, threats gi ok bi timowa gimoro, ok gibi tetowa, wan kar tiendwa. Wan lecturers wan kar tiendwa. Ka gihero to giriembowa duto. Gisebedo ka gindiko show cause letters en masse. Nwakoni mago wabiro bind in booklets, aeto wamiyogi back e kaka strike orumo. Mano ema dawach to sirikal owe tiyo gi vice chancellors. And mar adek, vice chancellors gi gin our colleagues. To gima buogogi ni gin giyudo state corporation, e CEO scale mar state corporation. Koro gin burden ma waneno gi, kata ong'ad marom nade, gin ok ochandogi. Omiyo koro gitiyo kodwa gang'enge ma ok ber. Reasoning iwacho ni ng'a osomo onego bed ni is refined. Reasoning onge. Iyudo kama jomoko yenyo ayany mar jokwath ma ok kare. Joyce, magi ema wa condemn and wagoni erokamano mar miyowa thuolo mondo wawach gigi ang'enga odiechieng'. Erokamano. Aneno ka ote moro kae mar Byron Akiru owacho ni onenowa ka intiere Mombasa kendo owacho kae ni greetings to you mano Joyce Oduor kaachiel kod welo mantiere godo mano Dr. Maurice kaachiel kod Dr. Fred. Owacho kae ni my question to Dr. Fred chairman of UASU UON kata kamano owacho ni I am a student of TUM. To owacho ni and my question goes this way. Owacho ni we were supposed to sit for CATs some weeks back and the strike came along and also we are supposed to end the syllabus in this month and to start end of semester exam by month of December. What will be the consequences if we don't sit for all the exams, as if we don't do this semester according to how they are in strike, because it's their rights and freedom to fight for what they want? But what will they do to recover the end of semester exam if we miss it this semester? Dr. To. Mano ywak mar japuonjre. Ageno ni japuonjre no winjo dholuo maber. Kik obed gi luoro, mana kaka nasewacho chon, samoro ok owinjwa, ni gimoro amora monego timre sani ma ok timre biro timore. Kata mana CAT ma giwachono, kata mana end of semester exam mowachono, kata mana syllabus mowachono, nikech ok ginyal timo end of term, end of semester exam ka ok gitieko syllabus. Omiyo ka weche mag gomo gi orumo ma ji odok e tich, to mana kaka nawacho, mbalariany ka mbalariany biro dok e odgi to gi reorganize their timetable mondo nyithindogi otiek syllabus, otim CAT, kata otim penj. Kata obed mana January, kata obed mana February, to mano biro timore, to kendo onge additional cost midhi ng'ise mondo ochul. Obiro mana timo magi e fees ma nyocha osechulo cha. To miyo jopuonjre kik bed gi luoro moro amora. En mana ni sani waseng'iso jotich wetewa ni kik ng'ato chiw CAT, kik ng'ato puonji, kik ng'ato chiw penj. Nikech wan e gomo. Nyaka jogo mapondo to dhi puonje tok chik. Wariembore godo, wariembore godo kotoyo. Kendo ka wayudo to en ena ng'wech. En ena ng'wech miyudo ka ng'ama profesa ngire malich mar engineering ringo ka kata koti tame rwako. Nikech en wich kuot. Kata nyithindo be penji ni to koro in idiyowa ka gipuonjo to joweteu to nie gomo. To koro nikech in profesa nyaka wabed abeda e klas. To pachwa to penjore ni to ang'o mitimo kato jowadu to nie gomo. Wariembore kodgi maratari. Aya, adwa ni wakaw yueyo machielo e twak mar chenro mar Mbaka Oromo nyakwar Ramogi Ajwang'. Wamodho pi matin waduogo, kik idhi mabor. Expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe ka boda man. Senke. Hello. Wape top shooter. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya ki Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Na mamilioni, mamilioni. Mondo mi yud Skiza tune mar Milly Nyarasembo, D star 8 6 0 star 4 1 6 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge kama waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia. kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tinyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar Kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore e saa ang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yonya untie kik ubed mabor nyaka Ramogi Ajwang' nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ukang'e gimoro tawinjo. Ruongo ni Ninja the Entertainer wacho maintain your position. Idhi yudo kanyo gi kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete mana ka. Tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Citizen Duka, the home of discount. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kgs at 109 bob, unga ya chapati 2 kgs at 149 bob, mchele ya basmati 2 kgs at 649 bob, skari 2 kgs at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash, chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi, lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Med chwalonwa ote paro moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ka watwak otudore kod ng'anyo mag jopuonj mbalariany. Antiere kae kod Dr. Fred Ato, jakom UASU e mbalariany mar UON, kaachiel kod Dr. Maurice Ndolo, mano jagoro mar UASU e mbalariany mar Tom Mboya e kaunti ma Homa Bay. Ka wadhi mbele kod twak marwa, Dr. Ndolo, ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono, be niparo ni nyalo bedo be nitiere jogo ma seche moko nyalo donjo mar mondo mi ubed godo e twak mar mondo mi uchung ng'anyo maru, kata independent, joma independent manyalo bedo kata manyalo luongo jotelo mano mochung' ne riwruoge mag jotije mbalariany ma unyalo bedo godo piny ulos wach kata ubed e mediation table mar mondo mi un kaka lecturers kaachiel kod jotelo ma otelo ne riwruoge mag mbalariany uchop e winjruok makare mondo uchung ng'anyo maru ma koro dhi mbele pacho kae. Dr. Ndolo. Erokamano Joyce. Apart from the interministerial again, committee, apani mane mano miyo parliament nokone ya mondo wakony wachni waluong team ni mondo wawuogo. Wan gi hope ne Tuesday next week ka ponono jo vice chancellors oterore mos ni samoro wachni nyalo gik. Koro already parliament okawe and parliament no ema duong' nikech parliament ema nigi teko mar direct minister mar finance ni tim makama. Gin ema gin gi teko education committee mar nyiso the minister mar education ni tim kama. Gin ema gin gi teko mar nyiso minister mar labor ni tim kama to gi vice chancellors. Koro apani we are in the right direction. Aonge luoro ka en mana ni sirikal owe mino badwa gichomre tir giwach adier mondo gima gin go gimiwa table. Koro wakoni kapo nono umiyowa ma kata kamoro odong' to ubiro chope kanye. Apani line mwakawo mar Parliamentary Education Committee is the right one. Erokamano. Makendo nitiere kod geno ni seche moko nyalo bedo onyalo konyo adier adiera Dr. To mano mar Parliamentary Committee mano mochung' ne weche go mag somo. Bende onyalo konyo kung'iyo kaka weche mag somo osebedo ka bedo handled e pacho kae, Dr. To. En adier ni kama gino chomono nyalo kelo lokruok e wach gomoni, kendo nyalo kelo winjruok. Adier, mana kaka awacho chon, wach mar somo en gima pod sirkandni, especially somo mar mbalariany, sirkandni pok okete teko maber. To sama koro wabunge okawe ni, waneno ka nitiere thuolo ni mbele ka winjruok nyalo bet makel lokruok. Nikech mana kaka Dr. Ndolo wacho, jogi ema nitie kod teko ma ginyalo luongo jotend migepe madongo dongo kuma pesa nyalo wuoke, ma giwach ni koro winjre uru kama, kata kapo ni uonge gi pesa ni te, to winjre uru kaka udwa ni mondo chule, mondo gini undikru e piny titere court. Kato koro en gima ok nyal ringi yae, en gowi momaki nyaka chieng' moro ichul gikone. Omiyo en adier ni mbele ka nyalo bet maber. Untiere kod adier. To bende nitiere gigo ma kaka ung'iyo jatend migao mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Ogamba bende osetemo ahinya ahinya nyaka nodonje migao mar somo e pacho kae mar mondo mi otiek ane ng'ikruok mosebedo kwaneno e sekta mar somo, nikech ok en kata ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany kende. E kinde mokalo chien bende nwaneno ng'anyo mago mag jopuonje mosebedo ka puonjo kaka interns. Sama nyien eko chako tich, to chako tich gima lich ahinya mane mbele ne sani, kata king'iyo body language ne en wach penj madhi mbele sani ni. Ma kineno kata kowuoyo e TV to thoth gik mowuoye gin mana weche mag penj. Omiyo an kang'iye to pok aneno koketo sironyo e wach mar tego puonjruok moloyo to e mbalariany. Nikech kata mana jalupne mwaluongo ni PS mare be kata king'iyo kaka wuoyo to ok ine ka en ng'ama wuoyo gi paro mar kelo lokruok. En ng'ama wuoyo gi paro mar kumo ji. Ineno? To ok inyal wuoyo gi joma dongo machalo kaka wan ni sate ilieronwa ni ibiro kumowa, to kiketwa piny mondo iwach ni ang'o matimore ka, ere kaka wanyalo keto pachwa kamoro achiel mondo waket lokruok e somo e mbalariany e Kenya ka. Mano e gima warito. Mbalariany oting'o joma wigi oyawore, joma riek kabisa, man kod paro. Moko nitie kendo mana joma puonjo mana education kod education systems. Ma kiketo gi aketa piny wacho ni waluong uru conference moro mondo wawach wach mar wago mbaka ewi somo e mbalariany Kenya ka. Kata wago mbaka ewi somo duto te chakre chaka maka primary nyaka malo ka. En gima yot timo, ineno. To ok nyal bet ni urito sama koro dhaw wuok, koko wuok ni koro wadwa timo kama kama. Sama piny okwecha, luonga luonga ji to wabedu piny wach ni yawa, wadwa ni mondo wakel lokruok, to un paro mane ma un godo manyalo konyore kamoro achiel mondo wakel lokruogni. Omiyo pacha wuon pok aneno ka gikawo okang' makare mar kelo lokruok e somo e Kenya ka. Yes. Penjo ma kamano bende madagom mar chwalo ni Dr. Ndolo ka intiere county mano ma Homa Bay okinyi ma kawuono, ng'anyo ma kamagi mag jogo mantiere sekta mar somo ma waneno kinde ka kinde, ere kaka seche moko nyiedhe lela achiedh nade ma wantiere godo e sekta mar somo e pacho kae, to ang'o ma kaber onego bed notim kata onego bed ni timo mar neno ni challenges kata achiedh nade ma kamagi otieki ahinya ahinya to mag ng'anyo obed mago mag lecturers maneno gi sani kata mag jopuonje manitiere kuonde tiegruok mamoko wasebedo kwanene pacho kae. Dr. Ndolo. Erokamano Joyce. Ing'ene CS mar education onego bed ni wiye tiyo mbele. Ok irit ni tulo muochi kokidwa temo ni ma akonyo. Yudo ka koro liet ma koro konya ok ber. Mbele kanyo nwaneno ka jo NAT ema nochako wuok gigomo, bang'e Kupet, bang'e ineno jo mbalariany. To gigi ne ok olosgi maber nikech ka ng'ato ong'eyo ni nitie CBA ma nyaka bed negotiated every 5 years. Bang' rumo mar CBA mokwongo, ang'o mondo iluongo jogi ni mana kaka Fred wacho, wabeduru piny, ere kaka wadhi mbele. Strategize ni somo onego bed ni dhi kama, Somo onego bed ni dhi kama, somo onego bed ni dhi kama. En ni samoro jotelo gi nyithindgi onge e Kenya ka ok gisom kuonde. Koro miyo koda nyithindo gombo koda ang'o matimore to ok obadhogi nikech iyudo ka nyathine ni India, ni nyathine ni UK. Koro ok ochunogi. Ma emomiyo aparo ni onego bed chenro makare mana kaka owachi. Wabedo gi conference, wawacho ni ang'o ma wadwaro e somo ka? Ere vision, ere lek ma CS mar education nigo mokelo education? To ka en gi lek, to lekni odwa time nang'o? E sector ka sector onego tim ang'o? Jok manie primary onego tim ang'o? Jok manie secondary onego tim ang'o? Jok manie university onego tim ang'o? Aeto ji riwo paro kanyakla. To koro wakoni an, sida mabiwuok pile ka pile onego bed ni orumo, obedo sorted out, ma ok ni ka shida obiro tisiemo mana wang'i, in aneni, in aneni, in aneni, in aneni. Mago ok kony. In the current world, a threat ok kony anything. But kwa wacho wach together, ikoni kwalalore, kata e pacho, kata e familia. Familia mawuoyo kanyakla kendo lemo kanyakla ikoni en familia ma move makare. Ang'o momono watimo kamano education? Mondo walalore kanyakla, wago mbaka, mondo wane ni ng'ane dwaro ang'o, odwaro kama, to bende wanyalo timone kamano. Or kata kapok ok wanyal timo kamano, ere kama wabiro time kamano? Molo wuondruok, iyudo ka documents obedo signed, mobedo deposited e court, ng'at mosomo law, mane Fred giri opuonjo law, pod ok ona mano endi. Koro mano to ere adier mar gik mindiko. Joyce, mane e parona mano go mar tieko gomo mar pile ka pile. Asoma ne moko. Wabedi achiel. Aeto, wa adopt fair labor practices. Asante. We asoma ne ote moro kae be naneno ka Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni kata openjo kae ni bende lecturers gi nyalo solve industrial disputes mag gi kod sirikal amicably once and for all. Openjo penjo kanyo. Wacho ni gini miyo prolonged staying in universities kabisa. Lecturers ne ochako winjo wach lecturers wacho ni ne achako winjo wach dispute margi kod sirikal mana diere mane antiere NYS. Otherwise, an gima ok ber ka just MCA ma kata level of education not well known dak maber maloyo kama dag rieko odake nikech jasiasa ema rul piny. Owacho ni magi gik ma motegno moher magi gik ma motegno mohero Kalonzo mohero Kalonzo wacho magi issues madwaro powerful peoples kaka Raila maka owuoye to bedo headline in newspapers around the globe. Mano mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa. Ote mamoko bende abobedo kasomo e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano gie thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu watudre kod jafwambo marwa manitiere kuno Millicent Adhiambo. Yaore Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu, inyalo mana nyiswa ni yiero mago mag FKF nyaka sani osechopo kanye kaluwore ni ne gitimo yiero odiochieng' ma kawuono. Millicent. Erokamano ahinya Grace. Kawuok e lap ma mayudore Mambo kuma yiero mag FKF dhi nyime mag counties ma bende en yiero madhi nyime pacho ka mangima. Kisumu kaendi odhi e lap ma Mamboleo. Yiero no endi osechakore ka jotugo mopogore osechako molo kaendi kendo giling'o ombulu gi mopogore mar yiero jakom jalno mabiro telo ne jotugo mag joma mine kod kombe mopogore ma bende ne ochakore saa 1 okinyi gino mogen ni dhi rumo kar saa 11 odhiambo. Pok jotelo ogogo ma bende nochung' kalaro kombe mopogore go ochopo kaendi gi sani, to pod waketo wang'wa kaendi mondo wang'i matut kendo ka gichopo to mago bende achiel kuom gigo ma ang' wakelnu achiel kachiel kendo ang' wane ni watwak kodgi mondo ginyiswa pachgi kod gigo ma gigeno timo ne jotugo e kombego eko kata ber ma gigeno kelo e FKF kaka minino mar jotugo mondo mi gikelgo lokruok kendo dongruok mar jotugo. Wan kaendi kapod waketo wang'wa mondo wang'e anena ni to Gigo mage mabiro wuok. Kinde mokalo nwayudo ni yiero ma kamaendi nobedo kod ywaruok mokalo. Ang' nwaket ane wang'wa machiegni mondo wane to ma wang'ni ang' ne time orum kod fwe koso ywaruok moro amora bende ang' nowuogi. To jalno ma kata jomage ma ang' ne kaw loch koting'o kod kombe mopogore opogore ma ilaro. Ka ok kamano to abiro duogoni ka wan bende pod wan kaeri mondo wang'i anena machiegni kaka yiero gi kendo magi dhi gik kendo jogo mabiro locho kaachiel kod gigo mamoko ma bende gitucho koting'o kod yiero mag FKF matimore e kaunti ni ma Kisumu. Ka ok kamano Joyce onge penjo kaduokoni e studio mondo idhi nyime kod chenro mar Mbaka Oromo. Millicent, kapok aweyi mar mondo mi imed luwonwa chenro ma kamano, kapo ni inyalo ng'eyo ni to gin jomage malaro kombe mopogore opogore ma kawuono ilutonegi ombulu e kaunti ma Kisumu mane yiero mar FKF, gin jomage ma seche moko laro kom, obed mano mar jakom kaachiel kod kombe mamoko ma ilaro ma ilutonegi ombulu odiochieng' ma kawuono? Millicent. Mago moko kuom gigo ma bende kaka nadonjo kaendi pod ne aluwo machiegni mondo mi akelnu achiel kachiel. Kata kamano watudore mapiyo kapok nayudo weche ma kamago kod jogo ma bende laro kombego mopogore. E seche ma ang' waduogo kodu ang' ne akelnu gi achiel kachiel nying gi kod kombe ma gilaro. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu kama yiero mag FKF odiochieng' ma kawuono timore, mano e alap ma Mamboleo mayudore e kaunti ma Kisumu. Med mana luwonwa chenro ma kamano kaluwore ni matut wabobedo ka wawinjo kendo waneno e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani ka waduogo to koro waduogo e tielo mogik e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discounts. Rajvir Singh Babar. We mondo anyisi adiera. Ing'e ni en kaya akia kata muro pi. Ere kaka nanyalo loso carrot halwa? Onge wach. Ng'ama oorogi? Wan gi mogo, olayo galot, to kendo wan gi list moting'o chiemo 56. Koro in inyalo chako tedo chiemo go. Tibed king'eyo maber ni chiemo go duto itedo ni welo modhial. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness, your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from 2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbaka orobo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany e pacho ka. Ka wadhi mbele kod twak marwa, Dr. Ndolo kaachiel kod in Dr. Fred Ato ma intiere kode e kaunti ma Nairobi kae. Wang'e ni mbalariany ma wantiere godo mag piny owacho e pacho kae gin kuonde somo mamalo kendo kinde mang'eny wajaneno ka nitiere kata jogo mawuok e pinje maoko kabiro somo nyaka e pacho kae. Matiende ni wanyalo wacho ni nitiere kiwango moro ma kata pinje maoko neno kit mbalariany kata kit puonjo mwantiere godo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Gi sani ma untiere ng'anyo, ere kaka mano keto mbalariany ma pacho kae kipimo kod mbalariany maoko ma bende wanyalo wacho ni gintiere godo e level achiel ma seche moko nyalo bedo kata katiyo ranyisi mbalariany ma Nairobi ma isome wanyalo wacho ni en e mbalariany maduong' mogik e pacho kae kipime kod mbalariany manitiere e pinje maoko. Bende piem ma kamano biro bedo makare to bende unyalo encourage jopuonjre mawuok e pinje maoko med somo e pacho ka kose gibo wacho ni aa Kenya kidhi somo e mbalariany to ng'anyo turi ok ipuonji kata e yo makare. E gima iwachono Joyce en adier, en gima ketho nying mbalariany mang'eny e Kenya ka to kendo ok oketh mana nying mbalariany, oketho nying sirkal be. Nikech ka koko nitiere e mbalariany to jopuonjre mawuok oko yudo pek saidi nikech mokwongo joka ka nigi gima iluongo ni timeline ma ka in ng'ama somo ma ng'ate ma be nie sponsorship to nitie timeline ma kochopo ni i to ging'ado to samoro iyudo ka by the time ma ging'ado no to in pok itieko ineno. So en gima ketho nying mbalariany mang'eny kendo gima ketho nying piny gi pinje ma oko kuchocho kata joma ne dwa ni obi osom Kenya ka ka giwinjo gik matimore gi. University of Nairobi for example wan gi nyithindo mang'eny, wan gi jopuonjre mang'eny mowuok oko e pinje moko ma mag Afrika ka to kod pinje ma oko mag wazungu kuchocho. Kendo wan gi a whole department ma ng'iyo weche mag gi, international students. Omiyo en gima ketho winjruok maktaba ma jogo obet godo kod university kod kuma giaye go. En gima ketho winjruok, ketho nying university kendo ketho nying piny. Magi e gik momiyo wawacho ni samoro joma ni e ong'ala ma ginyalo gole paro maliw ma ok ging'i gik matindo tindo machalo gineno ni mano gin ging'iyo ni jopuonj odhi e gomo to ok ging'i ni to ka ok watimo gini mwaketo wachni morumo to apart from nyithindwa mane Kenya ka mawuok oko ka to koro gin gitimore nang'o sani ineno gidak kure to gitiyo gi pesa maromo nade gi gik machalo kamago to ripode mawuok oko kuchocho to chalo nade to ketho nying sirkal maromo nade to ketho nying universities maromo nade. Emomiyo gikone en ni ng'ama wiye liw mane position mar telo e somo nyaka ng'i gik konde go te nyaka ong'i mowach ni watiek gini mondo jogi odhi mbele gi chenro kaka ne gipango ineno gitiek sombgi gidhi kuma gidhiye. Jomoko somo oore ka higni 2 otimo masters to nitie tich mirite godo ma kotieko atieka ni to idhi miye To onego ring odogi. Onego ring odogi. Koro ma okethore ineno. So jomoko bende nitiere kata mana kiwe ma oko go nitie kata mana locally nitie jopuonjre mane leave ma kata jo TSC omiyo leave kata employer omiyo leave mar higni 2 work study leave. Work study leave ineno. Koro kachopo ni onego bed ni koro graduate to ok onyal graduate odok dhi plead gi jatelo ni yawa employer ni chak imeda thuolo nikech gini nyo otimore kama kama kama. So magi gin gik manenore matindo to giketho nying mbalariany, giketho nying somo Kenya ka, giketho nying sirkal. Yes. Dr. Ndolo, ka intiere e kaunti ma Homa Bay, weche ma kamagi wang'e ni gin weche monego bed ni iwacho kata obedo ni iwacho gi ga to ber ka ichopo e, wanyalo wacho ni onego bed ni iyudo mano lasting solution. Ang'o minyalo bed ni itimo, ang'o monego bed ni itimo gi sani mar mondo mi nying Kenya seche moko kik kethre e nyim joma e kind pinje maoko mago ma seche moko oro nyithindgi mar mondo mi osom e pacho kae, kaluwore ni ng'anyo ma kamagi kinde mang'eny ng'ato nyalo paro ni kadhi somo Kenya to ng'anyo gin kinde ka kinde. Ang'o monego bed ni itimo mar mondo mi oyud ane a lasting solution e kinde mabiro mbele mar mondo mi ng'anyo ma waneno ahinya ahinya to mantiere e sekta mar somo to manitiere kuonde tiegruok mamalo kaka mbalariany kik bede kendo e kinde mabiro mbele? Erokamano. Kuom adier, somo ma Kenya ni malo nikech king'iyo M-Pesa ma itiyogo Safaricom kata gini, ma gima idea manoa mana Kenya ka and ineno kaka olandore e piny mangima. Manyiso ni education ma Kenya ni malo. To ka koro nitie achiedh nade okinyi godhiambo e sama tin gini okelo problem. Universities mang'eny mana kaka Fred owacho partner gi ma Kenya ka kaka margi ma Nairobi kata matindo ma nyocha kochakore machalo Tom Mboya. Wan gi partnership gi jo UK, wan gi partnership gi jo Singapore and others. To ka koro programs nonego bed ni dhi nyime, iyudo ni ma Singapore dhi nyime, ma UK dhi nyime, to ma sani makani to koro oling' nikech ji nie boma. O da sirikal oneno ni gik makelo gomo onego tiekgi. Mokwongo wan gi nyithindo, nyithi student. Onego gitiek gomo ma nyalo a kuom nyithindo. Maduong' ahinya en the new funding model mane jo nyithi universities go reject. Gimany lasting solution. Ang'o omiyo model mane nitie chon gibuko giwito gikelo mekgi mabiro kelo pogruok. Model manyien ni miyo ng'ani gi pesa thuolo mar somo e faculty mondo education onego bed ni ketowa marom. Mano achiel mondo giyud problem and solutions ma affect nyithindo. Mar ariyo, nitie problems ma affect lecturers. Mage moting'o reviews and promotions. Ang'o mondo gi address gi? Ang'o mondo gi address issues machalo internal CBA? Mondo jotich ong'e ni mae our terms of service and kogik kama kama mae gima dhi yudo. Nitie problem e workload. Tiende ni jotich omi osigo lecturers maingo kaka ginyalo timo. Nitiere court cases mane osebedo petition number E of 15 of 2021 mane Maseno University versus UASU Maseno chapter. To gi petition number 6 of 2019 mane UASU Technical University of Mombasa versus TUM management. Nong'ado ni ji onego bed gi ipuonjo 3 courses. To sani iyudo ni nikech VCs dwa ni osave pesa, jatich omi 6 courses ma iturugo ma nyaka idhigo nyime kiting'o msigo. Issues machalo harassment of academic staff, irregular recruitment of staff, magi are areas monego bed addressed. Aeto ikonea, magi kosebedo addressed, wadhiuru nyime koro the lecturer in tiji en tich puonjo, nyathi en tiji tich somo. Aya jotich mamoko machalo jokusu gi kudhea, un tijeu en mana mar konyo university as support group mondo somo odhi mbele. Waketo gik moko kanyakla aeto walalore e wach. Aeto wakoni CBA gi onego gibed discussed kapok koro oromo kae. Aeto gik moko dhi adhiya nywee. E Joyce apani magi ka sirikal otimo ma ok girit niya grubni nigi sida, grub cha nigi sida. Parie ni Moi University sani pok ochamo msara dweche 2. Ka wawayo national strike madhi nyime ni. Nitie internal problems ma bende dhi nyime. Useneno ka Moi en e news every day, morning and evening. Ang'o mono magi otieki? Mondo tich nyathi obed ni en osomo, tich lecturer en ni opuonjo, and the support team otim tijegi. Joyce, mano ema e proposal ni ka sirikal obedo sensitive to issues and welfare mag jogo, then gik moko biro dhi kare. Mondo partnership with other universities odhi kare. Erokamano. Dr. Ndolo, ote mane minyalo bedo godo ne jonyuola kaachiel kod jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore, kaachiel kod ote mari ne sirikal e kinde ma podi untiere e ng'anyo gi wachni mogik katieko kodi? Erokamano kuom miya thuolo. Seche ma wuoyo no jowa ma UASU ma Tom Mboya omiyowa ote. Gin ote 5 motegno. Mokwongo, the council mar Tom Mboya University onego review and promote lecturers ma Tom Mboya University. Nitie jok manobedo seconded manoa Maseno mano kane ichako Tom Mboya. Iyudo ni jogi osekawo higni 8, grade mane gibirogo ema pod gisikogo. Kane in gi masters mane ema pod in go. Kane in doctor mane ema pod in go. Onge ng'a obedo promoted to professor. Waonge internal CBA ma 2017-2021. Asewacho inequitable teaching workload and working hours for academic staff. Jo UASU ma Tom Mboya University ng'ur. Aeto harassment of academic staff. Ayany miyanyowago machalo mana mar jakwath bende mondo gigi. Aeto irregular recruitment of staff. Positions will be advertised ma ok ni ng'ato kawo mana osiepege ema kelo employment. Aeto mogik, jonyuol obed mos mana kaka Fred owacho, ka wadok e tich wabiro chano mpango makare mondo wane kaka the lost time are programmed well. But ne sirikal wakoni the only thing that shall end the strike is 9.7 billion and the negotiation of the clause 8 items in the return to work formula. God bless Kenya. God bless us. Erokamano ahinya Dr. Ndolo. Ka bende Kopolo Kopolo ng'isa kae ni pass my regards to Dr. Maurice Ndolo. Ong'isa kae ni he was my high school principal at Orero Boys High School. He's the one that planted unionism in me. Erokaw mos kowuok kuom Kopolo Kopolo, Dr. Maurice Ndolo ka entiere county ma Homa Bay. Dr. To ka watieko twak mar okinyi mar ma kawuono, ote mari ne sirikal, ote mari ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre ma somo e mbalariany mopogore opogore kaachiel kod wachni mogik. Mokwongo, nyithindo kik chunygi chandre, nyando biro dok e wang'e ka wach gomo ni orumo. Onego gibed abeda gi kwe, nyawinjo ka gin be gisechako ng'ur, giwacho ni ka sirikal ok otimo gima jopuonj mbalariany dwaro to gin be gibiro donjo e gomo ni chakre juma manyien. Koro gin bende gichung' achung'a kar tiendgi nikech gini hinyogi mana kaka hinyowa. Ne jonyuol bende mano mana kanyo gibed abeda mos, weche gi ibiro tiek maber. Ne sirikal, sirikal mondo obed piny gi jopuonj mondo otiek wachni. Ok dibed ni sekta mamoko yudo ayuda lokruok mag mshahara higa ka higa, to mar jopuonj mbalariany to nyaka ji goye e uwi mondi eka iyudo lokruok. Nyaka sirikal lok pachgi sani mawach ni mana kaka jotije mamoko mag sirikal, kochopo higa ma kama to walok ne jogi wamedgi mshahara, kik gidhi e barabara ni ji dhi go uwi. Ne jopuonj wetena mag mbalariany, kar tiendi nyaka wach ni rum, kar tiendi maonge luoro nyaka wach ni rum. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Fred Ato, wa jakom UASU e mbalariany mar UoN kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed e twaka. Dr. Maurice Ndolo, in bende agoni erokamano ahinya ka intiere e kaunti ma Homa Bay, mano jagoro mar UASU e mbalariany mar Tom Mboya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e twaka ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', wageno ni sirikal biro bedo ka chopo e winjruok makare kod jopuonj mbalariany kata kod lecturers mar mondo mi gichung' ng'anyo margi mondo jopuonjre odhi mbele kod somgi e yo makare. Gikanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka nachak chenro sa 12 mar okinyi nyaka gi sani. Bed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. Utinda ni ji ohero nikech mogo matedogo, mogo mar dole. Oyom, opilore, otedo mandas, otedo nyaka sambusa. Dhi los kode ot. Erokamano made. Wacha nikupatie ushikilie cheki yako. Uhakikishe ni cheki ya shilingi 50,000, si unaona? Kabisa. Hii inaitwa the Jipange goodie bag. Atuambiange watu nini iko ndani. Tunaenda kuangalia nyumbani. Leo mimi nafurahi sana. Sasa hata unakaa kufurahia? Ah, mimi nafurahi kabisa. Asante. Hata msichana yangu aliniambia ukipata hiyo ndio taamini ni ukweli. Sasa mimi naruhusia wajibu, utamwambia ni ukweli kweli. Nimeona. Na mamilioni.